Taxes are then suspended. That does not cripple government, does not stop payment of debt, does not stop the country from running. What matters is what they are calling the bigger picture. They have compromised the entire budgetary legislative support system. These side shows by the petitioners are intended to hide away the constitutional, political, and financial crisis that they have precipitated in this country. Seneta ma Busia Okiya Omtata kod ji 5 mamoko mane odhi e doho mar kwedo chik mar omenda mar 2023 okwayo doho mondo odhi nyime kod chungo keto e tim chik ma kamano. Otiende Amolo, ma en achiel kuom okinde mag joma kwedo chik mar omenda mar 2023, onyiso doho ni chik ma kamano dhi rocho ratiro mag oganda kuom ng'ado 1.5% mag osara mag jotich e siro chenro mar gero udi. Otiende kod Okiya Omtata bende onyiso doho ni chik mar omenda mar 2023 ne onego pedhe od bura mar Senet kaluwore ni moko kuom fuondni mar chik ma kamano omulo telo mag gwenge. Migawo mar omenda kokalo kuom Attorney General machon Profesa Githu Muigai okwedo wach ma kamano ka giwacho ni dhi nyime kod chungo keto e tim chik mar omenda mar 2023 dhi chungo chenro duto mag piny owacho kendo keto piny Kenya e midhiero mar chike. Profesa Githu Muigai owacho ni okang' ma kamano dhi nyiso ni piny owacho ok dhi choko osuru kuom jopiny kendo chwalo chenro mag dongruok kaachiel gi chulo jotije mage osara. Ne omedo wacho ni chik mar omenda ema miyo duol mochung' ne choko osuru e pacho kae thuolo mar choko osuru kaachiel gi miyo migepe mag piny owacho pok mar omenda. Githu omedo lero ni kuom dhi nyime kod chungo keto e tim chik mar omenda, sirikal mag counties bende ok bi yudo pok margi e kinde ma piny owacho dhi rem e chulo gope mage, wach ma dhi keto piny Kenya e midhiero maduong'. Weche mag Githu Muigai kata kamano ok kwedo kod Otiende Amolo, Okiya Omtata kod Daniel Manzo mane olero ni po ni doho ochungo keto e tim chik mar omenda, katiba omiyo sirikal thuolo mar choko osuru ka gitiyo kod chik mar omenda machon. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo nyaka romo gi jwang' jata tije mar duol matayo nengo mauta EPRA Daniel Kiptoo inyalo go fwai maromo silings 200,000 kata twech mar dweche 6 e jela kapo ni oyude gi ketho mar dhi ataro mar chik mar doho manyocha ogol manyocha ogolo chik mar ni kik sirkal chak tiyo gi chik manyien mano mar omenda. Mano ji 7 manochwalo ng'ur mar yie doho kakwedo medruok mar nengo mauta juma mokalo. EPRA yangore ni nyocha orem chopo chik mar doho mane ochungo medruok e nengo mag petrol, diesel kod mauta mar taya. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, jolony e weche mag omenda makoro bende mosechoki kuom jopiny mano manyiewo mauta mano e kindeno to nyalo bedo matek duoko. E bura mane ochwal e nyim doho chieng' tich adek, Okoiti Omtata, Eliud Karanja, Benson Odiwuor, Michael Otieno kod jomoko 3 koro dwaro ni mondo doho otwe jata tije mar EPRA Daniel Kiptoo kuom weyo ma ok oluwo chik mar doho mane ochungo medruok e osuru ma ijuogo ewi modhi mag nyamburko kod mwandu mamoko juma mokalo. E kwayo margi, gidwaro ni mondo Kiptoo otwe kuom dweche 6 kuom rem e chopo chik mane doho ogolo kata bang' yudo chikno tarik 30 dwe mar 5 higani. Kiptoo wachore ni ne oorne chikno e simbe mana thuolo machuok bang' doho gole, kendo bang'e to ne oternego achiel kachiel nyaka e apise tarik 3 dweni. Okil Juma Rachier wacho ni EPRA ne ogolo ranyisi marach kuom chayo chik mar dohono. Doho nowacho ni kik itim kama, kik imed bei, kik implement sheria mane olosi ni nikech wach pod nitiere e court ka, to gin gidhi mbele gi implementation. Nyiso ni gichayo chik mar doho. To mano ok ber nikech sama sirkal ema otimo kamano to raia nyalo koro bende kopo gima sirkal otimo. Ka sirkal ema tamore winjo doho to koro an ma raia to. E lendo mane ogol chieng' ngeso juma mokalo, EPRA ne omedo nengo petrol kod siling 13 gi simon, diesel kod siling 12 gotonglo 4, ka mauta mar taya to ne omed kod siling 11 gi otonglo 9. Mano tiende ni jopiny osebet ka chulo omenda mamalo mohingo kaka onego gichul chakore tarik 1 dweni. Penjo en ni to bende inyalo duoknegi omendago ka bura oloyo EPRA? Ka kesno odhi mbele moloyo sirkal, to gima nyalo timore en ni kot biro wacho ni osuru mosebed kichulo e fuel en 8%. Mano emodhi mbele, kik obed 16 kaka nyocha jo parliament temo kete no. To chakre tarik 1 dwe mar 7 manomede fuel nyaka chieng' mogole judgment no, pesa ma ji osebedo ka chulo godo fuel no ok bi bedo mayot mondo duokni. Omiyo geno ma ng'ato nyalo bedo godo en ni chieng' ma kesno rumo, ka bura olo sirkal, tibiro duok bech fuel piny. E chik achiel mane EPRA wacho ni omiyogi teko mar medo osuru mar VAT nyaka 16% no. EPRA ne ok odwoko piny osuru moko ariyo mag dongo reru kata Railway Development Levy kod mano ma ijuogo ewi mwandu mawuok e pinje maoko kata Import Declaration Fees mane chik nodwoko piny. Kuom mano ne gimayo jopiny fuong'ruok mane onego bedi. EPRA nok obedo ja adiera, tiende ni gidhi giyiero side moro ema gidhi implement nikech sirkal dwaro pesa. To kama onego mi raia fuong'ruok, gidhi giyiero giweyo oko, giwuok kuome. Nikech ka giwuoyo kuome to dhi duoko pesa mar osuru ma sirkal yudo piny. Doho koro pod biro medo winjo burano chieng' wuok tich juma manyien. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koka ripot mar Edwin Okoth odhi e kaunti ma Kisumu, kamedo kanyo ni jopiny e kaunti ma Kisumu ywago rochruok mar arita kwe ma sani omedore kanyo e gwenge makono ma bende koro oseweyo ji mohawo 3 ka owito ngimagi. Okinyi manyoro, miyo ma jahigni 55 ne onegi kar dak mano mar Callbox mayudore Manyata kod jomahundu e seche mane odhi e tich. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Kazi ndogo simu ni let ni Marion onegi koa e skul nochuoye pala tapenje nochuoye nang'o to owuotho ga gi nyithindo moko ka gia e skul. Ndalo 4 ei jumani, rumbi mag lit kod kuyo okwako gwenge mopogore e kaunti ma Kisumu kaluwore kod rochruok mar arita e alwora ma jopiny odakie. Ma en ni ei juma achiel kende ji 2 oselalo ngimagi ka ng'at achiel to nolal miru are chieng' Jumapil kendo ndache pok one. E kar dak ma North West Kisumu Ward mayudore ei sub county ma Kisumu West, familia moro koro ywago reyo bang' nyathigi ma jahigni 15 moyangi kaka Marion Atieno mane puonjore e skund sekondar ma Kuoyo nomonj monegi kowuok skul dok pacho. First call ma receive ni Marion madhi wuoyo cha omosechuo gi pala motho. Koro I rush to the scene mondo ang'i kama gima otimore. Kachopo kanyo to ayudo mana ka en bloody, osenindo piny. Gilero bwok kod lit mane gibedo godo e chunygi bang' yudo lipot mar nek mar nyathigino. No wabiro nyaka gi yuorano dala ka, wadhi e mochari mwaneno Marion. Nokamini ni mano nyathina. Wycliffe ma en ner mosenindo Marion tudo nek Marion kod monj mane otim e ot kuma nyathigino nindoega otieno ma piny ne ru godo chieng' wuok tich kapok ne Marion orado gi thone saa 11 odhiambo. E seche ma familia no kwayo ratiro, jodak makono to lero ni alworano arita kwe ok osebedo kare, gino makoro gikwayo obila mondo okawe ondamo mager. En gima lit ahinya ka nyathi man gi future tho e kor gweng' to then iiko to wachno rumo ni koro wachno olor kamano ero. Osipidi ma Kisumu West, Julius Meli, to kane loso, oyango ni pod gidhi nyime kod timo nonro ewi nek nyathi ma nyakono ka nyaka sani gisendhiyo achich achiel mitudo kod keth makamano ka gidayo dhoge kendo konyogi e timo nonro maneno ni ratiro obiro oyudore. Finally, we arrested a suspect. We are doing our best. If he is connected to the murder case, he will appear before court and we will follow the procedures on how to handle that particular case, because the suspect is a 17-year-old boy whom is protected under Children's Act. Ewi mano jodak ma Kisumu bende yango ni Kisumu County mangima sani arita kwe osekethore ahinya kendo jotend arita owinjore oket maino e timo pedha mager mar neno ni arita makare odok e wang'e. Kawuono ma piny orugo kawuono ni bende oneg mama moro mantie e county government ma Kisumu kae machoko osuru e Kisumu bus park. Nyoro bende Nyathi skul olal ma nyaka sani pod obedo trace kuma entie pod ok ong'e kata otho kata ongima. Koro insecurity ni akia ni pinye morumo to akia nang'o marach. Koponi kata koponi nitie intercourse minyalo inyalo change kata mana security system maka ochange nikech ok wabi yie ni jowa tho daily. Jodak mawuok e kar chung' od bura ma Kisumu West koro kwayo tend arita kwe ma Kisumu mondo omany yore mag tieko weche maundu mosego tach e alworani. Magi biro kalure kod rochruok e arita kwe mamedo medore piny maru e kaunti ma Kisumu kama bende oseweyo ji mopogore ka owito ngimagi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu West, Kisumu County. Aya nyakoro moga jongi ripot ma Millicent Adhiambo noyiena mondo walor weche manyien gi kanyo. Oduogo kae konono mag gazet. Sharon osekore makare. The Standard ni ka, Daily Nation kar kae. Walidho ni mana mapiyo piyo kiny ma kawuono. Kik idhi mabor, kete mana e Ramogi TV. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati ma rang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita, Roman tile gi siling 621 kuom mita, stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pis achiel kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa ma Manjit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya. Gochie 0722 638 383 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Omera nyo nao kama gowi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche ne dwa participation, iwinjo? Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno. Nyakwar Mgajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mwantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar Pok Opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa ariyo nyaka saa adek mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo Kolo Instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile Nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Nyakwar Ramogi Ajwang' dakika en 21 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere arwakini machiegni e nonro mar gazet. Mana ka pile waneno ni gazede ariyo ntiere kae gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Wendo na okinyi ma kawuono en Cleophas Aluoch, jakisumo ka nyakwar mokew nyaka Tsango. Iyude. Ma bende osebedo ka kelo ni weche manyien isebedo gi ng'iyo ne nang' matimore. Ichiew nade? Achiew makare Sharon. Mana in. An be achiew makare. Koro walidh ne nyikwa Ramogi Ajwang' wamigi siso mar dhi nyiewo gazet. Gazet ma kama Cleophas, adwa ni mondo walidhe e kind thuolo mar dakika 15 mabiro kapok achako donjo gi twak. Ang'e ni twak ma kawuono wabiro bedo kwakelo kodi. Nyakwar Ramogi Ajwang' gazede odiochieng' ma kawuono nitiere gi thor weche mopogore opogore. The Standard nitiere gi thor wach mopogore gi Daily Nation. Cleophas kaka jafwambo, ineno ka gazet mane madhi usore? Gazet madhi usore kar ka. Awacho ni giduto kaluwore gi gima ng'ato dhi bedo kamanyo. Bende inya mako gazet tibukri kama. Imako gi kanyo tinya penjri ni mane mapek. To kamano ok en kata mapek, en gima nitie iye kanyo. Mano ka wantiere kar kanyo, mano ka wayudo gi kanyo wechego mag osuru. Magi sani chiegni ahinya gi chuny oganda. Gazet mar Daily Nation omiye pek e yo moro makare ahinya. Mano ka entie kanyo wechego mopogore kod wechego mag omenda bende ma ijuogo ji. Magi gik moko ma oganda sani da ng'eyo ni en ang'o mantiere kar kacha. Kaka omiyo pek e gazet mar Daily Nation, doho bende koro chako omiyo jatend piny Kenya William Ruto buok machielo. Mano odiochieng' manyoro ka koro ne ochungo keto e tim chikno mar omenda. Koro korka kora, aneno ni gazet mar Daily Nation nigi gik mathoth ahinya machiegni kod oganda. Kaka machielo gazet mar The Standard nitiere motenore kod ji matin. Mano motenore kod jopuonj. En mana weche jopuonje mani kanyo gi weche mag siasa, tuke kod mago ma Kenya Power. Weche mag jok motho, mano motho kacha Londiani, oganda da ng'eyo ni nonro mage to gin magi, ondikgi kar kae. Weche mag jopuonj bende omi pek kar kanyo malo kanyo mar Daily Nation. Kata kamano, gazet mar The Standard en gimoro ma jopuonje osebedo kacha karito ahinya. Ere kaka gidhi yudo jopuonje mamoko to idhi bedo kacha gichulo gi omenda maromo nade? Aparo ni wach ma kama ema wachak godo nikech piny owacho bende nosesingo mano mar medo jotije mag piny owacho omenda. Kata kamano riwruok mopogore opogore mago mag jopuonje. Naneno kanyo NAT kanyakla kod KUPPET, jogoro mongirore mag gi koro wacho mar mondo mi jopuonje koro omed omenda. Kata kamano mano e thor wach ma pani Cleophas wachak godo. Koro jopuonje 20,000 TSC mano duol mochung' ne ndiko jopuonje tich bende osingo ni dhi ndik gi tich manyiso ni koro okang' ma kamaendi biro ka bende wang'e ni nitiere thuolo mathoth Cleophas ma bende koro nitiere. Idwa ndik jopuonje mago mag skunde mag sekondar ma Adundo kanyakla kod skunde mago mag primar. Kwan bende neno koket kanyo. Paro mochiw gi Collins Oyu, Akilo Misori kanyakla kod jata chenro maduong' mar TSC bende ni kanyo. Nitiere mano twak mane wacho kanyo ni mano collective bargaining agreement mano CBA mar ma higa mar 2021 2025 ma koro gidwa kacha mondo mi ochak twak e wiye. To twak e wiye kanyo ma koro kelo lokruoge mopogore opogore mantiere kar ka. Singo mane sirkal ne chiwo mag ndiko jopuonje Sharon, omiyo bende gin jopuonje maromo kanyo 20,000. Bende gin ok gin jopuonje mondik e orak moro ma iwacho ni full time. En macha ma en full time ndio to koro en internship. Bang' To en internship, internship michulo. Orak no bende onego bed ni itime nade? Onego bed ni imiyi orak manyien bang' ka mari no oserumo mar higa ka higa kaluwore gi skul kama intiere kar kanyo. Odiochieng' ma kawuono e gazet mar The Standard mana kaka ondike kar kanyo, ang'eyo koro Ramogi Jong nyalo dwaro neno ni jok mantie kar ka nitie jogo manie skunde ma secondary madundo gi jogo mantiere primary, jogo mantiere secondary nikech wang'eyo ni bang' higa ni wadhi bedo kacha gi jok madonjo mano dhi bedo grade 9 bende nyalo Mano neno mbele senior. kanyo e kinde mabiro kata jogo ma koro chopo e senior gidhi bedo kacha e yo machalo nade. Mano e gima iyudo kanyo nitie jopuonje madhi ket nyaka kacha ma bende nitiere jopuonje mag junior secondary madhi yudo kacha siling 20,000. To jowetegi mago mantiere e primary dhi yudo kacha siling 15,000. Magi mana interns mantiere kar kacha. Iwacho ni kindegi bende pogruok ni dhi biro e yo machalo nade. Koso kaluwore gi pek mar junior secondary kipimo kod mano mar primary. Kiwinjo Wadhi neno kanyo ni kanyo. koro ineno kata mana kwan mag jopuonje ma bende idwaro ndik mana kaka isewacho mag junior secondary schools. Interns gin 18,000 ma bende wacho kanyo ni idwa chulgi omenda ma kanyo siling 20,000. Koro pogruok ni kanye gi mondiki hie hie? En jogi mondiki dhi bedo mondik gi TSC mano mondik e tich. Joka nigi gik mathoth ahinya ma giyudo moting'o okumba mag thieth, gik mamoko mantiere kar ka. Intern mana kaka kata wan bende e kambiwa wan gi jogo mabiro kacha mondo mi okony. Gima nitiere en ni jogi contract gi bedo renewed bang' ka margi oserumo. En thuolo mar higa achiel chak inuoye, iwacho ni based on performance kamano e kaka indike gi e wiye kanyo. Kata kamano maling'ling' mantiere bende e ite gazet mar 4 nikech mano e kama imiyo wachno pek ahinya. Iwacho ni e gigo kata e oboke mano manowuok ka TSC mano tarik 4 dweni mar 7. Gino mantiere en ni achiel kuom apisas mago ma mantiere TSC mano miluongo kanyo ni Kevin Anyuor. Bende koro wacho kanyo ni gisebedo kanyo kendo giyudo oboke mano mowuok kanyo ka koro giwacho ni mondo mi orangane gigo ma dipo ni dekel chochni e chenro mag keto gini e tim kata manyo jopuonje manyalo bedo ni nitiere kar kacha. Kata kamano Akelo Misori wacho kanyo ni omenda onego bed ni iting'o malo mano kod atamalo 30 kod mano ma 70 ka koro iwacho ni 70 ne jogo ma bende nitiere kacha kiwacho ni jogo michulo omenda mamalo onego bed ni itime nade. Manyiso ni koro sani jopuonje bende koro dwaro ang'o? Gidwaro chudo manyien. Ne wan kaka kod Collins Oyu kinde mokalo Sharon. Wang'e mabe gik manokonowa ni gin gidwa mana mondo mi orang kaka inyalo medgi osara kata king'ado gi kocha ong'adgi ang'ada kocha. Po nono mae gima waneno ka koro sani pod gimedo dhiro. Warito neno kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi po nono ni duol mar TSC biro bedo ka keto winjruok kodgi mano mar ogirimiti margi mar higa mar 2021 nyaka 25. Kata kamano piny owacho bende noselando ni jotije mag piny owacho ibiro bed ka imedo osara kwan duto te maromo bilion 45. Mago jopuonje iwacho ni kanyo bende ibiro bed ka imedo kanyakla kod jotije mamoko mago mag piny owacho. Kopogore gi mano, wang'e it gazet mokwongo mondi. It gazet mokwongo bende waneno weche mopogore opogore. Bende ipenjo kapo nono ni Raila Odinga odhi ogwe kata mana tawo kowuok kata mana e weche mag siasa, ng'a biro bedo kaka okare. Okang' ma kamano oket kanyo e it gazet mano mar 4, mano mar 10, mano mar The Standard. Kata kamano odiochieng' manyoro bende aparo ni thor wach ma kamano mi pek e achiel kuom gazede. Ne nitiere The Standard koso Daily Nation Cleophas. Aparo ni achiel kuom gazede nochiwo thor wach maket kod madonge. Aparo ni en Daily Nation. Koro ipenjo ni po nono ni Raila odhi ogwe kata mana tawo kata mana odhi e rutaya mag weche mag siasa, ng'a biro bedo kaka okare ahinya ahinya e kweth mapingo piny owacho. Nitie penjo ma en penjo maduong' ahinya ka nitiere kar ka koro iwacho ni e kinde ma entiere sani onego bed ni otimo gi e yo machalo nade. Sani ineno kaka ondike kanyo, wacho ni exiting stage, kinde ochopo mar wuok koso, to koro wacho kanyo niya Raila Odinga pod en ng'at monego bed ni irango kendo inono ni kata e kwethno ma keto sirkal tesre, en e ng'at ma pod ni kacha ma ni kod mbi. To bende kinde ochopo mondo mi ochiwe ne ng'ama chielo, to ng'ama odhi chiwo ne nyalo bedo ng'awa. Kaka ondike kar ka, ineno kanyo Clifford Obiero ma bende en okil Kamaloka. Owacho kanyo ite mar 10 ni wacho ni not Raila. Owacho ni kata konego bed ni Kata kunyalo nene kacha ni ool, kik nene ni ool kata higa ma bende nitiere kar kanyo, ma bende nitiere kar kanyo. Owacho kanyo ni the old youthful him. Mano bende nitiere kar kanyo kipimo gi jogo wacho ni hike bende dipo ni omedore kar kacha. Kata kamano giwacho ni but can never be retired by politicians like Rigathi Gachagua. Ma jok mantiere kar kanyo ka ochiwo gima nitiere kar kanyo. Wach machielo mapod ni kae, ipenjori kanyo ni nyaka sani odiochieng' ma kiny, mano chieng' Sabasaba, mano giwacho kanyo ni gidhi bedo kacha ka gibago romo mano ka gintiere kar kanyo ite mar 10. Iwacho ni mano Sabasaba anniversary, mano odiochieng'no ma kiny. Bende en ng'anyo madhi timore koso oyo? Nitie gik mathoth ahinya mantiere kar Ng'eny kanyo. Oganda bende osebedo ka penjo ni en ng'anyo koso en romo, nikech bende giromo Kamukunji kacha ema bende nowach ni ji rome. Koro ji osebedo ka penjore ni en ng'anyo koso en romo. Kata kamano wang'e ni odiochieng' ma kiny wageno wi neno. Po nono nobiro bedo ng'anyo kata romo. Bende ang'e ni chenro mar mbaka oromo. Siganda Sabasaba bende thoth. Ang'e ni nyakwar Mgajwang' samoro mane ok onyuola an gi nyalo bedo ni wasomo mana historia ma kamano. Bende idhi bedo gi jolony manyisowa ki wach maket kod mano. It gaset mar 11 be jatend piny Kenya bende ochano limbe mage e gwenge mag Nyanza nyakwar Mgajwang'. E giko mano mar jumani onego bed ni entiere kaunti ma Homa Bay e rwak makende mano mar Raymond Omolo, jagoro mongirore mano mar bad migawo mochung' ne weche mag arita kwe pacho kae. En mana ni nyasi ma kamano chor nyime nyaka juma mabiro, ka bende juma mabiro bende igeno ni bende obiro bedo e kaunti mano ma Siaya, mano chano dhiye mano dwe mabiro chieng' mano dwe mar 8. Iwacho ni sani bende osebedo kacha gi rombe mopogore opogore. Jogo manoromo godo mana kaka ondike kar kae, inya neno kanyo nitie romo manobag kacha State House. To penjo mantiere, magi e jod bura kende mawuok Nyanza miwacho ni romo kodgi ka gichano dhi e romo, kata kod pango Gin ema iluongo dhi e gi. limbe. Jogo manoluong e romo ma kamano, ineno gi kanyo nitiere Gideon Ochanda ma Bondo, Karoli Omondi ma Suba South, Elisha Odhiambo ma Gem, Mark Nyamita ma Oriri, Paul Abuor Marongo kod Felix Odiwuor mong'ere kaka Jalang'o mano ma Lang'ata kod Senator ma Kisumu mano Tom Ojienda. Jomamoko mane nitie kanyo ne nitiere Raymond Omolo kod Eliud Owalo, mago jogo mantiere e sirkal. To gima maber gino madhi bedo kacha ka timore e county ma Homa Bay kanyo gidhi bedo ka girwako Raymond Omolo. Mano e kinde mar ma Girwake William Ruto dala. dhi bedo kanyo ka nitiere koro e limbe mare e county ma Homa Bay kendo. Bang' mano igeno ni odhi bedo kacha gi limbe mopogore opogore ka jood bura moko bende geno neno ni e gwenge mage ma modhi bedo kacha ka ochope. Magi bende biro e kinde ma pod oganda moko pod penjore ni en ang'o matimore e kinde ma jood bura ma kamagi kod obalo kod duond burano mano mar ODM. Tiende nang'o? En balo koso en tiyo kanyakla kod sirkal? Dongruok mane mawuok e sirkal? Donjo kata mana ka jood bura go wacho ni gin gidhi mar manyo dongruok mopogore opogore kar jot ma jatend piny. Kendo oganda joluo. Jogi nigi teko mar timo nonro, gin gi teko mar timo loso chike e od bura. Chike manyalo kelo negi dongruok. Bende gisechwalo gi kata moko kuomgi pok wawinjo ka wuoyo kata e od bura. Kata kamano, ang' warita ne wawinji ni kanyo gidhi bedo kacha ka gitime e yo machalo nade. Jalang'o noketo gimoro kanyo e mbui mare, mano mar Instagram, Facebook, Twitter bende nokete. Owacho ni our resolve to work with President William Ruto was not a gimmick. Owacho ni will support the president. Odhi mbele kanyo kowacho ni always pray for the president. Mano chieng' manoketo kar kanyo. Owacho ni God bless the president and may we work together for our country. Tiende nang'o e gigi duto? Oduoko kono oganda ni gima ne uparo ni en mana tugo, ni wadhi mana kacha tugo kata romo, kata ka ne ni ok wan serious e gima nwatimo, wadakonu ka ni wa affirm kendo wuo gi chir ni waikore mar tiyo kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto. Naneno post ma kamano nonyayo paro mopogore opogore. Nitiere jok mana singo, kata mana jok mana sire, jok mana kwede, duto te ma bende koro wacho ni osebedo kobalo gi duond bura mar ODM. Kata kamano nyakwar Mgajwang' jood bura ma kamago wacho ni gin gidhi e kar jot mar jatend piny mano mar chwalo dongruok ne oganda Luo. To Sharon, kapok watieko kanyo mondo wadhi kama chielo, bende gima kama dotimore e kinde ma jaod bura ma kamano nitiere, nikech waneno kanyo ka thothgi nyalo bedo kacha ni gik moko 2 3 ma gitimo kacha ma dhi e kar jot ma jatend piny Kenya osebedo ka timo e kar chung' od bura margi. Ka debed ni gidong' e kweth margi mar Azimio, to gima gitimo malong'o ok ne kata ok giwuoye. Be oganda doloso kaka giloso sani ni koro ero jogi gin jok mobalo. Onego wabed gi paro moro mawacho ni oyo gimoro ka ber ka ng'ato timo maber omiye puoch gi pak. Kodhi marach to kwere. Ok ni ng'ani ka koro dhi tiyo gi sirkal to dhi ataro mar chama. In e chama, chama ok sir sirkal, in itiyo kod sirkal. Pogruok donjo kanye? Idong' e chama ok iti ne jopiny, koso iti ne chama. Pogruok ma kamago onego bed ni bedo e kinde ma jopiny bende Neno kaka girango kata gikete ratil jotije piny owacho. Ang'eyo jopiny nitiere gi paro mopogore opogore. Naneno kata mana e mbui moko bende wacho ni bas koro giwe man bas chama mana gi oyiergi godo gidok kendo oyiergi gi chama mamoko ka bende ginyalo kata mana kadho kamago. Kok kamano nyakwar Mgajuang' ka waniyudo gazet mar The Standard isome e yo makare. Nitiere wach moro Cleophas kapok watieko kata mana nonro mar gazet kotenore kod apat mano ma jaod bura ma Kitui East Mbui nopado achiel kuom injinia mano mar Kenya Power osenyayo paro mopogore opogore. Kata kamano okang' ma kamano nochiw thor wach ma kamano nitiere it gazet mano ma The Standard omiye pek e ite mar 6 gi 7. Kata bed ni oganda ma pacho kendo odiochieng' manyoro ne siro ni Kenya Power gin ok gisebedo kata mana ka ginyiso tije mag gi e yo makare kaluwore kod weche mag mibadhi mopogore opogore. Kata kamano giseyo okang' mager Mbui kaluwore kod apat ma kamano. En mana nochopo e nyim doho odiochieng' manyoro nochiw ne Rambuna mano mar siling 50,000. Ang'e ni kes ma kamano pod dhi mbele kendo igeno chopo mar e doho chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Wach ma kama diwach nang'o? Aya, mano e wach mantie kar kanyo. Kiwinjo bende iwacho ni apat ma kamagi nitie moro Sharon bende kopogore kata gi mar apat cha. Gima osebedo kacha ka waneno nitiere thuolo moro ma bende ineno ka jal moro oting'o beti. Mano jala e kaunti ma Mombasa. Iwinjo kanyo kosiemo ng'ama ni malo ja Kenya Power lor piny. Gik mathoth matimore kar ka. En thuolo moro madhi neno ka jo Kenya Power odhi temo ng'ado stima to nengo mar stima bende ni malo. Oganda thagore odhi neno ka imed gogi koso dhi bedo kotimore makare. Iwacho ni achiel kuom apat motimore kanyo oyawo thuolo mar neno gik mamoko ma bende okethore ahinya ka ineno chenro mopogore opogore ma sirkal osebedo kacha bende kacha. Nikech ji seyo Kenya Power gi weche mag mibadhi ka gidwaro mar mondo mi otudnegi stima nyaka gibil kata nyaka gimigi mit bilie moro. Kata kamano jo Kenya Power bende waneno odiochieng' manyoro moko kuomgi bende nodhi e ng'anyo ka bende gikwedo okang' mager okang' ma bende Mbui nokawo mano jaod bura ma Kitui East mar pado injinia mong'ere kaka Julius Ukangi. Kata kamano wach ma kamano nitiere doho pod ibiro bed ka iwinje chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Cleophas watieki to watieki gazet mar Daily Nation. Daily Nation wang'e masira manotimre chieng' tich abich mar juma mokalo nyakwar Mgajuang' e gwenge mago mag Londiani kama bende ji 52 ne owito ngimagi. Waonge kod e-newspaper mano mar Daily Nation omiyo ok inyal bedo kineno thor weche mopogore opogore. Kata kamano nitiere gweng' moro e gwenge mag Londiani mong'ere nitie gweng' mong'ere kaka Kipkelion East kama bende ji 15 kuom ji 52 ma bende notho e masira mar Londiani wuok e gweng' achiel. Aneno ka tipo margi bende opedhi. Tipo mag rowere matindo, aneno jok ma hikgi oniang' kanyo, mine kanyakla kod wuone kanyo. En moro ma inyalo wacho ni adieri onya bedo ni omako gweng' te mano mantiere kar kanyo mano gweng' achiel mano mantie kanyo ma owito jogi ineno kanyo oketgi kanyo Stanley Ng'ang'a, Sally Kosgei, nitiere mano Rose Chepkemoi jahigni 55, machielo bende ma hike oniang' mantiere kar kae mano maromo higni 57. Kaeto nitie joma matindo bende Sharon mano owito ngimagi ka. Ineno Clara Cherono nyako ma jahigni 17 ma bende nowito ngimane e masira ma kamano. Wamedo mana lemo ne anyuola margi e kinde ma koro bende giikore mar kowo osiepegi kaachiel koda ka wedegi e kar yweyo margi mogik. To chike mantie mag apaya bende onego bed ni kacha pod irango. Joriembo kaachiel koda ka chike mogol mag golo jouso e geng apeyni bende onego bed ni chopo e yo moro makare. Bende nyakwar Mgajuang' odiochieng' ma kawuono bende aneno ka aput manochuogi mano mar yiero commissioners mag IBC bende odiochieng' ma kawuono romo mano mar mondo mi gine kaka ginyalo yiero commissioners manyien mano ma kaduol mar IBC. To okang' ma kama nyakwar Mgajuang' biro bang' twak tore e kind mano kweth mar Azimio kanyakla kod mano mar Kenya Kwanza. Okang' ma kamano biro bedo nade? Giromo odiochieng' ma kawuono kotenore kod okang' ma kamano. Cleophas wach mogik watieko nonro mag gazet. Weche thoth odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajuang' wasingo ni chenro moro makare odiochieng' ma kawuono ni mar sani ka wakawo yweyo waduogo kae kod mathoth koromo saa 10:45 mondo mi ibed kod ng'eyo ni ere kaka gigi duto dhi bedo. Koro ikete mana kar ka. Ramogi TV wan gi gik mathoth ahinya mwaiko ne odiochieng' ma kawuono. Nyaka weche manyien mag migago ka gi kacha kod ang'ich welo odiochieng' ma kawuono kod mano mar oimore e Ramogi TV. Mana kama nyakwar Mgajuang' erokamano ahinya Cleophas kuom bedo koda ka e nonro mar gazet. Nyakwar Mgajuang' gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation bende dhi ne. Bende gazede ka kinde ka kinde gazede bende kelo ni weche mopogore opogore weche duto te ma bende inyalo kata mana nene weche magwa manyien mago bed mag duol migago kanyakla kod oimore. Gazede odiochieng' ma kawuono aneno ka igi tin koro thor weche mopogore opogore ma bende omi pek nitiere weche motenore kod tuke weche motenore kod ohala kanyakla kod weche matimore pinje maoko. Kiyudo thuolo idhi nyiew idhi som. Waselidho wasenyisiso. Gi kanyo makelo e giko mar nonro mar gazet mabiro en twak mokwongo e chenro mar Rupinyi twak ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo kwa bago ni ana kanyakla kod Cleophas. Posters nwasekeyo e mbui mopogore opogore, ichiwonwa pachi kaluwore kod okang' ma kamano. Wakoyo matin, kik idhi mabor. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanya ka nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta biro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi. Kod hero ng'ato. Abe abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome on the way. Aruji Bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda. Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Chemi chemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunda Ngor ni raha peke yake. Hizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende, sherehe party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Winam Cinema biro bedo ka yango ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is what being plucked. Kamoro cha oran kocha, moro machielo ni bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok anene pinyni? To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny Luo duto. Drama. Iwani umbi awinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kodi. Tuke mag hera. Jaber neno kaka herawa kodi ni mit maratari. Ma en jogweng' gomba gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Masema chake na kuromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. E dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Omera nyo nao kama gowi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Inde nadwa bedo lawyer. Ka koro piene mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Moshe ne dwa participation, iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke. Nyakorom gajwang' kamoro amora mintiere dakika en 54 tok sa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e twak e chenro mar upiny okinyi ma kawuono twak ma bende odwaro bedo godo nyaka rom kanyo sa 2:30 mar okinyi okinyi ma kawuono dwa wacho ni wantiere gi twak makende nikech antiere ka gi nyawadwa Cleophas Oluoch obiro bedo kwatayi e twak e chenro mar upiny kama ntiere wan mana e studio achiel en mana ni mara ne luong ni studio A Cleophas biro mana luongo mare ni studio B ka en komachielo okinyi ma kawuono ber mar mondo mi wagoye mbaka jokanyanam ahinya ahinya kaluwore kod thuolo mago mag tiegruok kod tije ang'e ni nitiere rawere mabende mabende gi sani koro nenowa thuolo mag tije mabende nitiere oko kacha kaluwore kod course mabende nisomo bende mabende itimo nyaka gi sani bende kaluwore kod kar yiero courses mano mong'ere kaka KUCCPS nitiere rowere mabende yieroga courses kanyo to ka onochopo ni koro luonge mbalariany kata mana kar tiegruok mopogore opogore to oyudo course mopogore mano thor wach mabende wantiere godo ka pile ioronwa ote 2 3 6 0 0 e lai magwa mag ote machiek bende iyudowa achiel kachiel kokadho e yor mbui Facebook, YouTube duto te iyuda at Sharon Ong'ao kanyakla kod mano bende iyudowa at Ramogi TV okinyi ma kawuono mana kane asenyisi ni antiere studio A antiere gi wenda ma bende antiere godo mano Maureen Okala ma bende kinde ka kinde jabiro kaendi jalony e weche mag somo okinyi ma kawuono obiro bedo ka ochung' e lo jonyuola Maureen arwaki ni machiegni Akawo. Kopogore gi Maureen Okal nyakorom Gajwang'a bende antiere gi rawera mong'ere kaka Rose Olang' ma bende en japuonjre kendo pod odhi nyime gi tiegruok ahinya ahinya mar internship. En bende arwake ni machiegni. Ibiro bedo kiwinjo duondegi e kinde thuolo machuok mar mondo mi winj kata mana ni course mane motimo internship kotimo to otimo marang'o. Kopogore gi mano nyakorom Gajwang'a bende kaka nasenyisi ni Cleophas nitiere studio B en bende abiro miye thuolo mar mondo mi oyang welo ma bende entiere godo. Cleophas inyalo mana kawe gi kanyo. Nitie gik mathoth ahinya mantiere kar ka kendo okinyi ma kawuono en mor marwa ni mar wayudo thuolo mondo mi wadhi nyime mano gi twak wawinjo kaka gi Sharon Ong'ao. Erokamano ahinya. Koro kwachako kata mana chenro ma kama ka Cleophas pod loso tudruok ma koni kod kocha ma bende entiere godo. Antiere ka gi Rose Olang'. Rose nyalo mana moso jopiny tinyisgi ni Rose Olang' en ng'a kapok achiwo ne Cleophas thuolo mar mondo mi onyiswa welo ma bende entiere godo. Rose Olang' en ng'a? Oyawre, nyinga Rose Olang', an japuonjre e Machakos University. Yeah, to sani an e third year to atimo internship katieko koro adonjo e fourth year. Atimo course mar telecommunication and information technology. Telecommunications and information technology. En, yes. En course mane iyiero? Ok en course mana yiero, an achiel kuom jok matimo course nikech janyuol noyierona. Janyuol ema noyiero ni course maket kod mano. Yeah. Manyiso ni in kitime, itime ne janyuola, ok itim ni here koso nang'o? Nachako time ne janyuol nikech awinjo ga ka ji wacho ni degree mokwongo en ga mar janyuol. Koro an be mano e kaka nachako. To lakini kaka namedo time, bet achopo kamoro ma koro achako here. Nikech koro antie ka onge gima anyalo timo. Koro chuna ni nyaka ahere koro. Erokamano ahinya. In iwuon kanidongo Rose, en course mane mana diher mar mondo mi itim? An nyaka nabed nyathi, nadwa ni mondo atim civil engineering. To koro kaka nachako dongo, to natimo form 4 kasto points nokoromo. Koro kar mondo amany gimoro ma ahero, janyuol noketa piny monyisa advantages mag telecommunication ni koro. Nyisa ni ineno kaka koro piny dhi sani, to nitiere internet, koro like o convince ama kachopo kamoro to awacho ni atima tima mondo be amore. Yeah. Ma nyaka sani koro diwach ni koro ihere koso Yeah, nang'o? sani to koro ahere nikech be kaka nachopo kanatieko third year to nadhi timo internship ema sani be pod atimo. Koro kaka nachako timo tijno koka aneno ka kare en gima anyalo hero. Nikech ing'e ni macha nasomo e school to akia kata ni en ang'o. Itimo atima itimo exams to be gigi ok ine kaka i relate kod life mwadak sani ni. To lakini kaka namedo time sani koro aneno tich en tich mane ma actually atimo sani. Koka achako timo to achako here koro. Erokamano ahinya. Kwadhi nyime gi twak bende ibiro bedo kinyiswa ni kapo nono ni thuolo oyudore kata mana e kinde mabiro, bende diher kata mana timo civil engineering. Koro ibed ni waluongi ni Midusa Rose Olang'. Donge? Aya, kopogore gi Rose Nyakorom Gajwang', bende antiere ka gi Maureen Okala ma bende wabiro bedo ka watwak godo e lo jonyuol. Maureen, iwinjo kaka kaka Olang' oloso, Rose Olang' oseloso, janyuol ema nodiye gi course monego bed ni otimo. Janyuol nitiere gi ting' mane? mane mano mar yiero ne nyithindo ma bende gintiere godo courses nikech nitiere nyithindo ma bende iyiero negi gin idhire ka wanaye to koro timo gima ok ohero janyuol nitiere gi ting' mane mano Rose course mane ok odwar to awacho ga pile nitiere ga gimoro miluongo ni brain development kata dongruok mar obwongo kuom nyathi. Koro ineno ni jonyuol janyuol onge ga mok dwar gima ber ne nyathine. Ting'i ni janyuol hik janyuol en higni mang'eny. Koro iyudo ka kaka osebedo noseneno piny kaka piny dhi. Temo winjo ka Rose. Rose bende nyisowa ni min gi nonyise ni ne kaka piny dhi. Koro bedo ni janyuol oseneno ni piny nigi lokruok. Ema koro ang' chune ni mondo ong'i ni to nyathina ni ang'o ma dang' otim ma ka bende koro ochopo kacha cha to koro nyalo yudo kaka otimore nikech lokruok manie piny. To iyudo ka mano ok en gima rach ka janyuol otimo. En mana ni koro mano bende temo nyisowa ni wan kaka janyuol en ting'wa mondo mi wami nyathi nafas ma odongo titemo ga ichak nyise chon. Ineno gimomiyo sani CBC nitie. Nyathi ing'iye kaka in janyuol tichako nyise yore gi eki chon ma koro dongo ka ochako weyi options to mano duoka e wach mane anyisi mar obwongo ne dongo. Koro odongo to relate gi gik moneno e piny ka to kaka omedo dhino to oneno medo gigi. Omedo neno gigie. Koro by the time mochopo ma kata koro odhi e university mo choose course to oyudo ka ginie at least en gimoro ma asenene, asewinje, asewuotho kode, osetem kidoye e kit ngimana. Ma koro sama oyiero to oyiero gima en bende en godo en e gi ng'eyo gi gino matin. Erokamano ahinya. Maka maka paro no gi kanyo nikech ang'e ni thothne jonyuol nyalo bedo ka chiwo paro maliw kata ooyo. Nitiere moko kuom jonyuol kata mana mosechiwo paro ma nyathi otimo course motimo mochopo moyudo kata mana tije. Moko bende nitiere nyithindo ma bende samoro ok dhi maber ahinya ahinya kaluwore kod course ma bende ochun gigo gi jonyuol mar mondo mi gitim. Koro nyakwar Mgejwang' adhi ane studio marwa komachielo kama bende Cleophas nitiere kanyo gi jolony. Cleophas, kinyalo mana winja na agoni mos kuom ng'ikruok ma bende niyudo mar duol. Timore. Inyalo mana nyisowa welo ma bende intiere godo kiny ma kawuono. En adier Sharon, kendo en adier akia kata ka kinde madhi loso sani pod odhi bedo kata kong'adore. Kata kamano engineer wa e weche mag mako duol osetimo tich e yo makare. Erokamano ahinya Happy Maina kuom lose. Wantiere ka okinyi ma kawuono mondo mi watwag kodi. Mana kaka isewacho, antiere kod welo bende e studio koni. Ma studio marwa mar ariyo, kendo koro kae ma koro ang' wabedo ka kod jolony. Jolony wadwa bedo go okinyi ma kawuono. Gi jolony wadhi bedo kacha ni course mane ma nyathi yieroga ka gidhi e sikul kacha, kata ka gidhi e mbalariany, kata ka gidhi e colleges mopogore opogore. Kaeto bende wadwa rango koro ni e pap koro ka gintie. Course misomo cha bende nitie gi tich. To onego bed ni iting'ori e yo machalo nade e kinde ma intiere kar kacha. Machiegni, an nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeu Nyakach Sango. Kawuono adwa tayi mana mos. Kwatwak to waduoko penjo kaka dwarore. Mana kaka pile, ang' achak kod koni ni antiere gi welo mage okinyi ma kawuono. Iwacho ni ladies first. Aya, wachak kod lady. Ok ladies. Kawuono an kod nyadendi ma bende en achiel kuom jolony man godo e studio kinyi ma kawuono. Mano Lilian Ngala, ma en jalony e weche mag ndiko ji e tich. Mano nya bedo kanyo gi dho kizungu. Iwacho kanyo ni en HR practitioner kotiyo kod kambi moro buon Nairobi kar ka. Okinyi ma kawuono damiyo walony mare kotenore kod chiro ni ochalo nade. Mano e kinde ma wantiere kar ka. Iwacho ni market koro kiwuok gi tich mari, ibedo kata e thuolo machalo nade mar yudo gino ma isomo e kinde ma koro itiyo. Lilian Ngala, arwaki ni machiegni Ramogi TV e chenro mar Piny Kawuono. Erokamano Cleophas. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ojwang' adhi bedo kae kod apisa mano mawuok mano e duolno mano mar piny owacho mochung' ne keto jopuonjre tiegruoge mopogore opogore mag e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Okinyi ma kawuono antiere kae kod Wuo Migori mano Daktari John Oluoch. Oyawre daktari kendo machiegni Ramogi TV. Oyawre ahinya Cleophas, kendo erokamano kuom luonga kendo. Erokamano ahinya. Mano wachako mana gi kanyo. Nitie gik mathoth ahinya mwawinjo kanyo e twak mokwongo ma Sharon Ong'awo nokelo kanyo ka en gi janyuol kaachiel koda ka japuonjre. Kose sani osechopo e kidieny moro ma koro wacho kata ni iyierogi moko ang'e ni chiegni kata mondo oyier osetim revision mokwongo mar ariyo nitiere kar ka inyalo konowa kaka duolno mano mar KUCCPS kata KUCCPS gino mosebedo kacha ka urango ku place jopuonjre ma kamagi e kinde ma itiegogi ne wan kodi ka kinde mokalo tinyalo mana konowa janyuol nigi ting' mane winjo kanyo notimo course nikech janyuol ne dwaro. Janyuol onego bed ni orango mipaka mane mochope mondo mi kik odhi alanda mowach ni ooyo nyathina dwa nobed engineer to nyathine ok da bedo engineer, nyathine da bedo jafwambo. Akia ni Rose da bedo jafwambo podi, koso pache oselokore, ang' okonwa kodok e studio mar ariyo. Erokamano. Janyuol nigi responsibility. Waluonge ni parental engagement and empowerment gi dho ngere. Koro janyuol nigi responsibility mar kono nyathi kata tayo nyathi e yor sombe mambele miluongo ni career kata profession. To ok janyuol kende, nitie jomoko be mang'eny man gi responsibility. Kata mana jopuonj mapuonjo nyathi e skul nigi responsibility. Nyathi bende nigi responsibility nikech en emosomo to be career no kata profession no en emodhi kawo mbele. Kata mana joma idak godo, nitie jomoko miluongo ni significant others. Joma nie e society bende nigi responsibility. Koro training mar nyathi e mbalariany kata e colleges mamoko mopogore gi mbalariany en responsibility mar ji mang'eny. Mak mana ni ng'ato ka ng'ato nigi okang' mogike. To samoro jonyuol kawo nyithindo to keto mondo okalnegi kun mane gifelie. Samoro janyuol ne dwa bedo daktari to ae to odhi obedo mwalimu. Koro konyuolo nyathi to odwa ni mondo nyathi odhi osom gima en owuon, osom gima ne odwa ni nyathi, gima ne odwa somo to otame cha. Nok osomo. Koro odwa ni nyathi osomne. Kaeto samoro pach nyathi onge kanyo. Koro nyathi bedo gi frustration sama odhi mbele. Erokamano ahinya. Mano bende kumoro ma bende wadhi chopo kata koro penjo nyathi koro ne dwa timo gima chalo kama ochopo e chiro kata ochopo kata koro e tich monego bed ni otimo. Lilian Ngala, ngima chalo ga nade mano e kinde ma wantiere kar kanyo ka ineno ka itiyo koda jopuonjre mago mowuok e mbalariany mobiro manyo wechego mag internship, gik ma kamago. Gin gik mage monego bed ni irango mano e thuologo duto? Be iseromo kodgi? Ng'ama obiro mana kacha nikech janyuol kata gino motimo en mana nikech janyuol e kindegi bende ma koro oganda mathoth pod nie thuolo mag manyo tije. Penjo maber ahinya, Cleophas. Mokwongo iyudo ni gi sani inyalo yudo ka nyathi ojoin kama watiye kata obiro kuonde ma ji tiye. To ka en nyathi mane ok odongo ni gima ne gima nodwaro, mane course motimo, course motimo no ok en course mane chunye nitiere. Iyudo kobedo gi tich matek mondo otim tijno, mondo deliver bedo matek. Koro ka en ng'ama o struggle, obedo gi chandruok e tijno throughout. Obed ni attitude ne iyudo ka ok en attitude makare. Ka en mondo perform, bende performance ne iyudo ka ni piny. Koro momiyo jonyuol ber kata nyithindo e courses ma chunygi nitiere. Koro kik wabed joma bende yiero ne nyithindo ahinya. Wanyalo tagi, wanyalo konyogi e yiero, but ok ni gima kaka nyawadwa owacho ni daktari owacho ni bedo ni nadwaro mondo abed japuonj to ok ayudo course no, koro nyathina nyaka bed tim puonjno kata daktari no. Koro mano bedo challenge. Ok gidhi maber mbele kanyo ka gidonjo e tijego. Iyudo ka gin joma bedo gi failure, ma giyudo ka gin gi tabu mang'eny e tich. To bende iparo ni nyaka sani kaka jal mochung' kacha ne ndiko tich nikech wang'eyo tije mag HR, ubedo kacha kuchambua otese ma ji okelo kacha, urango ni ng'ani bende nigi lony makare. Jogo ma wayudo e chiro, Lilian, bende gin jogo man kod owacho ni course ma gitimo chiegni gi gino manie pap kata kama ji koro tiye. Iyudo ka ng'ato timo course moro ma kata openjore ni ma koro kawuok adhi timo tich kanye. Ng'ato penje kata nodwa bedo civil engineer, civil engineers gi gidhi tiyo kure? Koso wabiro yudo civil engineer mowuok odhi timo tich mar jo agribusiness. Koso wadhi yudo jo agribusiness mowuok e school to tich onge motim. Cleophas, apani gi sani iyudo ka tije mang'eny nigi lokruok. Koro iyudo kata ka en civil engineering, iyudo ka en course yes mapod nigi inyalo ndiki, but otin, ji ng'eny motimo civil engineering, ji nitiere, nyithindo nitiere mang'eny ma universities golo pile ka pile, higa ka higa. Koro iyudo ka tije nitiere but gitin, ok ging'eny kaka chon. Nyithindo odhi ohingo tije, joma dwaro internships gi joma dwaro tije. Wan sani kwatimo application, ka ji watimo advertisement mar tije, iyudo ka applicants yudo bedo kata 30,000 to tich ne en mana maybe 10 slots kende. Koro modong' gi gitimore nade? Koro iyudo ka ndio tije nitiere but gitin moloyo nafas ma ji ni godo oko kanyo. Erokamano ahinya. Ang' waduogo mondo mi warange e okang' machielo bende kaluwore kod ting' ma janyuol bende nitiere godo e manyo ne nyathi thuolo mopogore opogore mag tije kaachiel koda ka jiwe mondo e kinde ma en e skul kanyo mondo odhi nyime. Sharon Ong'awo, adani mondo mi aduog iri to kaduogo iri nitie gik mathoth ahinya mang'e ni ang' utwa kanyo kod janyuol mano mantie kanyo kod Maureen Okal kod japuonjre Rose Olang' mondo mi gikonwa ne ni nyaka sani chal mar wach en mane. Iwacho ni sani nitiere courses moko kata Rose nyalo miyowa kata ranyisi nitie jogo ma bende osebedo godo e sikul kata en owuon bende oparo ni tich nitiere oko moromo nikech wacho ni itieko idhi oko to tich onge. Thuolo mag tije bende gintie kanyo e yo moromo koso ginya bedo gi paro machalo nade. Kuom ranyisi naloso gi ng'ato Sharon e odira mokalo ka oduoko kona ni tij fwambo onge tije moromo. Adieri mar wach nyalo bedo kar ka. Nyalo bedo ni kata weche mag telecommunications ma Rose timo, oganda moko po nono okone ni ka to onge tije. To nyaka sani osewinje e yo machalo nade kapod en e skul. Oyudo jip kawuok kanye. Erokamano ahinya Cleophas. Rose, penjo ma kamano abiro mana bayoni nikech kinde ka kinde iyudo ka jopuonjre isidho gudo. Graduation itimo higa ka higa kata mana 3. To jopuonjre bende tinde courses ka courses. Bende tinde wach ni jopuonjre bende ng'eny e courses maket kod ma. E course mitimo mano ma telecommunication Machakos kanyo awach ni class uting'o ji adi? Mana class kende. Class wa sani wan ji 25 to nwachako ka wan ji 70. 70. Yeah. Manyiso ni nitiere thoth jopuonjre ma bende owe course maket kod mano. Dibende ne giwe kaluwore gang'o? Moko ne yudo ka otek, moko be koro sana sana nyiri, nikech ing'e ni course matimo ni nyiri mang'eny ok time. Koro ichopo kamoro tineno ni ma mar jowuoyi to koro iwuok iweyo. Mar mondo mi nyakwar Mgajwang' ong'e telecommunication kaka itime nikech onyalo bedo ni en bad fwambo to gin ang'o ma bende otimo e courses maket kod mano? Koro telecommunication en mar kalo like ote mang'eny gi kaka wanyalo transmit gi ineno. Koro kaka lakini oting'o media, oting'o gik mang'eny. Koro iyudo ka kisetieko the first part of the degree inyalo dhi ti specialize. Nyalo wacho ni an ok adwa weche mag IT, an adwaro wach mar sound. To idhi tiwacho ni an koro sound ema timo. Ng'ato be nyalo dhi to kaw lighting, ng'ato kaw technician. Koro gin gik mang'eny, lakini degree to ipuonji mana ka gimoro achiel. Koro onywando iye. Koro mar mondo mi nyakwar Mgajwang' ong'e sani kaka loso, aloso gi gimong'ere ni microphone. Koro mano tudo weche ma bende awacho madhi e wechni mopogore opogore machop ni kama intiere pono ni nitie Migori, Siaya kata bed ni nenowa kowuok e pinje maoko donge. Koro thuolo mag tije walose kaka Rose bende samoro intiere gi to ni course mitimo samoro thuolo mag tije dibed manok. Gima an ang'eyo en ni sana sana kidwaro tich to idhi yude. Mano to gima nitie. Lakini gima tinde timore ni generation matinde wadake ni iluongowa ni Gen Z. Gen Z iyudo ka giwacho ni tich onge nikech be ok gin willing mondo opuonjgi. Ineno? Gima anyalo wacho kanyo en ni nitie gimoro achiel ma wan osebedo kinyisowa ni gimoro miluongo ni volunteering. Inyalo tieko tich tidhi e company moro amora tinyisogi ni an ka mondo apuonjra. Abet kae mondo apuonjra. Koro wan rachwa ni wan wadwa nochulwa. Itieko skul nyoro kiny idwa nochuli 50,000. Koro ka in ionge ng'ama kata mana dwaro tiegruok moro amora. Ionge kata skills, ionge experience. Bet piny mondo puonji no e gima ji mang'eny ok dwa. Erokamano ahinya. Abiro bedo kaloso gi Maureen kata kamano kotenore kod okang' ma kamano. Bende ibiro bedo kinyisowa kaka yudo thuolo kata mana e kembe mopogore opogore bende kapo nono ni yot. Nikech nyalo bedo ni in volunteer, idwa timo attachment, idwa timo internship. Thuolo bende nitiere nikech wachore ni bende tinde yudo mana internship kata mana attachment chal ka gima en yudo tich donge. Maureen Okala kiletwa kaka janyuol. Iwinjo kanyo ka achiel kuom jo welo ma bende Cleophas nitiere godo nowacho kanyo ni jonyuol bende ineno kaka isoko wang'u nikech janyuol samoro in idwa bedo midusa to nok ibedo. Koro nyathini minyuolo cha ema koro idhiero nyaka ibed gima no ok ibedo. Mano bende adier? En adiera. Jonyuol, nitie jonyuol matimo kamano. To sana sana jonyuol ma sani to kendo pogruok nitiere matin nikech lokruok mosebetie kata mana gi kaka oganda bende lokore, piny lokore, gik moko lokore kaka iwinjo mag teknoloji go eko. To jonyuol ma awach ni nonyuolo generation wa gin to kendo ne gin gi tabia ma daktari owachono. Ka janyuol ne dwa bedo japuonj to nok obedo japuonj, To nyathini ni ema koro ang' nobed ni japuonj mondo o accomplish gombo manobedo godo cha. Koro iyudo ka mano ero no ok notim ok ne tim maber ahinya nikech ng'at imiyo nyathi bedo gima ne ok odwar bedo to gini dhi kelo pek kaka iwinjo ka Madam Lilian Ngala bende osewacho. To kapok wiye owil, nitiere gimoro ma daher wacho nikech Rose owuoye, en wach mar generation Z masani. Iyudo ka nyithindogi kian aseneno mang'eny ma dwaro ni gijituma. Kiswahili wacho ni kujituma. Ging'ang'ni mondo gibende giyud gima ginyalo timo. Nikech kuom giyudo ka gineno ka gima piny oyawre negi. Ng'eny gi adiera. To tich mar janyuol ka ma iyudo ka samoro janyuol no ok otimo maber, ne ok wanyis nyithindwa gi ni skul tidhiye ndiyo, samoro awuotho kodi makonyi manyo ni tinyalo timo course mane manyalo konyi mbele. To gimonego wamede wachni en ni wanyiso nyithindo ni sama itimo course kata sama itimo giri mihero, time king'iyo ni to an gira ni dikonya e yo mane ma ok awuok adhi manyo tich. Nikech adiera sani e tich to tin. Iwinjo ka Madam Ngala owacho nikech gito koro gin gi data gineno gigi pile. Koro iyudo ka ne en tich kata mar ji 3000 kaka owacho no to slots gin mana mag ji 10. Koro nyithindo gi course to ber nikech nyathi ka nyathi nyaka bed gi gire manyalo konye, but wachak keto e mind gi chon ni itimo course ni obed course mane matayie kata course minimanyo kendi mihero ma omiyi gi KUCCPS, but ng'eni chak yawo obwongoni mondo nyisi ni to course ni ni in iwuon inyalo innovate ang'o kode mondo mi obi omiyi yuto ma mari mbele kanyo. Koro mano ting' ma janyuol nitiere godo. Ma kapo ni nitiere janyuol ma en oneno mana ni nyathine kosomo to odhi omany mana tich, nyathi biro bedo frustrated. Nitiere courses ma nyathi nyalo somo to en owuon onyalo kata mana chako tije mopogore opogore. Yes. Ang'ina biro bedo kata mana ka adhiro penjo ne kata mana Lilian Ngala mano jalony ma bende wantiere godo mar HR, thuolo mag internships gi bende gitek yudo nikech kinde ka kinde kata mana HRs ka olado kata mana thuolo mag tije giwacho ni experience, gidwaro experience kata mana mar higni 5. Sani odiochieng' ma kawuono wantiere gi Rose ka ma bende en mana ja intern. Bende internships gi ging'iyo kaka thuolo mago mag tije. Cleophas ka wiye pok owil, ibiro bedo kichwalo na penjo maket kod mano. En mana ni Lilian bende nyiswa ni internship attachment bende giyot yudo kaka niwacho cha, nikech iwacho ni rowere moko samoro gin mana kanyo ok gidwa manyo attachments mar mondo mi giyude tiegruok kaluwore kod course ma bende gitimo. Yudo gi be yot? Yudo gi ok anyal wacho ni yot nikech iyudo ka nafas owuok to ji mang'eny dhi manyo. Koro mondo mi in ma koro kawi to iweyo ng'at moro ni be koro ok yot. Lakini kata dhi manyo no be jomoko ok dhi manyo. Mano koro mano gin ma gifail kargi. Erokamano ahinya. Cleophas, dong nyalo mana chwalo penjo maket kod mano kata mana e kinde mag attachment, internship, imanyo ang'o? To kata mana pogruok mane mantiere kind attachment gi internship ma samoro nyaka rom ga jwang'a nyalo bedo ni akia. Bende ichulo gi tinde? Mano e penjo maduong'. Erokamano ahinya Sharon, en penjo moro makare. Kembe biro mopogore opogore ma bende ang' awene jolony mondo mi oduoki. Wang'e kembe moko machiwo internships mago mantiere kacha maonge chudo, nitie moko machudo, nitie moko machudo maber ahinya. Minyalo penjri kacha ni ooyo, to en ang'o manyalo bedo ni jok moko nokoso ma jok moko ok chul. Nyalo bedo ni nitie ga thuolo moro miwacho ni en ga experience ma ng'ato dwaro sa internship cha, koso en ang'o ma hie nitiere kar kanyo. Mano penjo ma bende ipenjo kanyo Rose Olang', ma bende sana dani mondo mi apenjane jalony e weche mag ndiko ji tich, wechego mag thuolo mag tije, mag internships kata wechego mag tiegruok e kinde ma itiyo kumoro, ere kaka inyalo bedo kodgi e yo moro makare. Ma penjo matero ne Lilian Ngala, kaeto bang'e ang' waranga ni weche mag course ni to koro chomo kama chalo nade. Course moro inyalo timo to adieri tich onge, makosa biro ga sadi to biro kanye. Koro Lilian Ngala, iwinjo kanyo kaka janyuol oloso kata Morino Kal kaachiel koda ka Rose Olang' ma en japuonjre ma wan go kae bende e studio kawuono gokinyi. Gino minyalo medo, gino ma giwacho kaachiel koda ka penjo mantie kanyo maduong' e thuolo mag tijegi. Ka olandgi jogo ma koro kwayo tijegi gintiere thuolo mane ma giyudogi to onego bed ni gioro kwayogi e yo machalo nade? Penjo maber ahinya Cleophas. Mokwongo en ni nitiere stakeholder achiel kae ma wiwa wil godo mok awinj kwa waketo e picture kae mar internships kata gi chances mantiere nafas mantiere oko ka. Stakeholder madong' oko kae en companies. Tiende ni kama watiye jotije, companies gi bende kata organizations gi, gin be onego bed ni gin gi programs machalo internships, machalo job shadowing, volunteerships go gi career fairs. All this combined, iboyudo ka koro nyithindo bedo yudo kama gigore, kama gidonje. Kaka Diamond Trust Bank, wan gi job shadowing program, and job shadowing program ni tiende ni wakawo nyithindo 100 masani. The next intake en August, this coming month mabiro, dwe mabiro manyien. Koro job shadowing kae wakawo nyithindo 100, to kwakawogi, okawogi from the universities. Tiende ni watie, watie, wat, wa, wamiyogi nafas, watiegogi mondo gibed joma mondo giyud experience e CVs gi. Kopogore gi experience bende, gibedo gi workplace exposure no, ma ka giyudo nafas to koro gibedo gi tich mayot. Mano job shadowing. Wan gi internship program bende. Internship programs gi bende, program ni bende wan godo every 3 months. Tiende ni quarter ka quarter wakawo nyithindo. Koro gimomiyo watimo kamae, tiende ni wamiyo nyithindo, wamiyo jomoa e university, wamiyo gi nafas, platform no mondo gibed gi experience. Kech wan the same people mwa complain ni when they come to organizations, onge gima ging'eyo. But in owuon owuon kaka ja HR practitioner, ang'o mitimo e company ni? Ere gimiketo miketo ere initiatives miketo ma bende itemo tiego nyithindo go? Koro apani mano stakeholders ma very key, kama tiende ni nyaka wa companies onego bed ni kawo bende nafas ma gibe gibedo proactive enough, ma ka gibedo proactive to gibedo gi chenro aila gi. Nitiere kama ji volunteer, nitiere career fairs ma ginyalo dhiye, like UoN wa participate ga kodgi very closely. Sama gin gi career fairs, idhi kanyo, iwuo gi nyithindo go. Koro companies should also be part and parcel of this conversation mondo wabed joma dhi together. But ok onyal weyo ni waweyo conversation ni ne jonyuol gi nyithindo kendgi. Companies bende nyaka kaw part gi ma gi play. Kaduoko penjo ni mipenjo ni nafas be nitiere mag internships, gi titimo gi nade? Nafas nitiere, ema nigi tin. Koro in kaka ng'ama otieko mayot, motieko skul ni, en jukumu mari mar make sure ni ka nitiere career fairs, intiere kanyo. Sama wadhiga e career fairs kaka Diamond Trust Bank, kata kadhi at my own capacity, nitiere nafas ng'ama nitiere kanyo go, nyithindo go nitiere nafas moko ma ang' in godo abich, moko auchiel. Nyithindo mantie career fairs ka gibiro yudo nafas no. Mano mokwongo. Mar ariyo, networking. Ka in ng'ama nitiere kata church event moro kanyo to nitiere this kind of talks bende, make sure you attend talks go, nikech nitiere kanyo nafas moko abich, 10 minyalo yudo. Koro bed ng'ama bende ni ogolore oko. Ok dibed ni in isike ot, in itiyo tich somo gi bedo e ot gi maybe timo gik moko mang'eny mwatimo behind the scenes gi, but kochopo bedo oko, networking kae to ok yudie. Koro Rose nyalo wacho ni ang'e pani kanyo ong'eyo na kama networking gima en. Tiende ni iwuok oko kanyo, ibedo mondo oneni, to ok ni oneni kende, imanyo bende kendi. Koro nitiere manyo no to gi generally just being out there, showing up and doing your part. But gima dwaro emphasize en ni companies gi organizations bende nyaka wuog oko mondo okony ji. Nyalo bedo gi intakes kaka wan wasebedo gi intake mar 100 students at the beginning of the year, kendo gi August again another set of 100, and we are doing that. Wiyudo ka bende wamiyogi fair, wamiyogi tegruok no. Mano job shadowing besides internship. Thank you. Erokamano ahinya, Lilian Ngala. Penjo pod thoth kar ka. Ang' waduogo round mar adek kendo ka waduogo iri, ang' iduoknwa penjogo mag retaining kata wegi mondo mi gibed e tich kacha. Tiende nang'o? Mano kinde ma ang' waduogo kar kacha. Daktari John, nitiere gik mathoth ahinya mantiere kar ka ma bende warango ni thuolo mag tijegi ka ochiwgi. Oganda moko penjore ni course mane mane oganda otimo. Nyalo bedo ni course ma untiere godo inyalo duokowa mana kar kanyo. Courses kata kit lony ma oganda dhi manyo e mbalariany. Nyalo bedo ni gichal to githoth ahinya ma ok gibedo oketgi kanyachiel. Kose nang'o nyalo bedo ni timore? Iyudo jafwambo mawuok e mbalariany timore. Iyudo jafwambo mawuok e mbalariany achiel, kuom ranyisi communication. Chak iyudo nitie ng'ama timo weche mag fwambo, School of Information Sciences. Kata koro tise ni nitie jo media science gi jok mantiere kar kanyo. Jok mantiere kar ka. Nyalo bedo ni courses ma oganda kata nyithindo imiyo githoth ma kata kipenjori ni in iwuok gi degree ni mar fwambo gi keyo Moi to ng'ani nok ibedo go kata e klas. En ang'o manya bedo ni timore? Courses gi ka uyiero kata ka upango gi. Uyudo gi kowuok kanye to chenro mag yiero gi onego bed ni itimo gi nade mondo ne adieri ok wayudo degree moro machalo degree to bende ok en degree nimar kata gik fwambo kiwacho ni fwambo ni en art kose en science. To koro ka en science titime ka onge kwano mitime iye ka, ichuno mondo utim statistics moko mantie kanyo ariyo adek machalo kaka data journalism. Oganda dhi bedo ka chomo kanye kindegi? Courses ma wakete ji kaka KUCCPS iwuok kuom universities mago joma waketo universities yani waketo jo universities, colleges, polytechnics, TTCs gi mamoko. Koro mag universities iloso gi university chik mag university omiyo gi power senate mondo gilos courses. Ka giseloso courses to gitero gi Commission for University Education, kaeto Commission for University Education puodhogi. Kosepuodhogi tikelonwa gi KUCCPS, kaeto koro waketogi available, koro students nenogi kae giyierogi. Koro iwacho gimoro kanyo ma important ni iluonge ni duplication. Koro adiera nitiere samoro nitie duplication ma courses moko iyude ka to ochal ma to chak iyudo kamachielo ochal ma, kata mana e institution achiel, university achiel, iyudo ka gin adek ang'wen to gidwa chalore. Nikech ka gi kidwa ng'eyo ni course dwa chalore kata course chalore, ka nyithindo dhi attachment, gidhi kanye ka giromo ka gitimo tich achiel e ofis achiel to giwuok e university achiel to giwuok e faculties mopogore, tiende ni gitimo gima chalre. Ka gisetieko gi graduate, gidhi manyo tich kendo, koland tije gichak gi apply kendo giyudore e interview achiel to giwuok e university achiel to gisomo courses mopogore opogore, tiende ni kanyo duplication nitie. Koro universities gi owinjo bed ni ng'iyo gigo mondo gi harmonize, mondo kik ibed ni itrain jomoko kowuok e mbalariany achiel to gi train mana machalo topics madwa chalore, kaeto koro ka giromo e job market to giyudo Lilian Ngala to Lilian be koro kia gima tim kodgi, nikech ma nigi ma, ma nigi ma, nagi ma nigi ma, to be giwuok e kambi achiel to be gikiare. Koro harmonization moro dwaro bedi mondo mi wang'e ni to skills gap mantie e society gin mage, ere kuonde madwa ni wakete nyithindo, ere courses maber ka wa develop. To nitie courses moko manowuok chon pod gintie, be nitie kaka wanyalo refine gi, be nitie kaka wanyalo remodel gi, be nitie kaka inyalo los gi e yo moro mondo gibed ni koro gi respond to needs mag sani gi market masani gi weche mag thuolo mag tich masani. Koro mano gima owinjo bed ni institutions timo. Wacho ni mano e kinde ma gigi nitiere kar ka. To bende useparo kata mar loso gi e yo moro makare? Inyo kata jogo matimo wechegi mag puonj. Kawuono e gazet nitie gino mondik kanyo ni nitie jo interns maromo 20,000 ma TSC manyo kendo keto e sikunde. Iyudo ka nitie jok motimo Bachelor of Arts Education. Nitie jok matimo Bachelor of Education Arts. Gima chalo kamano. Jogi te pod idhi rangi kaka jopuonj nikech nitie mbalariany moko manodog wacho ni ooyo. Jok matimo Bachelor of Arts Education ponono kata ka TSC o recognize gi kata ooyo. Koro oganda moko timo courses moko ma gipenjore kanyo ni koro giduogo e yo machalo nade. Mano e kinde ma koro ineno gi ka. Ya, mano timore kendo mano mowacho ni owinjo bed ni universities gi harmonize courses mondo ka utrain jopuonj to gibed abeda jopuonj, ok ni kaeri moro iluongo ni Bachelor of Education with Arts, moro iluongo ni Bachelor of Arts with Education, moro iluongo ni Bachelor of Education, moro iluongo ni Special Needs Education, moro iluongo ni Agriculture Education, moro iluongo ni Business Education and Nitiere technical Mathematics, be moro iluongo ni education. Technical Education. Gi confuse market. Koro ka utrain jopuonj kaka mbalariany to owinjo bed ni utrain jopuonj miluongo ni teachers, kaeto koro gi specialize mana korka subject specialized kane ma koro specialization wuokie. Koro ng'ani o train kaka japuonj from faculty of education kata school of education to specialize e area ma kama. Yeah, ok ni utrain jopuonj abich mowuok e faculties abich e university achiel kaeto gidhi giromo e TSC kolando e gazet kolando tich kamano. Erokamano ahinya. Awinjo kapok adhi kata ir Sharon, mana penjo mapenjo Lilian Ngala ka mondo mi oduok aduoka mondo mi watieki. Oganda biro ga ka giseyudo tiegruok. Koro gima nitiere ka en e internship. Gima en gi geno ni kambi momiye internship ni dhi ndike tich. Kok omiye tich to wuok oko, odhi oko to lal. Jok ma kamagi nitiere oko. Ote mag gi wayudo pile ka pile. Ji ma kamagi motieko weche gi mag attachment kata weche mag internship to ok giyudo thuolo mar tich e kambi mane gintiere godo. Chunygi tho, gichom kanye? Tinyalo miyo gi jip machalo nade? Cleophas, mano penjo maber. Gima anyalo wacho en ni kik gibed gi, kopo ni omiyi nafas mar timo internship kata mar timo job shadowing no, Time gi chunyi te, put in your all, because sama itimo kamano no, kambi no bende samoro neni. Wan sama itimo job shadowing gi internship kodwa, when there is ka wan gi chances, ka wan gi nafas mar ndiko jomoko, joma notimo internship go, joma notimo job shadowing mano demonstrate character makare, timbe makare, attitude makare, tiende ni kaka itimo tijino, kaka ikawe, kaka imor kode, joge ma wamiyo nafas mokwongo kapok wadhi oko. Koro omiyo sama intie kanyo, time gi chunyi te. To kopo ni kiyudo nafas, nafas onge maybe mar ndiko, koro nwa keti mar timo internship gi job shadowing 100 people, kamano kamano. Kopo ni iwuok oko, kik ibed gi chuny ma matin kata ma mogore malit, nikech iyudo ka inyalo bedo oko kanyo, but 2 years down the line pod inyalo mana luongi with the same company. Kokamano tibedo mana kimanyo another opportunity kata internship machielo gi kambi machielo. To kibedo ng'ama nigi lit ama onge furaha mar timo tij, bedo gi dhi mbele nyime gi ionge hope, iyudo ka koro tek mondo timbeni mabeyo ka onyisre. Koro kibed ng'ama chunye tin, ibedo ng'ama nigi hope mong'e ni kiny gimoro maber nyalo wuok. Kambi miaye cha nyalo luongi. Waluongo ga ji kata after one year, because there's a mark miweyo chien kacha, there's an impression miweyo e kambi kacha, ginyalo luongi kendo. Koro kik ibed gi chuny matin. To kokamano kata kambi machielo, and even networking, yudo ka the same same company ni nyalo refer kama chielo kendo. Koro iyudo ka kiloso nyingi maber, yot mondo gitudi kata gi another bank, another company. Erokamano. Erokamano ahinya, Sharon Ong'awo. Koro ang' aduogo iri e studio machielo kanyo mondo mi koro ibage twak. Iwinjo kanyo ka ikoni gik mopogore opogore mantiere kar kae. Iwinjo kanyo ni internship no bende kidonjo, tim kendo i leave a mark kata impression mari iwe kar kanyo. Amor ni in kanyo gi nyadendi ma bende timo wechege mag internship mana korwa kar kae, Royal Media Services, ma bende en wendwa okinyi ma kawuono, mano Rose Olang'. Penjono bende ka gipenje bosewe mak ang'e ni pok gitieko. Kata kamano, gin gik mage ma po nono timo mondo mi mano bende ochop e yo moro makare? Koro Sharon, nitie gik mathoth ahinya matimore e mbui. Ang'e ni wayudo thuolo mondo mi waduok penjo mantiere kar kanyo. Kata kamano, nyaka akaw twak mondo idhigo nyime. Erokamano ahinya, nyakorom Gajwang'. Abedo mana paro ni medo oronwa ote lai magwa mag ote machuok 23600. Mbui mar Facebook, YouTube, iyudo Ramogi TV. Wabiro bedo kwakawo ote makamago e kind thuolo manok. En mana ni Rose, kapok idwoko kata mana penjo makamano, Cleophas nyalo paro kata mana nonro moro nwantiere gi twak, aparo ni orucha kotenre kod nonro manochiw kod bad migawo mar sirikal, mano Kenya National Bureau of Statistics, ma bende wacho ni kwan 40% mano mag rowere e pacho kaendi. Iwacho ni kwan oganda maduto te mantiere e pacho kaendi, iwacho ni kwan 40% gin rowere ma bende gintiere e bwo higni 15. Mano nyiso nang'o? Naneno ka nonro no yango ni Kenya is a teenage country. Nyiso ni thuolo mag rowere kod tije gin mage? Singo ma bende sirikal kinde ka kinde jasingo mano mar chiwo ne rowere tije ni kata mana kanye? Kinde wawinjo ni pesa kwa wazee, pesa michiwo ne jodongo, rowere to ni kanye tije maket kod mage? Kapok wakawo ote mopogore opogore ma bende nyakwar Mgajwang'a oro, awinjo mana pachi kotenre kod penjo ma bende Cleophas nopenjo. Ah, mar weyo makno. Koro mano to kaka aneno weche dhi, to an anyalo wacho ni aweye, lakini pod amedo weye. To gima anyalo wacho kanyo en ni ka in kamoro ni oketi ni ipuonjri, to puonjri apuonja ma kiwuok kanyo to ing'e tijno. Ok ni puonjori ni ka in gi pachi moro ni kaduogo to adhi timo modong' no. Ka kuma natime internship ma en Royal Media, chieng' moro ne wan gi, of course, events mang'eny, to iyudo ka koro ng'at mapuonji ga pile cha, kawuono odich kamoro, to tich be onego bed ni timore. Koro ayudo ka an gi a fellow intern ema koro tijni odong' e lwetwa, to chieng'no ne wanyalo timo tijno. Koro anyalo wacho ni ka an kamoro mapuonjora, to akete pacha te, akete tekona te mondo apuonjra gini, ma kawuok kanyo to kaduogo ni aduogo manyo tich, to aduogo manyo gima ang'e timo. Aparo ni mano ni kare, nikech niwinjo kata mana Madam Lilian ka bende nawacho ni thuolo mag tije kapo nono ni yudore e kembe samoro jadew jok mana tiegre. Aparo ni en puoch gi pak kaluwore kod tich mitimo. Maureen, awinjo ni pachi kaka janyuol, nikech niloso kotenore kod skills ma bende nyathi nyalo bedo godo e tich kama bende samoro nyalo bedo noyude tiegruok ma kamago, gin moko kuom okenge manyalo ndiko ne godo tich po nono kata mana ni tije, thuolo mag tije bende onge. Niwacho kanyo ni skills mamoko bende nyathi nyalo kata mana kawo machak godo tije. ne en owuon. Janyuol nyalo sire kata nade? Janyuol wuotho gi nyathi kaka no sire no. En aena wuotho gi nyathi to in ema koro inyise ni anto anene kama, tibende miye nafas mar mondo mi obende oyier gima berne. Nikech Sharon, nyathi motimo gima odwaro, gima berne, nyathino nyalo dhi very far, kendo iyudo ka omanyo yorene en owuon, ma kata in iwuon obuogi ni to nyathina ni osechopo ka to mae timore nikech janyuol omiye thuolo mar mondo mi otim gima nonego bed notimo. To kadok chien, mana kaka nanyisi cha, janyuol onego bed ni nyiso nyathi ni oko ka ok ni isomo mondo mi obi ondiki chieng' moro. Isomo mondo mi gimisomo ni obi okonyi in iwuon iyud kaka inyalo konyori. Koro ing'e ni Ing'e ni nitie kata mana paro ma bende nochiw kacha gi jolony, daktari kanyakla kod Lilian nowacho paro moro. Japuonjre nitiere skills to nitiere somo, onyalo yudo kata mana first class honors. Adiera ng'er ong'e somo, ong'e mar buk, to koro kotere e ground kacha to koro weche opogore. Ing'e ni nitiere pogruok bende. Sharon, en very rare. En very rare. Ineno kaka koro Rose osomo kuchocho, notimo theory and ang'e maber ni practicals bende ni kacha mane gin skills. Do nok owacho ni kobiro ka to koro en mana hands on, ma iyudo ka owachonwa maber ka en ni chopo kama koro ng'at mane tere through supervisor cha koro onge, koro en owuon ema gini koro dong'ne, tiyudo ko perform maber malich. To emondo anyisi ni nyithindo masani, Sharon, nyithindo gi are so sharp. Nyithindo gi riek, nyithindo gi by the way, gin e innovators masani. Iyudo ka nitiere gik ma gizindua, kuzindua en fwenyo. Kata mana yango. Giyango kendo gifwenyonwa gik moko mopondo kabisa. Koro nyithindo gi dwaro mana nafas. To yiena mondo anyisi ni ing'e ni sirikal bende nigi ting' mar mondo mi nyithindwa gieki oyud kaka konyore kendo kaka kelo gin bende gijiwo dongo mar sirikal. To sirikandwa ma Kenya ni, an to kaka janyuol samoro aneno nokoso nikech nyithindo yie somo, gidhi skul, jonyuol chulo fees, to ka giwuok to nyithindo ywak, nokonyisa ni katieko to tich onge, nonyisa ni katieko to tich dhi yudore. Koro temo to gisetemo kidogo. Iyudo kata kama nyocha ni jatend piny ochiwo nafas mag internships e Public Service Commission, nyithindo wuok e university otergi kuonde ka, which is a good thing. Ye wantiere nyaka gi NYS giri ka, mago are good things, but koro kochopo kar employment ka maching'e ni gin mana internship, yes. Nyathi bodhi kacha kaka nopuonj opuonj gino chop kacha Samoro cha imiye kata mana pesa matin, nitiere kata mana interns moko michulo pesa moro matin mar transport gi chiemo. Yes, mano bende pod ber, companies moko timo. Osebedo confirmed gi Madam Lilian. Koro gima chwanya, iyudo ka samoro wan jonyuol ondikwa e tich, Sharon, wadwa dak e tijni 60 years, 65 years, ma jonyuol nuoya nuoya ma nosechopo kacha. Ineno ka nyocha Madam Aisha Juma oriembo giwacho ni waende wakiendanga. Koro gipong'o kacha cha, giketo jam ma nyithindo wanyuolo, nyithindo somo to nyithindo kama dhiye onge. Koro an to gi pacha kaka janyuol, aneno ni sirikal onego punguza retirement age mar jonyuol. Ino ni giketo adi? Kisechopo ka iti kata owach ni ondiki gimoro ka in kata 20 kanyo ero, 20 25 years, ti kichopo gimoro 45, wuogi dhi. Iwene rowere. Wene nyithindo nafas. Erokamano ahinya. Kenya Koronga Jwang' pachi en ang'o? Bedo biro bedo kwa twak malach, en mana naneno ka nyaka sani nego bed ni wakawo yueyo matin. Nyakoronga Jwang' ang'e ni ka gi sani kwasekawo yueyo matin kon waduogo, Cleophas Oluoch biro bedo ka somo ote ma bende osebedo ka ioro. Bende walose, dibed ni thuolo mayudore mag tije gin mana interns. Okinyi ma kawuono nwaselando ni piny owacho bende chano ndiko jopuonje madirom 20,000 e tich. To kuom 20,000 ma kamagi, mago gin thuolo mag internship nikech 18,000 gin interns ma bende biro bedo ka dhi puonjo skunde mag sekondar ma Adundo. 2,000 biro dhi e skunde mago mag primary. Okang' ma kamano nyiso nang'o? Waduogo gi twak, kik idhi mabor. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hodhowa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an Gi wende mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Masema na chake nyakoro Mugajwang' moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo nyaka sa 12. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's way you talk. It makes sense. Wetin I for do? Wetin I for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on Viusasa.com or dial *487*3#. Omera nyo nao kama gowi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Inde nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich sa 1:45 otieno. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre sa 5 okinyi nyaka sa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni okang' mar ariyo sa en dakika 45 tok sa achiel mar okinyi pod wan ka mano kaluwore kod twak e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono mana kaka inene e TV ni kanyo thor wach ma bende wagoye mbaka en kaluwore kod thuolo mag tiegruok kod tije e pacho kaendi. Isebedo kioro ote e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook, YouTube bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Citizen Digital mano mbui marwa bende yudowa achiel kachiel. Gi sani nyakwar Ramogi Ajwang' mana kane wasenyisi ni wapogore wantiere gi studio A gi studio B. Cleophas Oluoch nitiere e studio marwa komachielo kama bende odwaro somo ote magi gi sani. Jolony mantiere biro bedo ka duoko bende antiere ka gi janyuol kanyakla kod japuonjre mong'ere kaka Rose ma bende nyaka gi sani nitiere internship. Cleophas, japuonj wachang'e? Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' wuoro gi kar ka SMS line ne wayawo en 2 3 6 0 0 ka ikonowa ni iyudowa e yo machalo nade tintiere kar kanye. Yiena koro sani mondo wadhi e mbui marwa mar Facebook kod mano mar SMS ang' warango gi e kinde ma wadhi nyime kod chenro. To magi moko kuom ote mantiere kar kae e mbui marwa mar Facebook. Wayudo kanyo John Orawo wacho kanyo ni Oluoch ng'ato ok nyal tiyo tij mjengo kata mino tond dhiang' ka en gi lony. Mokwongo Deputy President mar Kenya golo chung' owacho ni golo chuny ji e somo kendo ochalo ng'ama medo siro kuo e pacho ka. Owacho ni ka onyalo wacho ni kata isom to tich onge e mbele jopuonjre en gima chalo nade? Mano penjo mopenjo kar kanyo. Ang' wayudo duoko ka nitiere kar ka janyuol ang' konwa jolony e weche mag ndiko ji tich bende ang' konwa weche machalo kamago. Ochieng' Cynthia wacho ni en ang'o ma onego watim kaka jopuonjre manyalo wacho ni kaka jopuonjre manyalo uso manyalo usowa awacho ni to market ourselves mondo mi awacho kanyo manyalo usowa or to market ourselves ka pod wantiere college. Mano penjo mantiere kar kanyo. Daktari John imbangi ni isebedo kacha mbalariany ang' imiyo pachi kaachiel koda ka lony mari kotenore kaka ginyalo usore oko kanyo. Machielo nitiere Honorable Obel Vincento owacho ni erokamano ahinya penjo ma intiere godo have a profession in general agriculture and extension services and now en higni 3 are no graduate kowuok e mbalariany. Owacho ni pok oyudo thuolo moro amora e department moro amora mar agriculture mantiere e sirkal mar county kata kembe mag ji giwegi. En ang'o manyalo bedo ni timore e Kenya kotenore kod wechego mag ndiko ji e tich? Mano bende ang' wayude thuolo jolony man e studio ka ang' duokgi ka ang' wadhi nyime. Ote machielo ka wanyudo kar kanyo Ochieng' Ombima wuod Gem owacho ni I am an innocent man, said Gachagua. Owacho ni I can't understand, I can't stand here. Owacho ni honest man. Aya, owacho kanyo ni I can't stand here and lie to you ni wan gi tich. Owacho ni yes, koro sani wang'eyo ni waonge tije. Mano e gik oganda moko osekete piny Kenya onge tije kaluwore gi weche mag jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Odhiambo Elvis owacho ni penjnwa apisa mar KUCCPS niya en ang'o momiyo tinde gidiro adira ji nyaka e courses ma ok learners mor godo? Ero penjo chopo. Alafu ang'o matimore e ofis mar KUCCPS momiyo nyithindo pok oyudo universities ma oketgie? An natimo criminology ayweyo go Homa Bay wa ka. Lajre. Aya. En ooro ote mare kanyo. Ang' iduoke kanyo Daktari John Oluoch. Wan kodi ka. Elfas Odhiambo wacho ni penjo ma penjona maduong' ne jolony man godo e studio odiochieng' ma kawuono en weche motenore kod marketing. How can a person market himself or herself without overdoing it? Mano nitiere kar kanyo. Penjo machielo wacho ni is gender mano penjo mar Elfas Odhiambo, is gender among factors to be considered mano when choosing your course? To wacho kanyo ni thank you. Elfas Odhiambo, ote mari ochopo kar kanyo, ang' duoke. Wayudo ane ote ariyo mogik kaeto ang' wakaw thuolo mondo jolony oduokwa achiel kachiel kar ka. Odhiambo Steven owacho ni erokamano ahinya, ma en e chenro maler ahinya. Owacho ni I'm a qualified driver kendo en kacha gi higni 3 mago mag experience, but en unemployed. But ikonaga ni pod ni podi kasafa, pod ok asafa. Owacho ni koko ochakore. Hey, aya, mano e penjo mantie kar kanyo. Geoffrey Adika, koso tich is not a problem. To ang'o momiyo ka iyudo nafas e kampuni to inyisi ni wadwaro 10 to 15 years of experience, and in case iwacho ni you are not qualified in that area, they drop you. So my question en ni when will you start? Iwacho ni karang'o ma koro ibiro rangi ni iyudo higni madwarore mago mag timo experience mondo mi irang kanyo. Iwacho ni if they are not ready to employ you, mondo mi ichaki, mondo mi ichop machiegni kod dwaro magi. Mano penjo ma bende nitie kar kanyo ma watieko godo. Mano ema ang' watiek go kanyo, mano ema Geoffrey Adika. Mathoth bende ang' waduogo kanyo mondo mi walugi achiel kachiel. Ang'e ni penjo moko pod nitiere, mago pod ang' waduogo mondo mi warangi e kinde mabiro. Nitie penjo mochwal ni Daktari John Oluoch. Achaka kodi weche mag KUCCPS, iyiero gi nade, weche mag gender, kaachiel koda mamoko bende momaki kuom joneno. Erokamano. Jalo penjo ni to ang'o momiyo wadiro nyithindo adira e courses ma ok gi Ok gimor apply. godo. Sama nyithindo apply courses 6 mag universities. To gi, I mean, i choose courses 6 to gi institutions bende 6. Mag diploma gi certificate kata craft bende i choose 4 4. Koro sama i apply to achiel kuom courses mane apply go ema idhi miyi. Ok nyal bedo ni choose ni diri adira. Wan gi gimiluongo ni first revision, second revision gi third revision. Kowe application mitimo e school. Koro sama watimo first revision, wamiyo nikech first revision itimo ka duoko osewuok. Koro nyithindo ong'eyo gima giyudo. Koro wamiyo gi thuolo mar revise nikech samoro ng'ato nondiko nodwa timo civil engineering to oyudo ka en gi C+, ok obi yudo civil engineering. Koro wamiye chance mar revise nikech en gi course, I mean en gi results. Kwasetieko mano, waran gi mwa place ji. Kapok ibedo placed, wachak waoroni kendo message kendo waketo nyingi e website, not nyingi but index number ni e website wa, kendo waoroni email. Wakoni ni courses manyocha iyiero ka, dwaro ichak i revise kendo. Mano iluongo ni second revision. Sani kochakore Tuesday, wadhi dhi adhiya nyaka tarik 8 Saturday. Wan e period miluongo ni third revision. Ji ma oseyiero to pok gibedo placed, wamiyo gi information kendo wamiyo gi opportunity mondo gi revise. So third revision, third and last revision ema biro rumo tarik 8. Koro part A mar penjo no en ni ok nyal diri adira kaka owachono. Mano ne timore chon to sani kamiyiero achiel kuom courses miyiero emiterie. Namba 2 openjo ni to ang'o momiyo pok waketo ji e university, pok watero ji e university nang'o? Pok watero ji e university nikech pod wan e process mar application. Kaka wacho ni wan e third revision mabiro rumo tarik 8. Koro ka gise apply, joma ne pok apply bende wamiyo thuolo mar apply afresh. Joma no apply to pok obedo placed, wamiyo information, wamiyo gi message mondo gi revise kendo. Koro kwatieko mano, koro kwabiro timo further processing kaeto walando placement ma a big function ma biro bedo presided gi minister. Yeah, koro mano emomiyo pok watime nikech en process ma pod dhi mbele. Gender, giwacho ni what a man can do, a woman can do, sometimes even better. Koro gender is not a consideration. Gender mar ng'ato ok tame timo course moro amora. Onge course moro mawe ni mano mar jo gender ma kama. Sani waneno dakteche, kata engineers, kata mana security officers, kata jo army, kata nurses, kata secretaries, kata jopuonj gin gender mar female gi gender mar male. Koro gender mar ng'ato ok en hindrance. Donge ineno ka nyako ma olang' timo engineering Machakos University. To mago courses ma samoro higni 10 mokalo nowe ni mago courses matek mowene e mago nyiri ok tim. Koro thuolo ma wantie sani onge gimoro ni ng'ato ok nyal timo course moro nikech en gender ma kama kata macha. Kamano. Erokamano ahinya. Penjo machielo mantie kar ka kelni Lilian Ngala iwinjogi kantiere kar kacha. Weche mag experience. Ero koro Rose olang' ka koro kotieko wechege mag attachment ka. Kendo kowuok modhi oko. Iwinjo kanyo ka koro ikone ni tich modhi apply no idwaro higni 3 mago mag experience kata higni 5. Openje kacha kare onego bed ni ochako tich karang'o mondo mi okete kanyo. Janeno mooro ote to wacho kanyo wechego mag higni adi? Higni 10, 15. Onego bed ni ochako tich karang'o mondo mi oyude. Ochak tiyo kotin mondo mi ochop higni 15 koro kochopo to en gi experience makare. Koso nyalo bedo ni o apply tich marom. Mano bende ikonwa nyalo bedo ni ponono nitiere tich manyalo bedo ni experience opogore. Penjo maber ahinya koa kuom Adika. Adika nopenjo ni koonge experience otimo nang'o? Anyalo duoko penjo ni diriyo. Mokwongo en ni kaka nawacho konochako Cleophas, companies sani onego bed ni nigi initiatives ma gi make sure ni gimiyo ji experience go through internship gi job shadowing gi moko mang'eny go. To kopogore gi mano, nitiere initiative machielo ma ginyalo keto bende. Iyudo ka entry level jobs ok onego bed ni bedo gi gima iluongo ni experience. Entry level tiende ni idonjo kaka in, kaka in fresh from the university. Imiyi nafas mondo iti, mondo itiegri. Koro experience ni companies ma pod nigodo gin companies ma pod ok embrace kaka ginyalo support joma ni university. To kaka wan, kaka Diamond Trust Bank gima watimo, wan gi entry level jobs. Koro entry gi tiende ni kaka yot miya university, onge experience moro amora mwadwaro iri. Ibiro tindiki tich, tibedo cashier, tibedo tich moro amora ma in godo no. Koro you develop from there. Then nitie gima waketo bende in place mar promoting from within. Tiende niya, ok abi dwaro experience mar ng'ato ma branch manager monego bed ni bedo gi 10 years from outside. Koro yie kae ma promote tayudo nafas, piny kae bedo gi nafas. Tindiko ng'ama onge experience to wadhi mbele kamano. Koro joma ni piny madonjo gi sudo malo, to joma ni malo bende sudo malo kamano. Koro piny kae ji donjo maonge experience. Lakini baduoko Adika. Koro mano e gimomiyo nawacho ni company stakeholders ma wiwa wil godo kae ma very important gin companies. Wasiko wawuoyo about jonyuol machalo Madam Okal, but wiwa wil ni jonyuol nigi part ne, japuonjre nigi part ne, companies be nigi part gi. Ang'o miyo umanyo joma nigi 10 years? How about ja entry level ni tiege 5 years, miye promotion, then you create a chance from below here. To piny kae lower cadre kae ema koro ichako imanyo another set of freshers to kendo gikawo kamano. Koro I'm still insisting ni stakeholders mag companies, especially HR practitioners man oko kanyo, bed gi initiatives gi, talk to your organization, make sure ni ginyalo winjo and gi embrace this kind of culture. To wabedo joma konyore. Kech imagine if everybody was to practice or every organization ne nyalo practice gima kamae, apani de koro wan mabor. Erokamano. Ka waloso weche mag bero lwasi, ada wuok mondo adhi ir Sharon Ong'awo, to kapod an kuomi Lilian Ngala, nitie thuolo ma japuonjre ka oyudo mar bedo e kambi, onego bed ni oting'ore e yo machalo nade? Mano penjo mopogore kata kanyo gi maga moor kanyo kod joneno. Kata ka wadhi nyime, nitiere thuolo magi mag yudo mag tich. Giting're e yo machalo nade? Mano kotenore kod kaka gibedo kanyo alwora mar tich. Wacho ni lwasi mar tich ni bende kokete e yo moro makare, ere kaka ginyalo ting'ore mondo mi one ni adieri kawuok ka aweyo gino mane wacho kacha ni impression makare, jogi nyalo para higni 3 mabiro, higni 4 mabiro kaduogo ka jogi pod nyalo bedo gi Kiswahili luonge aja ni kumbukumbu. Ginyalo bedo gi rapar moro ni Rose Olang' ne nie kambi ni to notimo gimoro machal kama. En penjo mabedo penj kar ka gi Elfas. Mano wacho kata ni ere kaka inyalo time ma ok i overdo. Inyalo without overdoing it. Jomoko nyalo chopo kacha ni mondo mi o impress. Nitie jogo mawacho ni people pleasers bende nitie kacha. Gibiro mana mar moro oganda ni aya an achopo ka internship na ada timo mae gi ma. Jok ma kamago gi attitude ma giketo e kinde ma gintiere tich onego bed nade? Kaachiel kod qualities mamoko ma bende urango e kinde ma koro undiko gi tich. Lilian. Okay. Penjo maber ahinya Cleophas. Mokwongo en ni sama omiyi nafas mar internship ni, ma chalo kama koro ichalo ng'ama ineni, omiyi nafas mar give it your all. Koro gima onego bed ni itimo mokwongo en ni nyaka ibed gi positive attitude. Attitude ma positive, attitude makare, tiende ni in kata koori tich mane, iyudo ka ng'ato samoro kone kata nodhi e printer. To because en ng'ama nigi degree moro ma malo, kata printer no ok onyal dhiye. Koro ok owach ni nyaka idhi tim tije matindo tindo go. But bed ng'ama positive, iwacho ni kata kadhi e printer ni ok abi tho. Abiro dhi to pod I'm part of the team. In ng'ama nigi teamwork bende, in gi ng'ama nigi team spirit. Inyalo tiyo gi team sama ng'ato onge, you can sit in. Cleophas kawuono onge, idwaro ng'ama som news, volunteer bed kanyo, som news no. Inyalo bedo bende ni in ng'ama nitie gima iluongo ni time management. Be ichopo tich sama kare. Koso in idonjo saa 3 to ji onego bed ni donjo saa 2 okinyi. In isiko mani, ah, no, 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 I'm an intern. An ok kondika tich ka. Koro attitude ailago bende nyalo miyo idino nafas mari ma mbele ma samoro ka idwaro kaka koni wan jomotimo job shadowing gi interns go ema ang' wachako waparo gi kendo koyudo ka nitiere nafas kaka nawacho ni wan gi that entry level jobs go. Koro iyudo ka time management mari nyaka bed makare, in ng'ama donjo tich sama owinjore, positive attitude, in ng'ama mor gi tijene, ok iyiero tich because pod ipuonjori, in ng'ama nigi team spirit, in tiyo kanyakla gi jomoko go, in ng'ama nigi confidence. Be in jachir koso in isiko ipondo mana e tok ji? Joma pondo go onego bed ni ikonogi e yo machalo nade? Wan korgi kata kacha achiel kachiel. Ang'e ni Rose bende ni korgi kacha. Jok ma koor ni kaya koro dhiuru los stima mano madonjo e gallery kacha kata madonjo e studio ka oidho malo kanyo en opondo mana e tok ji ok oda chopo. Ikoni ni ting' badi ji olosi e meeting in iling' aling'a thi to nitie achiel kuom interns kanyo mawuoyo. Inya wach ni ng'ama wuoyo ni ema kasa. Gin gi weche bilago ni ng'ane kasore mondo mi jatelo nene. To ng'ama kasore no Cleophas, ng'ama ineno kasore no ema dhi yudo tich. Because ok okasre marach, okasore nikech ong'eyo gima tijno en. En ng'ama nigi, akina dang' aluong ni en gi mdenyo mar tij, en gi nia, en gi gine mar tij, dwaro mar tijno. Koro iyudo ka dwaro ne no miyo obedo ng'ama owuok mbele, en gi obedo jachir, onyalo wacho ni miya mano adhi timo, an ema ang' inyalo ora, anyalo dong' chien sama ji dhi, samoro nitie tich moro monego bed ni tieko, abiro dong' matiek tijno. Koro nyaka ibed ng'ama nigi chir, kata ji wuoyo kik ichike iti, nikech in ing'e gima okeli kanyo. Bang' dwe moro achiel ariyo utieko to ji opogore. Gima dawacho mogik en honesty. Nyaka ibed ng'ama jaratiro. Mano gima ing'iyo bende tije. Iyudo ka in ng'ama ok honest, yudo mondo iyud nafas maber mbele kanyo bedo matek. Koro iyudo ng'ama, ibedo ng'ama bende nigi ratiro mare, in gi adieri, oh, sorry, en adieri. In jaratiro, jaradieri, kendo in ng'ama jachir. Presentation skills magi bende nyaka ichak tiegori. Kama chalo Rose koro, onego bed ni kimiye PowerPoint kata tich moro to ong'e kaka o present. Inyalo wuoyo mbele ji. Ok ibed ng'ama luor ma kata ok inyal wuoyo. Nikech companies go bende, kamano kaka ging'eyi, bosses go bende, kamano kaka gitimo ang'o? Ging'eyi. Daktari bo wacho ni, there is a lady in marketing division, apani asanene, aneno ka en ng'ama nyalo timo tijni. Koro in ng'ama inyalo luong nyinge kata kama ionge. Nikech osaneni, tiji wuoyo on your behalf. Kamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro mondo ijwang' iwinjo gi yo makare. Ang' wapenjre kanyo ka waduogo. In ng'ama kasore, ing'ama susore, ing'ama mbwakni, koso susruok e tich cha to tiende nang'o ka intiere kar kanyo. Sharon Ong'awo nigi welo. Ang' waduog wawinjgi. Jonyuol bende osebedo gi jok ma kamagi e alwora maru. Rose bende osebedo gi jok ma kamagi e alwora mage. Jok wacho ni kasore, gisusore, gidwaro ni mondo ni en kumoro amora, kama idware ng'ato to entie. Koso nitie jogo mamuol. Ikelo muolo e tich e yo machalo nade? Muolo kod bedo jal ma nyalo bedo gi chir. Pogruok nitiere kar kanye mondo mi wabed kod jok makare e tich kendo yud thuolo mag tijegi e yo moro madwarore. Wakaw yo masani kendo ka waduogo Sharon Ong'awo, ang' aduogo ni twak mondo mi miwa pacha Rose Olang' kaachiel koda ka Maureen Okal wan godo e studio marwa mar ariyo ka wadhi nyime kod chenro. Kik idhi mabor, med oro ote SMS line 2 3 6 0 0. Wakaw yo masani. Jogi mor ahinya nikech nyako ni dhi ka tedo. To nyako ni ok omor kata. Look at this. Kaka jatend polis no dwa dhi nyime gi kes mosebedo. Ing'e ni chakre kawuono ni ok achak kendo mako raket maduong' but room ni kendo. Nikech in kiweya ok adhi nyime gi ywak pile ka pile. Mchele ma niting'o e lwetigi onego ikir ni mama eka mondo odong' gi mor. Ok onego gidong' gi mor nyathi. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako ka kuku tu. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome on the way. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako, Wuod dhano biro hudhwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Gima niloyo. Aya, machiegni nyakwa Ramogi Ajwang', yweyo ni biwacho kende en mana matin. Welo bokonu ka giwuok oko mar studio ni ang'o matimore ga kanyo ka wakawo yweyo matin. En mana madho pi. Ka watieko to wadhi mana nyime. Kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang', weche thoth kantie kar ka nitie jogo manenowa kuonde mopogore opogore. Adhi ir Sharon Ong'awo mondo omi ang' okonwa gik mathoth matimore kar kanyo. An wacho ni penjna jatelo ni nyithindo mane oyiernegi courses ma ok gidwar to itimo negi nang'o mano mantiere kar kanyo maduogo bang' ka Sharon osekawo twak gi kanyo ng'ato bende wacho kanyo ni twak mora oluwo chenro achiel kachiel kaeto wan gi ote machielo kama bende wacho ni oluwo chenro achiel kachiel ma Lucas Akech wacho ni oluwo chenro omor ahinya gi twak mosna Lilian Ngala entiere ka achiel kachiel erokamano ahinya Sharon Ong'awo nitiere gik mathoth ahinya matimore kar ka to okinyi ma kawuono wasewinjo jolony gi penjo manopenj kar ka iwinjo jopuonjre mane tiegruok mag tich kata interns kata attaches gik ma gitimo kuonde mopogore opogore kata jok mantie job shadow wacho ni nitiere susruok kasruok jok joma kasa in gi japuonjre kanyo weche thoth ahinya mang'e ni samoro bende nitiere godo en e category mane idhi pare e yo machalo nade kaachiel koda ka janyuol bagno baka twak e tielo mar adek ma koro watieko godo chenro ni. Erokamano ahinya Cleophas. Ang'e ni dakika bende ringo mapiyo. Wadong' mana gi dakika matin e 20 mar mondo mi watiek twak ma kama. Dong' asome mana ote ariyo bang'e wadawinj anena pach Rose kaluwore kod okang' ma kama. Nene level mane? Osusore, okasore kose ni diere donge? Aya, nitiere ote ka mar Miganda Tony wacho ni that's why there's a unit known as Project and Entrepreneurship. Let them make use of this. This is Kenya. Erokamano ahinya. Ote machielo Halwala June wacho kanyo ni penjna Laktar John kaka nyalo yudo KUCCPS Nyaka na join e TVET, mano TVT. Pok anwang'e kata dichiel. En geno mara ni daktari biro bedo ka duoki. Tony Oduor, in bende ichiwo pachi kanyo. Wacho ni kos onge mar janyuol, en emonyuoli, ong'eyo gimomiyo oketi kanyo. Gima ywago en ni help gi capitation. Awacha yweyo. Erokamano ahinya. Akawo ote mogik mano mar Quinta Mito. Wacho ni help gi KUCCPS. Be sani nitiere aya. Par ni bende nitiere dwaro asom ote mogik kanyo mano mar Quinta Mito. Wacho ni help gi KUCCPS bende sani nitiere. Nitiere Dominic Oyugi wacho ni owada asemanyo tich mana somo mar wiring. Mail dani. Kosi wacho nang'o? Mail dani adonje ngware. Owada otamo wang'a. Mano bende mabiro ga kawacho ga mana ni tich en tich. Olo ibed gi tich makelo ni yuto to bede tich ma bende inyalo timo e yo makare. Wacho ni tich mar decent, ma decent donge. Kokamano antiere ka pod antiere ka gi japuonjre Rose antiere godo ka gi Maureen Okal ma bende en janyuol. Maureen achak mana kodi kaluwore gi okang'. Nitiere janeno ma bende oro ote kanyo ka bende wacho ni japuonjre onego bed ni winjo janyuol nikech janyuol ma samoro ong'e nyathine maber, ong'e ni en ema onyalo timo course no mokadhe e yo makare. Akia ni pache nang'o nikech jopuonjre nyalo bedo gi dwaro margi. Janyuol samoro ong'e nyathine nikech en ema nonyuole, ong'eye nikech en mopire modongo mochopo kama entiere. Irwako paro ma kamano? Mano ema wacho ni janyuol en ochiwo mana iluongo en ochiwo mana yo. Onyalo mana advice nyathi. To hie hie an ang'eyo ni nyathi matimo gimohero nyathino biro loso yorene kende Sharon. Waseneno mang'eny kata mana wan. Iyudo ka samoro nitie gima ne janyuol onyisi ni tim to in bende intiere ing'e ability mari, ing'eyo nyalo mari, ing'eyo gimihero. To gimihero ng'e ni nyalo losone yo moro amora. Kata kisomo muma nitiere kama muma wacho ni the gift of a man makes room for him. Tiende ni nyalo mar ng'ato. Sani ineno ka weche nitiere mang'eny about talents. Gima Nyasaye noketo kuome, waluongo gi dholuo ni were. Were ni no kimede gi somo to iyudo ka nyathi nyalo muomo gode mapek malich ma chieng' moro nyathini nobuogi nikech notimo gima nohero in nimiye mana support. Gimar ariyo manyalo miyo samoro janyuol nyis nyathi ni in tim mana ma, iyudo ka en weche mag pesa. E KUCCPS ka e, nyathi koseyiero course, ing'e ni ng'ano sirikal chiwo pesa ma kata nyocha iwinjo ka sirikal ker owacho ni nyithindo koro idhi mi pesa gi sirikal. HELB bende nitiere ga. Koro iyudo ka koso pesa nyalo miyo nyathi dwaro kata ni anto we adhi atim weche mag fwambo gi keyo. To nikech janyuol onge gi yuto moromo Sharon, bro chune ni gima sirikal omiyo nyathi cha ema koro ang' noket nyathi mondo odhi otim nikech ong'e ni pesa ne to koro dhi wuok kacha cha. To ka pesa nitie to janyuol manyo mana ni nyathina ni in idwa timo ang'o? Be an adwa bedo gima kama to oyudo kaka sponsor to nyathi timo gigego piyo piyo malich. Ting'e ni Maureen nitiere lokruoge bende neno nikech nyaka sani bende ng'e ni omenda mar HELB ok dhi mana chiw ne japuonjre ka japuonjre, ichiwo ne jopuonjre levels 4 mag chan. HELB omenda ma bende piny owacho jakonyo godo jopuonjre kit somo mopogore opogore. Doneno ka bende dhi lokore mana kiwuok e anyuola mantiere koda chan. Bende kata mana kotenore kod courses sani bende kata mana kidwaro timo medicine bende idwaro timo fwambo bende courses maket kod magi bende osebedo revised kaluwore kod omenda mopogore opogore ma bende gibiro godo. Kanene kaka an, aneno ni en richo. Nikech kata kowuok chon Sharon, nyithindo ne bedega ma moko dwa timo daktari, moko dwa bedo jofwambo, moro dwa bedo japuonj, maybe at higher level nikech mag TTC chon ne pok obedo ga under KUCCPS, you get. To iyudo ka HELB ne chiwo pesa, janyuol bende ne chiwo support. Koro still nyithindo gi pod ne nyalo anyala somo irrespective of kama iwuoke. To ng'enyne nyithindo makawo ga HELB gin ga nyithindo mawuok e miye ma nigi yuto matin. To gigi pod ne timore. To koro ing'e ni sani e koseket ni KUCCPS ema yiero ni course. Tiyudo ka samoro ni qualify lakini KUCCPS ok oketi kama nonego bed ni ibete according to qualifications gi ka. Koro iyudo ka mae gi pacha en thiro oganda. En thiro kata mana jok madine obedo gi nyalo kod obuongo mar bedo nonyalo timo course kata mana mar engineering no ero. Ing'e ni koro otuone nafas cha. Koro ok en gima ber ma kaka janyuol daher kendo dakwa ni mondo Gik moko nitiere ma watimoga atima samoro kaka sirikal to onego bed ni ing'iyo gi matut ma jonyuol onego bed ni kawo gima very serious ma ka nitiere forum ma jonyuol nyalo wuoye erokamano to waduoko pile pile Be ni nitiere gi media skunde forum ma bende imiyoga jonyuol mar mondo mi olosi achiedh nade ma samoro bende gikadhe. Ing'eyo sirikal riek ging'eyo ni janyuol samoro gibo wuoyo to gibi wuoyo as a nitie ga gima iluongo ni collective bargaining uwuoyo e oga uwuoyo e kanyakla. Mano ing'e ni bedo ga gi pek moloyo ka koro ng'ato ka ng'ato uwuoyo mana kendu. Skunde bende thoth Kenya ng'ato wuoyo Mombasa ng'ato koro ok obi e yo moro mapek nikech representatives bende samoro telo kelo gik mang'eny. Iyudo ka representative en bende osenyise gi malo kuchocho ni koro nyaka odhi mana e yorni. Koro weche mag mibadhi chocho weche mang'eny sana ma ok ang'eyo ni jonyuol dwa chimo kure gi nyithindo Sharon, but nitiere a lot abo wacho gi kizungu, there is a lot to be desired e kaka gik moko timore e piny ka. To mano iyudo ka nyithindwa hinyore to gi jonyuol together. Erokamano ahinya Maureen. Ang'e ni sa ringo mapiyo. Rosa kele itwak, ang'e ni bende intiere gi penjo ne daktari. Kapok ichwalo ne daktari penjo, bende apenjie penjo ma bende Cleophas nochwalo. Nawinjo kanyo ka Madam Lilian bende nawacho ni nitiere kaka jopuonjre ma bende yudo tiegruok. Nyaka inyisri oko kacha. Koro nitiere categories ariyo, en ga susruok, kasruok, kose en nang'o? Akia ni in inyalo mana nyisowa nikech sani bende dong' intiere internship. Kaka dhi? Kar kasruok kanyo to ji nitie, ok oriambo. Nikech nitie jok ma en okasore akasa kata gimotimo okia, lakini kasruok to kasore. To lakini nitie gimoro ma ji nyalo mistake be. King'e timo gimoro tidhi time, kata kopenj ng'ama dwa timo gimoro to in iwuok idhi time. Mano be ok nyis ni koro ikasori. Koro kasruok nitie mar adier cha, to nitie ma koro ji mistake ni. Nitie kasruok maber gi kasruok marach. Marach. To gima bende nadwa wacho ni ne jonyuol, ka nyathi dwa timo gimoro, be nitie kaka inyalo konye mondo otim gima en be oherono. Nikech ing'e ni inyalo wacho gigi te, inyalo wacho ni oh, koro an ema an ema ang'eye, an ema yierone. To samoro iyierone gima ok ohero. To odhi mbele kotimo, to otimo atima ni otiek mondo omiyi degree no, mondo koro en odhi otim gima ohero. Mana mapiyo Maureen kinyalo duoko mano. Gima dawachi, janyuol part ni role ni mar mondo mi i-guide nyathi, ita nyathi to kik iwe. Lakini dawach bende kochakre chon, sani jonyuol ma sani olony, kendo nitiere gik ma ginyalo timo mang'eny. Kiseng'eyo ni nyathini ni nitiere gima ohero, tiseneno ka sirikal nyalo badhi mbele kuchocho, nyalo bagi. Ber mondo koro wachak ng'iyo ni to wa save nang'o ni nyathi. Ma kapo nono nochopo kuchocho to KUCCPS ok omiye gimodwaro, to i-support nikech nisekanone omenda moko ma inyalo tere godo timo yudo an alternative way. Wantie kata mana gi private universities. Samoro nyathini KUCCPS ok omiye nafas kuchocho to onyalo timo kata diploma moro. Koro gima watim kaka jonyuol, let's consider savings. Itwe atweya okanda tikano akana to chieng' moro ka nyathi chopo kacha tiyudo kaka koro imiye godo an alternative way. Erokamano ahinya. Ang'e ni abiro bedo kaduogo mar mondo mi awinj pachu mogik kaluwore ni sa bende ringo matek. Kata kamano Rose, ni nitiere gi penjo ne daktari kotenore kod yiero courses e KUCCPS. Mana mapiyo piyo minyalo penje. Penjona en ni ka nyathi oyiero gima odwa ni otim, to awach ni oyiero odwa timo degree. For example, ng'ato oyiero ni odwa timo degree mar civil engineering. Ting'iyo ineno ka points gi ok oromo. Be nitie kaka unyalo miye, unyise ni mae gima ihero, to lakini nikech koro ok inyal yude gi degree, wamiyi option mar chake gi diploma. Mano be nyalore. Kar miyi course moro to koro janyuol be koseneno moro ni to wacho ni ah, tima tima mae. Erokamano ahinya. Daktari dong' iduoknwa mana penjo maket kod mano. Erokamano. Timore mapani jo wawinjo ng'e ni KUCCPS ok yier ne nyithindo courses. Nyithindo ema yiero courses kendgi. Ma gidonj e website, ma gidhi e students login, ma giket index number gi, ma gi choose kamondik ni apply, ma gi apply courses gi te ma gidwaro. Koro gima KUCCPS timo en niya, ji adi mo apply course no, or ji adi madwaro course no, to capacity mar course no en romo adi. Kaeto wa rank the best mapong'o capacity no. Kwasetieko kano, koro wadhi e choice namba 2 mari. Kamano kamano nyaka choice namba 4 mar degree. Koro korka degree field, giyiero courses 6 nikech nitie choice 1A to gi B to gi C, kaeto 2, 3 and 4. Koro kopo ni idwaro diploma, iyiero ayiera. In ema iyiero diploma ni no. Kata idwaro certificate in ema iyiero. Koro wan tijwa en ranki kaeto wa place. Kwang'iyo merit to gi capacity ma course no nitiere. Koro KUCCPS ok yier nega students courses. Students ema yiero courses kendgi. We apenji daktari penjo moro. Daktari, iwacho ni KUCCPS ok yier, nyithindo gi nokelo choices mekgi. Koro chopo ga nadi ni at the end of the day nyathi wacho ni ok otim course manodwaro ka course ni to noko apply for? Koro mana gonge kaka wanyalo place ka ok iyiero. Koro samoro ng'ato paro niya ni course moyiero number one cha macha kende kende modwaro ma ka ok okete number one to mano koro en koro en koro mano koro osekun. Koro courses miyiero go te, choice 1A, 1B, 1C, choice 2, choice 3, choice 4, in gi opportunity mar land any mag courses miyiero go nikech ok in miyiere kendi. Sani eri nyo wachiw example mar medicine. Medicine nitie mana universities aboro kende mag public ma offer e Kenya ka, to gin gi sani nitie nafas 650 kende, to nyithindo mane oyiero medicine higa ma watime placement ni gin nyithindo 6,000. Koro in gi ji 6,000 moyudo A, moko oyudo A minus, to gidwaro nafas ma idwaro ji 650. Donge nyaka itim ranking miyud top of jogi? Koro ja A moro kodong' ka nok oyudo medicine, choice 2 noyiero agriculture. Agriculture ni modhiye ni a an ayudo A to jo KUCCPS ok otera e medicine mana adwaro, to en mana oyiero gigi te. Onge kaka system wanyalo teri kama ok iyiero. So nyithindo dwaro career guidance maber mondo mi gitim selection maber, mondo mi ging'e niya ok in kendi emidwaro course no. Courses gi nitie capacity ma ok wanyal kalo kaluwore gi kaka institution ka institution o declare ma ginyalo puonjo, nikech ok inyal kawo nyithindo 1,000 titero mondo odhi osom journalism to gin gi cameras abich. Gibiro tieko 4 years kanyo ka onge gima gisomo. Koro gichiwo capacity kaluwore gi facilities, lecturers gi infrastructure ma gin go. Erokamano ahinya. Ang'e ni Maureen nitiere gi penjo mogik. Dakika ringo, penja penja mondo daktari oduoki, kasto Cleophas biro ka gi kanyo. Koro daktari, apart from janyuol, KUCCPS bende offer ga career guidance gi eki? KUCCPS offer career guidance ne jonyuol ma program wa mana wacho ni iluongo ni parental engagement and empowerment. KUCCPS offer career guidance ne jopuonj mag careers, wa offer career guidance ne principals mag secondary schools, kendo wa offer career guidance ne students e levels ariyo. Level mokwongo en form 2, nikech form 2 ka gitieko to makoro gikawo subjects ma gidhigo e form 3 gi 4, kendo at form 4 level makoro gin candidates be wachako offer negi career guidance mondo ging'e institutions mantie, levels ma gin godo, programs mantie to gi requirements mondo mi ng'ato oyud course modwaro. Koro wa offer career guidance e spectrum go te ne jogo te, nikech magi gin jok ma are active e career guidance kendo career choice mar nyathi. Erokamano ahinya. Ang'e ni Cleophas kapok ikawe kanyo, Rose bende nitiere gi penjo ma bende odwaro penjo Lilian. Donge? Yeah. Nadwa penjo Lilian ni to kembe gi be nitie kaka ginyalo yawo yo mondo jopuonjre obi, mondo koro ing'e ni skul to osepuonji gik mondik e buk. Koro ibiro to e ground ka koro ipuonjori timo tich ma koro onego bed ni itimoni. Nikech kaka an nanyisi ka wachako, course matimo natimo atima nikech janyuol nonyisa ni atim. Be nok ahere. To lakini kaka na adhi ma koro agik third year, adonjo Royal Media timo internship. Kanyo ema koro nachako timo tijni maneno ni kare be anyalo here. Kanyo ema koro achako here tijno. Koro wach mar ni 15 years experience ni, ka nitiere ka unyalo yawo moro ma unyiso ji ni bi mondo wapuonji. Ing'e ni koro ka wasepuonji to itieko internship iwuok. Ka ang' iduogo tiduogo manyo tich to koro ing'e ni wasepuonji. Ka nok imako gimoro to koro mano wachni. Koro mano e penjo ma an go. Ka be unyalo yawo yo moro ma uyawo tuwacho kata ni wadwaro ji 50 mondo wapuonj gi tijni. Ang'e ni nitiere kata mana kembe mamoko ma bende yawo ga thuolo ma kamano. Lilian, mana kinyalo duoko penjo maket kod mano. Penjo maber ahinya, Rose. Gima anyalo kono Rose en ni kanachako nawacho ni nitie gimiluongo ni job shadowing to gi internship. Koro job shadowing ni ema miyo nyithindo kata graduates tiegruok mar neno kata kapok gi graduate. Actually, job shadowing en mar nyithindo mapod nie school. Koro gibiro to gi Gi have a feel mar environment mar tich no, gichako puonjore, gineno ka be tich mati, course matimo ni kaka Rose wacho ni mar janyuol no, course ni be awinjo ka dware kata ok adware nikech iyudo ka in ei tich kanyo ineno kaka jogo timore kata ka en HR, en marketing, en finance, en which background iyudo ka be adwa time adhi kode mbele koso aweye adhi kama nyien. Koro mano mokwongo mar tiegruok mar companies oningo yaw dhoudi gi through job shadowing mamiyo nyithindo nafas mar winjo kata bedo gi feel mar kaka tich chalo. Be course ma gitimo go be gin course ma de giher kata nigi interest margi kata gin gi dwaro mar endelea mar chorore mbele. To kichak ineno mar ariyo en internship bende. Pod I insist ni stakeholders mantie kae maduong' ahinya en companies. Companies onego bed ni nigi programs ailago ma dwe ka dwe kata ka en quarterly, like for us en quarterly. Iyaw i embrace graduates motieko ma koro ok job shadowing, ma koro jomosetieko. Gin be giyudo experience ma koro ka gin gindiko e CV kacha to Rose ndiko ni asebedo gi experience marom kamae, osebedo ko oyudo ginene tiegruok na aila no. Mar adek ne en initiative mar wacho niya experience ma companies dwaro gi it's high time gichak reduce gi. Tiende niya wa promote from within to wa create space piny ka. To Rose gini donjo ka gin green, kaka waluongo gi ni they are green, they are freshers, they are half baked. Half baked to in idwa ni ng'ama odhi olosnigi ma koro awuoyo gi HR practitioners gi companies udwa ni ng'ama otieg gi kata ng'ama omigi that experience. How about kwayawo doors wa wachako wa promote jo, level, jo 2 years jo 3 years next level to piny kae wakelo Rose gini freshers to gimbe giyudo tiegruok. Koro apani those three initiatives kwaketo in place as companies as organizations wanyalo konyore malong'o ahinya. Koro onge kaka this conversation can be complete kata ni otieko en whole kopo ni janyuol gi nyithindo kende mowe kendgi gi sirikal. Sirikal, Madam Okal nosewacho maber ni sirikal bende is overburdened because gimbe they can only do much. To wambe koro as companies we need to come in. We open our doors from the level entries, we push up promoting from within. Kapok ikwayo 10 years experience, kaw jo 10 years ma in godo go, chor gi malo. Piny ka dong' nafas, kaw freshers waket kanyo. Thank you. Sharon Ong'awo. Erokamano ahinya Cleophas. Donge ka wegi kanyo aneno ka sa ringo maber. Erokamano ahinya. Awacho ni kinde ma wantiere kar ka gik moko osebiro kacha e yo moro ma piyo ahinya kendo penjo medo mana donjo. Wadong' gi dakika maromo ang'wen. Ang'e ni thuolono dhi tiyo kode maber mondo mi wayud ote madonjo kacha SMS, Facebook ma pod medo mana donjo kar kacha mondo mi waketgi e yo moro makare. Penjo thoth kanyo mano bane John kaachiel koda ka Daktari John kod Lilian Ngala, Maureen Okal kod Rose Olang. Kama wantiere kar ka wanyalo yudo ote adek kende mano ka, ka watieko kanyo koro wawuok. Duncan wuod Mary owacho ni tich ok yier. Owacho ni tek no nyalo kelo otonglo moro ma iket e chiemo e mesa. Erokamano ahinya Duncan wuod Mary, tich ok yier. Gideon Ndaya wacho ni ogo ka bondo chiewo maber okinyi ma kawuono. Nyithindo olewo kodwa bang' tieko course. Akia ni en wach mane Kenya kae. Erokamano ahinya Gideon. Ongwena Elias wacho ni Kenya kae ka ofuko ni ni nono to kata itim course nyaka degree 100 to ok yud tich. Mar ariyo, nyaka to ing'eri korka inyalo yudo tich. Omiyo piny Kenya ni dwaro lemo kata ka tek. Owinjore ouse opogne jo Kenya. Ng'ato ng'ato dhi omanygo piny moro odagie. Aya, ote moro kapod wanya yudo kar kanyo. Mano Honorable Vincento Obel owacho ni tich to en tich ndi. Mae owacho ni job vacancies moko be nitiere mago mag TSC. Awacho ni sani koro inyalo wuok kanyo idhi manyo mago mag ECD teaching nikech mano bende alternative mantiere kar kanyo. Ka watieko, nitiere ote manya bedo ni nitiere kar kanyo. Duncan Wuod Mary tich ok yier, erokamano ahinya ote no waseyudo kar kanyo. Koro ka watieko, ang'e ni wada yudo wach mogik kowuok kuom welo man godo e studio kinyi ma kawuono. To kata kamano kapok achako kuomi Daktari John Oluoch. Eric Okoki wacho ni jatwak machielo wacho kanyo ni ji onego bed ni retire ka gin jo 45. Mano tin yawa. Owacho ni kanyo kaka responsibilities koka medore, pesa mar tero nyithindo skul kaachiel kod dwaro moko mag ngima pod nitiere. Brother Kuku George bende wacho kanyo ni e network kendo adieri gima nitie wachwanya ni sirkal giluongo nyaka jok mane oseretire ni mondo mi oduog e tich. Gigi pod nitiere kar ka. Oganda timo courses mopogore opogore. Daktari John, iyudo thuolo mar twak kod jopuonjre e mbalariany mopogore. Awinjo weche mag third division gi be awinjo ni timore moko e mbalariany mopogore. Iwinjo ni moko bende timore e mbalariany ma Moi, moko ni Maseno eh, mitimo sani. Thuolo ma itimo gi godo kod kuonde tiegruok mamoko. Kaw thuolo ni e wach mari mogik. Uh, kaka ugedo nyithindo e sikunde, chenro ma ponono bende pod untiere godo, inyalo mana lero negi kaachiel koda ka gimoro ma ponono ok wamulo mana e bwo dakika achiel, kaeto bende ang' watieki. Ang'eyo maber ni bende koro uyaro bede udonjo nyaka e KMTC, miwa maling'ling' mantiere kanyo. Um, sani wamiyo nyithindo manyiewo yiero course to pok oyudo chance mar revise mondo giyudi ma rumo tarik 8. To kendo wachak wamiyo nyithindo ma pok no apply at all at all nyaka ne gi wachak timo application mane wayawo portal. Gibende wamiyo gi thuolo mondo gi apply kik wegi oko. To ok water nyithindo e universities kende, watero nyithindo e universities go, TVET institutions, national polytechnics, TTCs gi mamoko. Koro ogandawa ma dwaro somo, madwaro tiegruok e yore molony mag higher education, kik we mako apply nikech ka gi ka ok gi apply jomoko to pod biro mana apply ka kawo chances go to dhi godo. Koro nyaka wayud thuolo ka wan e studio kama mar wuoyo gi ogandawa mondo wakon-gi ni kik ng'ato owe, kik ng'ato dong' chien nikech somo ema biro hakikisha maisha maber mbele mar nyithindwa. Erokamano. Erokamano ahinya. Ng'e maber ni thuolo machielo wabiro yudo mondo ikonwa malach kotenore kod okenge ma untiere godo mago mag keto jopuonjre kuonde mopogore opogore. Lilian Ngala an kuomi kendo koro ang' ikaw thuolo ni bende ilose kod nyakwara Ramogi Ojwang', jogo mane tich, jogo ma manyo tije gi gigo monego bed ni gitimo mane bwo dakika achiel bende ilos kanyo kimedo wach mari mogik. Erokamano Cleophas gi thuolo mogik ni. Ne jo Ramogi ma winjowa kata ma nenowa, mokwongo en students, graduates motieko, ok students, kata graduates mokwongo ema dawuo godo. Bed gi hope, bed gi the right attitude to gi the right character. Tich biro biro. Hope no kende momiyo koro character ni bedo makare. Kik ibed gi chuny matin nikech when you have hope gi good character gi positive attitude, tich ibiro yudo. Mar ariyo en mar jonyuol. Jonyuol beduru coaches ne nyithindo, beduru osiepe gi nyithindo. Kik uwe nyithindo ni udwa raise gi kaka nubedo raised. Nyithindo sani nyaka ibed osiep kode, nyaka ibed coach ne, nyaka ibed mentor ne. Mogik en companies. Wayauru our doors mondo jopuonjre odonji, gipuonjre, graduates go opuonjre, giyud experience, molo wacho ni gin green, we cannot hire them. Idwa ni ng'ama opuonjni, opuonjgi ka ok wayawo negi dhoot. Wayauru dhoudiwa. Mano ema anyalo wacho mogik. Mar ang'wen mogik kabisa en joma nie tich machalo Cleophas gi Sharon gini. Beduru joma nigi that the fact that ni wan gi tijego ma sani watiyono, bedo gi right attitude, attitude ema biro medo songi mbele. Koro have the right attitude as well. Gima anyalo wacho mago en erokamano kuom luongowa. Asante Erokamano sana. ahinya Lilian Ngala kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV. Lilian Ngala jalony e wechego mago mag ndiko ji e tich, mano HR practitioner kendo tiyo tijno mar HR. Kamachielo bende Daktari John, erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa. En puoch gi pak. Ote pile pile ka wan kod twak ma kama wayudogi kendo oganda medo yudo thuolo mar tiegruok. Nyakwar Ramogi Ojwang', mano ema ang' kelowa e giko e studio wa makoni ka koro abayi achiel kachiel nyaka ir nyawadwa Sharon Ong'awo mondo mi bende koro ang' olung'e kanyo ko en kata kod Maureen Okal kod Rose Olang'. An nyinga Cleophas Oluoch, natayo studio makoni kawuono man gi jolony. Sharon Ong'awa nigi janyuol kaachiel koda ka japuonjre. An aluwore gi kanyo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar Mokeu nyaka Chisango. Waterie ka nyaka Njira. Sharon, tieke. Erokamano ahinya Cleophas. Bende wachoga ni ka twak mit bende sa riore. Kamano. An twak na mit na be nikech bende ayudo puonjruok ma koni kod kocha donge. Kok mano walore donge. Achako di Rose Olang'. Wachni mogik otieko. Wachna mogik en ne jopuonjre en ni sama isetieko somo to bed ng'ama open minded. Inyalo dhi kata kamoro tinyisogi ni an ka mondo volunteer, ok an ka mondo ochula, mondo ayud skill ni. Nikech kik wabed jok madwa mana ni itieko school to idwa nochuli. Ineno? Mano e gima dawach. To jonyuol be obed gi relationship no gi nyithindgi ma imiyo nyathini gima odwaro, ok gima in idwaro ni. Erokamano ahinya, wach maliw ahinya. Maureen Okala, wachni mogik. An tatieko ka litna ni wadiwo gi nyithindo kaka jonyuol. Nyithiwa nie drugs, nyithiwa are hopeless, nyithindwa chandre oko ka. Koro pod adok back to gima nawacho mar ji mondo retire. Jonyuol retire, iwacho ga ni life starts at 40. Iwinjo kata ka janeno moro wacho kanyo. Koro wanyalo excuse, wase, wawach ni if it starts at 40, let us purpose. to end it at 50. Mondo koro at 50 ng'eni janyuol oseloso manondiki kamoro amora oseloso capital. En odhi otim biashara biashara neno ero odhi otim gimoro ma bende onyalo create godo tich mamoko bende oabsorb nyithindo to chien koni bende space obedo created ne nyithindo Sharon. We are wasting our children. To ok en gima ber. Koro manyuru kaka uwuoyo gi sirikal mondo ogol ji e tich at 50. Ichoni at 50, sani koro ichore. Miwacho ni Eh, donge 45, achore nikech sani ji koro ji ichore ywak. nyaka 50. Eh. Eh, ji mondo odhi 20 years kitiyo Sharon oromi loso capital ni. Move Ichak godo out. ohala ndik jomoko e tich. Ndik Mondo jomoko thuolo oyudre. create space piny kacha mondo jomoko odonji. Wach ma bende sira aneno kik in owiye Rose. Mano ayiego kabisa. Kaka wanyako romo ga jwangi kanyo bende makelo e giko mar twak ma kama agoni erokamano ahinya Rose kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Maureen Okal in bende agoni erokamano. Nyako romo ga jwangi kanyo bende makelo e giko mar twak ma kama. En geno mara ni okinyi ma kawuono iyudo puonj makende nikech okinyi ma kawuono nwantiere gi welo ang'wen duto te ma bende osomonwa paro kaluwore kod tiegruok ma bende gintiere godo. Gi kanyo ema kelo e giko mar twak ma kamano. Nyinga en Sharon Ong'aw. Gi sani adhi bedo kaka oyueyo matin aduogo gi chenro mano mar pok opogore. Kik idhi mabor. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni e chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu matayo chenro ni en Andruth Otieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Nong'ad pendi gi pesa. I don't deal with the subordinate staff. Idwa turo na dhoot. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Nyakoro Mgajwang'a chieng' tich ang'wen e TV mar Ramogi chakre saa ariyo nyaka saa adek mar okinyi. Chenro en mar pok opogore. Chenro ma bende ikelo ni kod an Sharon Ong'aw. Okinyi ma kawuono antiere e gwenge mago mag Komarok Phase 4, antiere e duka mong'ere kaka Almas Beauty Charm. Abiro romo gi nyadendi ma bende timo pok mano mar makeup. Oduso nyiri to bende otimo kogno. Entiere gi kogno ranyisi mopogore opogore nikech wang'e ni kaka nyiri wahero okenge mag dusruok. Koro kiny nyadendi kata mana ng'ama wuoro isudo machiegni itudri kodwa. Kaka pile lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Ibedo kodwa nyaka giko mar chenro makama. Arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore mana kwachako nyalo nyiso nyakwar Mgajwang'a nyingi gi gimitimo. An iluonga ni Almarina Ikai, adak Komarok Phase 4, an around Githa Court. To an atimo makeup, aloso nails, yeah, to bende auso gik moko bende. To Alma, akia ni nikelo ng'eyo karang'o ni inyalo loso kogno bende inyalo timo makeup? Nachako gi school. Nadhi attend school ma makeup, nopuonja gi japuonj miluongo ni Mwanjus. En ga Nairobi kacha in Bihi Towers. Koro napuonjora for 2 months, alafu koro achako koro timo ne clients, friends, pole pole ka get more experience. To duka nayawo last year around dwe mar 4. Alma, ne en higa achiel chakre ni yawo duka, nobedo nade? Chakre ayawo tich en higa achiel. Tich samoro ber, samoro nitie low, but koro ing'eyo samitimo sami in gi customers ma koro the work is picking, you save for the better, for the bad days. Kinde ka kinde ng'ato kachako ohala nyaka obed gi pesa mochako godo ohala. Dho ngere luongo ni capital. Akia ni pesa mar chako ohala nigolo kanye? Ohala nachako gi pesa matin, lakini bende no, nayudo kony from Equity Bank. Yeah, koro nachako gi pesa matin, achako gi loan ma 30,000. Aya, pole pole adhi asave kodgi for around 3 months, alafu kendo acquire another loan ma 50K. Mar mondo mi Equity ochiw ne ng'ato hola, nyaka obed e group. Akia ni mari nobedo nade? Mana kinyalo miyowa sigana. Ani group miluongo ni Koovi. Nwa form group ka wan, wan ji 5, and then pole pole wa introduce jok moko 5, koro wan members 9. Koro e group nendo kaka wan ji 9, koro lazima ibet ni isave, ok nyal miyi pesa nono, lazima in gi some limit or a good amount of money like a security. Wuodhe gi Equity akia ni osebedo nade in terms of kaka gisiro ohala ma bende itimo? So far so good. Anyalo wacho ok anyal complain ahinya. Equity tera maber, to bende ka en loan achulo bila pressure. Iye kaendi aneno kitimo chenro mopogore opogore. Kopogore gi makeup, naneno kanyo kiloso kogno, perfumes bende iuso mantiere toki kanyo, lewni bende nwarado godo kwadonjo. Mar mondo mi customers magi mabiro nyiepo ka onyiew mwandu magi, akia ni gitiyo gi yo mane? Nitie format ma gini o introduce, Equity nitie agoro godo en paybill account, paybill number en ga 247247, and then koro account number en mana namba na, koro kamano kaka gichudo ga. Ang'e ni bengi mar Equity jachiwo tiegruok mopogore opogore kaka ng'ato nyalo boost kata mana idho ohande ma bende otimo. Akia ni Equity gin gichiwo ni tiegruok mare mano mar mondo mi itim ohala e yo makare. Ikelo ga jopuonje ma puonjowa ga kaka inyalo budget pesani, kaka inyalo tiyo gi like bills ni, kaka you manage your income. Dibed ni osekonyi? Ya, osekonya ahinya nikech samoro ayudo ni kapok a budget ne pesana tayudo samoro a misuse, lakini katiyo gi the knowledge mopuonja tayudo I have a lot to save. Ang'e ni ohala ka ohala ma ng'ato dibed ni timo, jomoko machielo bende timo kit ohala machalo kamano. Ang'e ni ei Komarok kae ok in kendi ma samoro dibed ni timo makeup. Nang'o miyo ni ng'ato owe kama itime makeup moro mar mondo mi obi e duka mano mar Alma mondo mi owiche? First of all, an gi like a page on Instagram iluonga ni Tashe by Alma. Koro kanyo ema aketo ga picha or tija katiyo. Koro mano nyiso miyo client neno tij matiyo matimo, alafu gi gidwara. Alma, kopogore gi duka, be nitiere jok ma samoro dibed ni odich ma deher mar mondo mi otimnegi makeup e ot. Akia ni kopogore gi duka, be in thuolo mar dhi kata mana e ute ji samoro mar timonegi makeup, samoro kata mana ofis? Atimo ga house calls, to bende atimo ga arus, atimo ga ruracio genege, baby shower. Erokamano ahinya kata mana kuom nyisowa kit makeup mopogore opogore ma bende itimo. Bende ang'e ni nitiere kit makeup mopogore opogore kaka Alma samoro nyalo bedo ni timo. Mana kinyalo lero ne nyikwa Ramogi Ajwang'. First of all, nitie basic makeup, that's a natural makeup, ma koro kata kirango ng'ato ineno otimne makeup, lakini kendo ochal achala kaka entie, yani onge features mo change ahinya. To nitie full makeup. Full makeup iyudo ketni nyaka eyelashes, imedo ni eyelashes, inyalo medni eyebrows, yani iketo eyebrows ma mok meki, yani i enhance your looks ahinya molo kaka ichal, yeah. Yani ji go ng'ato nyalo dhi to an extent ma kata kik ing'e mae to ng'awa. Bende kotenore kod makeup, nitie ga makeups moko ma ng'ato timo for movie. Samoro ka ng'ato wang', nitie kaka itimone. Akia ni mago be e makeup ma bende itimo? Mago ok an specialize in. Yeah, noka learn on those special effects. An atimo atima mana natural makeup or everyday makeup. Akeni Alma kaka jo ohala ma bende nitiere paw weche mag ohala mag dusruok. Nitiere finance bill kata mana sani en chik. Mano paro kata mana chik mar omenda masani madwaro medo omenda ahinya ahinya e mwandu mag dusruok kotenre koda makeup mag dusruok, eyelashes, eyebrows mabandia. Akeni pachi kaka jatim ohala kotenre kod mano dibed ang'o? Neno kaka i-tax wa in everything. Koro ken kata foundation, nitie foundation moko mano nyiewoga 800. Sani inyalo yudo ni iuso ni for 200, 2500. Koro for us to just maintain whatever you are doing, koro wambe wa fix our prices. Bende isebedo kata mana kinyisowa kit makeup mopogore opogore ma bende itimo. Nyakwar Mgajwang' manenowa sani, deher ng'iyo ni Alma nengo ne en nang'o nikech kaka nisewacho, itimo mar baby shower, samoro itimo mar arus, samoro itimo mar dhi ofis. Nengo gi chal nade? Koro ken basic en around 1500. To ma baby shower gi kata arus tegemea gi kaka owinjore gi clients. Yeah, so ok kila ng'ato manyalo afford the amount that you are offering. Koro inyalo yudo nitie ng'ama nyalo miyi kata 2000, 3000. Bit bro depend kaka uloso gi client to uelewana. Alma wadak e piny mantiere gi lony manyasani kopogore gi nyiri ma bende ohero dusruok tinde nyaka chuo tinde dusore chuo wicho makeup chuo wicho kokgi akia ni gin bende itimo negi. Pok adeal gi dichuo, pok adeal gi any man, yani but chieng' manipuonjowaga nikelonwa ni nwayudo ga nyaka nitie dummies like you have to have a model ma dichuo but sasa ka an podi pok a have a client for like a man for a makeup. Alma nikech pile ka pile wawachoga ni puonjruok iwachoga ni lokruok e yor dongruok donge koro mane jal ma samoro deher ogombo wicho makeup ohero dusruok ang'o gini madwarore mondo ng'ato ochak kata mana dusruok. Basic matimo makeup, ng'ama puonjore makeup onego bet very focused and yeah, akwer focused on what you have been taught, to be onego bet gi passion. Kik ok inyal donjo e tij makeup ama idwaro learn makeup to kionge gi passion. Nikech learning nyalo bet be boring kokin kin. Inyalo yudo ng'ato obiro kawuono class kech gima nopuonje kawuono ok omako koro miye that impression that ah, I'm not gonna do it, can't do it. Mondo ng'ato olos kata mana ong'e wicho makeup ang'e ni nitiere ga gik madwarore iwachoga ni starters mag timo makeup mar mondo mi ng'ato odusre kata mana wang' bende inyalo mana nyiswa ni mar mondo mi ng'ato odus wang'e features mage monego bed ni ochako go. Gima aneno ga ka en very important on makeup en the eye details. Eyebrows, the eyeshadow. Kise master mago to inyalo timo everything else. Mbui ake ni yudori kanye kintiere gi Facebook, Instagram, TikTok, Twitter duto te inyalo mana nyisogi. Social media inyalo yuda e Instagram, inyalo yuda e TikTok by the name Tashia by Alma. Bende Alma ok makeup kende mitimo niwacho ni itimo makeup bende iuso lewni ma bende nwaseneno bende iloso kogno. Kogno bende tinde obiro e yore mopogore opogore inyalo mana nyisowa rang'iny mopogore opogore mag kogno ma iloso. Okay, kogno atimo ga gel, atimo acrylics, atimo be stick-ons, atimo just no, atimo nyaka normal polish. Pogruok mage ma samoro ne nitiere chon gi kinde masani mago mag loso kogno. Sani nitie a lot of mosebiro, inyalo yudo ni ng'ato dwaro hard gels on nails, hard gels on tips. Inyalo yudo ng'ato dwaro kogno ma bocho bocho. Yeah. Akia ni paro mane kata mana advice mane madichiw ne ng'ato nikech ang'e ni mar mondo mi ng'ato odhi ing'e ni makeup samoro kata mana kogno luwore gi tich ma ng'ato timo. Akia ni kaka jal mosetimo makeup kuom thuolo malach advice kata mana paro mane madichiw ne ng'ato kotenore kod wicho makeup kata mana wicho koke. Ng'ato ka ng'ato nitie kaka ohero lakini on my view ng'ama tiyo kama office inyalo keto kogno mag nude gi eki. Ng'ama like a party girl nyalo keto anything crazy to green, orange kaka en modwaro. Yeah. Bende kaka jok matimo arus be aneno ga mostly kata wan watimo ga mana nude. Natural look, nudish, yeah, look. Tich ka tich nyaka bed gi achiedh nade mage. In iwacho ni dukani nikelo yawo higa mokalo. Nyaka sani aparo ni en higa achiel. Achiedh nade mage ma isebedo kineno? Challenges to ng'eny nikech iyudo samoro nitie the flow of customer nitie piny. Iyudo samoro ng'ato biro dwa mondo imiye iti kuomi to okoni ni I will pay you next week or something. Koro iyudo nitie challenges gi eko. To idwa keep customers, ikone sawa, we atimni alafu ibochula baadaye. Iyudo bende kaka economy kaka dhinwa sani. Iyudo kata customer maninenoga kakalo to biro ineno to kalo mana bathe kucho nikech oluor kalo buti ikone ni karibu isebudhana biye kata atimni kamae. Gima tiere gi achiedh nade nyaka bed gi ber mare. Ber mage ma bende oseneno? Ber to nitie nikech anyalo riyo kae a day or two, then ayud maybe tich maoko which is well paying more than kaka anyalo bet kae. Products bende ang'e ni utiyo godo mopogore opogore ka. Ng'ato nyalo penjo ni to products mwaneno ma isebedo kitiyo godo igolo kanye? Most of the products matiyo godo anyiewoga e cosmetics town. Moko be samoro aoroga my mother in law kelona. Alma, mar mondo mi wich makeup, ang'e ni nitiere ji mopogore opogore, inyalo yudo masilwala, malando, mopogore opogore. Mar mondo mi wich ng'ato makeup, akia ni gin ang'o ma bende ung'iyo kapok iwicho kata mana ng'ato? Warango ga ng'ut ng'ato kaka chalo, warango ng'ut ng'ato, warango wrist ne kaka chalo. That's the color of the wrist and the neck. Ema nyiso ga ng'ato the color monego ipak ne ng'ato e wang'e. Koro inyalo yudo ng'ato maybe is a challenge, iyudo ng'ama nitie gi color mok chal gi dende. Iyudo the neck is way much brighter than the face. Koro kanyo nyalo miyi challenge. Koro miyi mondo i apply a lot of a shade. Alma, kata kapok watieko kata mana chenro ma kama, samoro ng'ato nyalo penjo ni Alma ni be samoro nyalo biro kuma ntiere, nikech ok ji te ma samoro ntiere buora Nairobi. Samoro ng'ato neni Migori, Siaya, obed kata mana yo gwenge mag Asembo. Bende en thuolo mar dhi kuma gintiere? In case ka ng'ato dwaro yude e simu, nyalo yude e 0712434238. To kin kuma bor, unavailable for traveling. Koro nitie kaka wanyalo loso kodi, kaka inyalo pango kaka bor chopo kuno. Expenses nyalo bet mari. Mostly en ga mar client, the expenses ka travel. Yeah, anyalo biro kata ndege, tichulo na ndege tabiro abira kumintie. Yeah, to, sani an Komarok phase 4, but I'm available for flying, traveling, taking a train, kumintie tayudi. Alma, nitiere penjo ma nyikwa Ramogi Ajwang' oheroga mar mondo mi apenj ahinya ahinya kotenore kod tiegruok, training. Nikech wadak e piny ma kila ng'ato manyo yo manyalo yudo godo yuto mare. Bende ichiwo training? To kichiwo, ichiwo gi pesa adi? Apuonjoga ji, apuonjoga mostly masepuonjo ji en makeup on yourself, on self makeup. Kibiro kuoma tabo puonji kaka itimo makeup, itimo makeup kuomi. Ng'ato mimako piyo, inyalo kata timo ne ng'ato. In 2 weeks time wanyalo decide that ichula 15,000. Manyiso ni tiegruok kotenore kod wicho makeup, dusruok. Ng'ato nyalo mana timo e kinde thuolo mar jumbe 2 to bedo ni ong'eyo ahinya. Ka wiyi ok tek timako makeup in 2 weeks, 15K in 2 weeks. Salma, samoro wachni mogik ne nyakwar Ramogi Ajwang' ma diher nyise, nikech ang'e ni bang' ma ibiro bedo kinyisowa kaka iduso ahinya ahinya kaka itimo tiji e iye kae. Wachni mogik debed ang'o? Kitimo biashara, kiki yaw kawuono biashara, alafu iwe biashara, ni biashara ok dhini maber, kendo kiny i relax kendo iyawo biashara next week. Biashara dwaro kawuono idonjo e tich, kiny idonjo e tich. That's how we do it. Kaka kono mbele, inyalo yuda in social media, iyuda Instagram by the name Tashe by Alma. To bende TikTok inyalo yuda gi the same name, Tashe by Alma. Karibuni, ukelna coins mun godo kukuluor. Watim biashara. Alma, agoni erokamano ahinya kuom nyiso nyikwa Ramogi kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwang' kata kamano chenro pok orumo nikech gi sani adwaro mar mondo mi Alma kata Almarina onyiswa kit pok ma bende entiere godo. Nitiere nyadende ma bende nitiere ka ma bende obro bedo ka oduso. Mano e kit pok ma bende wadwaro neno gi sani. Koro wachako gi eyebrows. Ni shade, shade kumineno ni onge yier eyebrows. Kuma onge yier wich ipong'o gi eye pencil. Alafu mbele ka itemo i create a natural look. Kisetieko goro, ikawo brush, brush eyebrows ni kadhi gi malo. Alafu ikawo concealer. Abo tiyo gi concealer ma lighter than her normal shade, two shade lighter or three. Koro wabo outline the eyebrows. So my client dwaro mana basic makeup, ok odwar weche mang'eny. Odwa ndiso ne eyebrows machal ka gima gin meke. Wa blend the concealer kik onere marach. Alafu wabo kawo the foundation that dwa chal gi face ne. Koro wabo tiyo gi Pro Base to outline the upper side. Mar ariyo en mar eyeshadow. Kwasechopo e wach mar eyeshadow, blending be onego bed tich maler. Onego i blend malong'o. Koro wadwa timo gimiluongo ni cut crease. Cut crease watiyo gi eyeshadow primer emitiyo godo ka base mondo the eyeshadow opop onere maber. Base primer niendi tuoga piyo, koro miya mondo aket the eyeshadow kapok otuo. Ng'ama nopuonja, my mentor nokonowa ni kidwa dhi go for the original products, don't buy the fake ones. Koro wasetieko product mar eyeshadow, process mar eyeshadow, wabo pakone mana mascara. Wabo wiro wanja waterline. Iketo ma dry to ok obi konyi. Ibo yudo ni blend to onge gima timore. Kidwaro a smooth face ti onego imadh pi mang'eny. Nyakwar Mgajwangi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono. Mana ka nasenyisi motelo, kiny ma kawuono nwabiro ni achiel kachiel kwawuok e gwenge mago mag Komarok Phase 4. Duka ma bende nwantiere ong'ere kaka Almas Charm Beauty Parlor ma bende nitiere e gwenge ma kamagi. Alma osetang'onwa kaka otimo kit pok ma bende nitiere godo. Ineno kanyo dusruok mago mag wang' ma bende otimo, bende kogno. Ineno kanyo ka owicho rang'iny mano mar gel. Koro namba ne bende osechiwo, mbui mage bende nosechiwo kanyo. Koro kidwaro mar mondo mi ochiwni tiegruok, bende nowacho kanyo ni ochiwo tiegruok, koro nyalo mana ywane tol. Kokamano, pile ka pile ajawacho ni chenro ma bende akelo nyaka kelni gi puonjruok moro amora. Aparo ni odiochieng' ma kawuono iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kwanyo. Warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro sa en sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi. Chenro ma bende ikelo kod an Sharon Ong'awo. Rituru masani. Gin giweya, ok wadhi nyime, giywak pile. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing, but how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. Paul, what are you talking about? Come on. Get out, Marcus. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Jiboost na 1,000,000 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde 1,000,000. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Ngeso Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Masemana chake na kuromoga jwang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Injili Kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo ka yango ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kocha moro machielo ne bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok aneno e pinyni? To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny Luo duto. Drama, Iwani umbi ok awinji. Umbi asewinjo gi mabor. nyiero, An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kodi. tuke mag hera, Jaber ineno kaka herawa kodi ni mit maratari. Ma ing'e ni jogweng' gomba gomba. kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Chako bet gi tuo mar diabetes no, nwang'iewo yedhe gi sindene e town. Basto bang'e nwa wadhi DMI, ne mokwongo nodhi pimne pim moro miluongo ni HbA1c. Kanyo ema nokwongo dhi e DMI mokwongo. Bang'e kane jo DMI osekawe, koro jo DMI ne konyowa, gimiyowa yedhe, gimiyowa sticks, mane ndalo machon ne tamowa kata ng'iewo. Ndalo moko ne wanyalo bet kata dwe achiel ka ok wapime bo wakia kata ni skach en adi, watiyo mana gi yath. Jo diabetes jo DMI osebedo ka konyowa gi yedhe, gi sindene, kata kodhi skul sani to onge gima chande nikech kochopo e skul to obro mana chuore kende, jopuonj konye e skul to ochuore kende, kendo koduogo dala to onyalo pimore kende. Wadwoko negi erokamano kendo wakwayo Nyasaye mondo omed konyogi. Mae kinde mar chung' motegno kendo wuok oko ne Citizen Digital DMI Diabetes Walk. En wuoth makende chieng' ngeso tarik 8 dwe mar 7 Carnival Gardens kochakore saa 1 okinyi. Orwaki mondo ijiw oganda gi puonj kod omenda mar konyo nyithindo modak gi tuo sukari kata diabetes e piny Kenya. Ka inyiewo t-shirt achiel kuom Kuom nengo mar silings 1000, inyalo yudogi e DMI Center man Jadala Place e apaya ma Ngong Road. Mondo iyud mathoth, ywana tole namba 0722 75 58 28. The Citizen Digital DMI Diabetes Walk osir gi kambi mar Royal Media Services kotenore gi Kenya Diabetes Management and Information Center. Wawuog oko mondo wasir nyithindo modak gi tuo sukari. Nyakoro Moge Jwang' oyawore kendo machiegni wantiere kodi kae gik mathoth mosebedo kacha ka timore. Mano odiochieng' ma kawuono wabedo gi twak mokwongo, twak mar ariyo koro chako sani wasewinjo kacha weche mopogore opogore. To bende e kidieny mar mbaka oromo Nyakwar Moge Jwang' wakoni gigo matimore e kor gwenge. Mano e gimomiyo wadhi koni bende weche moko mwadhi bedo ka wamenyo ni odiochieng'ni ma kawuono madhi bedo kacha ka loso weche manyien mago matimore e od bura, matimore e doho, matimore e paw siasa, wechego mag thieth, matimore e counties kaachiel koda ka kwan mamoko mathoth Nyakwar Ramogi Jwang' wadabedo kacha ka wakoloni kendo wakeloni achiel kachiel. Odiochieng' ma kawuono wadabedo kae kod romo kod bura kata twak wadabedo kae ka watwago kodi achiel kachiel ibede kod ng'eyo ni odiochieng' ma kiny en odiochieng'no ma sabasaba. Sabasaba mokwongo Nyakwar Ramogi Jwang' mano bag kanyo e higa mar 1990 ne chalo nade gi moko mosebed ka ibago e pacho kae kod joked ne ratich oganda riwruoge mopogore opogore mago mag joma kedo ne ratiro ma opogore opogore bende osebedo kacha ka bago ng'anyo ma kamagi chieng' sabasaba. En ang'o ma gihingo ga odiochieng' e odiochieng'no mano mar sabasaba? Sabasaba ni to tiende ang'o? Odiochieng' ma kawuono wadabedo kae ka watwak mondo warang ne okenge mage mosego mano sabasaba mokwongo mano tarik 7 dwe mar 7 higa mar 1990 kane piny Kenya nogoyo okang' maduong' ahinya mano ka irango kanyo ni kanyo ema koro ne safar ochako mano mar loso kendo bero wechego mag duond buche. Motelo ne mano duond bura mantiere kar kanyo maduong' ahinya mano mako oganda wacho ni mane mantiere sirkal mano mar KANU ema ne nitiere kar kanyo to wang'eyo maber ni mano ema nokele giko telono mano mar single party kata party achiel kata one party mano koro noyawo thuolo ne bedo gi duond buche mathoth bende ma koro sani bedo kacha ka nigi ratiro kaachiel koda ka chike matayogi gin giwegi. Mano midendo kanyo ni multi-party democracy. Tiende nang'o? E kindegi bende ka wayudo ni mae e kinde ma inyalo wach ni ma ne en turning point e demokrasia ma pacho kae. Arwaki ni machiegni, wadago mbaka ni kodi e kaunti kacha wapenji ni sabasaba ni to tiende en ang'o? To ka iwacho kanyo ni ndalo ma oganda onego bed ni romo timo ng'anyo moro mamuol machon cha to ne chalo nade? Gik mage manotimore? Mondo ma ochop kare, antiere kae kod welo to welo, welo man go okinyi ma kawuono ne giyudo thuolo nimar kindego oyudo gin ka gintiere piny ka kendo ne gineno gi achiel kachiel. An kawuono adagoyo sigana kaluwore kod gino masomo e kitepe mag historia mondiki e gazet. To koro kawuono wadabedo ka gi twak kod jogo ma bende nosebedo kacha mane nenogi manowinjogi kaka dongruok bende osebedo kacha are higano ma nyaka wachopo higa ma wantiere e odiochieng'ni ma kawuono. Antiere kae kod Boaz Waruku ma bende wadabedo godo ka achiel kachiel. Iwacho kanyo ni macha ne en kweth mane keto sirkal tesre kendo gigo mane gitimo ne chal nade. Ang' wane pichni gi kaka ne chal kanyo kinde mane ng'anyo ma kamago dhi nyime to sani arwakni machiegni Boaz Waruku e twak. Erokamano Cleophas, amor gi oganda Luo to gi jok mawinjo dhok mwawacho ni ka koro gin ging'iyo koni wang' jowi. Kamano. Erokamano. Aya, nyakwara Ramogi Jwang' wadabedo kae koro ka watwak achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo ni e studio ma Kisumu bende wantiere gi wendo. Wendo man e studio ma Kisumu mano mong'ere kanyo kaka James Aggrey Mwamu ma bende en okil kamaloka kendo janon siasa. Ka ang' wayude ang' waduog ire achiel kachiel. To sani wanyalo mana tang'o ni pichni jogi ma osebedo kanyo mane nitiere kacha mano e kidieny no mokwongo wechego mag saba saba ne gitime e yo machalo nade. Ang'e ni kinde ni bende ang' ikonwa mana masigana Boaz Oruku inya neno gi mana e wiye kanyo jogo ma ineno kar kanyo. Ang'e ni nitie wenge moko manya bedo ni ng'eyo. Inyalo konowa gima nitiere sigana ma buk ma mana picha mantiere e historia Erokamano. binene maneno mana black and white. Maendi pickup mane oting'o jotelo mane koro dhi Kamukunji. Ka bang'e noyudo ka nitiere jotelo mamoko kaka Raila Odinga, kaka Kenneth Matiba, kaka Charles Rubia, gin nosetergi iye. Ma notergi iye kodong' ndalo moko 3 4 mondo mi tarik 7 dwe mar 7 ochopi. Niterogi iye mondo mi nikech gin e jok mane organize ng'anyo aina no. Koro na jo na sirikal mar Moi paro ni kwaterogi iye to onge jok mabiro tero ji e Kamukunji. To chieng' onogo gipo maga kare pick-up no oseyudore. Uneno Martin Shikuku ochung' ewi gari no. Tineno ka Aji Minyatieng' nitiere toke kanyo. Nitiere yawuoyi kanyo ma pani kinyalo kwanogi to gin kundi mane iluongo ni the Young Turks mar the Second Liberation ma 1990. Ndalo no oyudo ka kaka duond Shikuku ka jo Kenya nyalo paro ni duond Shikuku oduogo bedo kaka achiel kuom jok ma otegno e loso Forum for the Restoration of Democracy ma nobiro kaka koro the first party ma koro dwa challenge KANU. But kapok wachopo kata kanyo, ing'e ni nitiere jok ma ok inyal neno e pichano to duondgi ni malo zaidi. Ng'i ane duol mane wuok kuom kanisni kichako gi Okulu, Bishop Okulu. Kidhi chak ichopo kar Alexander Kipsang Muge. Mago jo Anglican. Ndalono niluongo gi ni the Church of the Province of Kenya. To jo KANU ne igi owang' koni ma en Church of the Politics of Kenya. Koro CPK mar Church of the Province of Kenya e kaka ne ACK iluongo. Kato nitiere jok mane bende owuok e kidieny mopogore kaka Reverend Timothy Murere Njoya. Mago jok mane osedhialore mbele ma gin kata nobedo ni piny ok oyawore thuolo mondo mi ji owachi ni nitiere duond jopiny monego bed ni ichiwo, monego bed ni iwinjo mondo mi wabed gi divergent opinion kata paro mopogore opogore kisiasa, kiuchumi, kijamii. Jogi na ok oluor nikech ndalono ng'e ni kane iwuoyo awuoya ni idwa golo different opinion to samoro ipo maka kamiti emiterie. Omiyo kanyo credit nyaka wachiw ne the leadership mar church nikech gin Sunday ka Sunday marwa mar Seventh Day ni na ok awinjo duondgi ma bende maliet ahinya manowuok malo, but Sunday ka Sunday kane jo gazet kata jo fwambo gi keyo gitemo winjo ni to Okulu dhi bedo kanye, gitemo winjo ni Kipsang Muge dhi bedo kanye, giwinjo ni to Reverend Timothy Njoya dhi bedo kanye, giwinjo koro bang'e no Manasseh Kuria gini and all that idwa ni mondo mi owinj ni to bende ginyiso tudruok mabiro miyo jopiny biro winjo ni to ang'o midwa ni mondo mi otim. Ndalono bende apani nyaka wa chiw credit to the pastoral letters mar the conference mar Catholic Bishops. Conference mar Catholic Bishops ineno ka nagigolo kone barua ne oganda piny ka gindikogo gik ma gineno ka timore to gik ma ok morgi, gik ka gidwa ni mondo mi olokre. Ndalono ka pastoral letter mar Catholic Bishops owuok to chal mana ka executive order ma jatend piny ogolo. Nikech iyudo ka iwuoyo kuome kamoro amora kendo iwinjo ka jopiny wacho to donge Pastoral letter cha nowacho kama kama kama. Kendo e kanisni kata ma ok ma Catholic iyudo ka ji temo mondo mi owuoye. Manyiso But ni, yeah. manyiso ni ka ng'adi mos ka ang' idhi nyime, ang' ilernwa loch ma kama kata kelo duond buche mathoth. Ok en lweny manogo kende kata gi josiasa kende kane kedo kod duond bura manitiere kanyo mane ochung' motegno mano mar KANU, to kata kanise ne nitiere. Nyaka joma tindo. Pok achopo pok atieko kata na nus mar jok mane nitiere kweth mbele kanyo. Nikech kidhi e mbalariany, ndalono ema ninyalo fwenyo ni kare somo e mbalariany en gima nigi ndhadhu. Nikech ang'o? Nikech ndalono nikoni the universities e barometer mipimogo kaka piny dhi. Joma puonjo to gi jopuonjre man kanyo. Kanyo ema ibiro yudo ka ji kaka Ngiri, Anyang' Nyong'o gini ma ndalono sechego koro oyudo ka osekata riembgi, osetamgi ni koro ok ginyal medo puonjo nikech ikawo ni the ideology kata paro gi mag siasa ikoni gin paro mabiro kelo mapinduzi kata revolution. Ndalogo iyudo ka ji kaka Nyakwar Nyakwamba gini Otieno Kajwang' gini oseriembi nikech ikoni jogi gibiro ketho kaka as a student leader noseriembe ma oseringo dhi oko mondo mi otim degree mare Makerere. Kanyo yudo ka nitiere yawa mang'eny, the late Onyango Oloo. Kik iwe ni Onyango Oloo moro ma nyicha ringo ni TNA samoro to en kamoro gi kacha. Onyango Oloo ma original, wuod Gem, kaka nomake to tere detention to kowuok to dhi Canada, lakini kane oduogo to Nyasaye noomo chunye wakowe apani higni 3 4 mosekalo. Koro inyalo kwano ji mang'eny mano kuom mbalariany. To mbalariany ok ni kata ni jopuonjre gi jopuonj kende, kata jotich. Ne nitiere jotije ma ng'enygi bang'e ka koro ineno ka nimako jo mwa Kenya. Ng'enygi niyudo ka gitiyo kanyo, gitiyo e library to nitiere kaka kata barupegi gin ema gipitisha, gichiwo nikech ndalono kanoyudi kata nigi barua moro mondiko ni je Kenya yaelekea wapi, mano detention direct. Mano iluongo ni mana treasonable offense. To iyudo ka jotich makanyo, I mentioned the University of Nairobi library, the library mane nitiere campuses mamoko nikech ng'eny jok mane ineno ka nobedo tortured nowuok kuondego. Wachak wabiye koro kar jo media fwambo gi keyo. Kaka abiro fwono ni gin ji mang'eny manotiyo. Fwambo gi keyo iyudo ka ndalono ing'e ni the media ne pok obedo liberalized. Matiende ni ok ochiwe thuolo mondo mi ji owuo malong'o motegno. To ka ok ochiwe thuolo kamano to ing'e ni mainstream media en achiel miyudo ka ng'enyne iluongo ni Voice of Kenya nitiere kanyo to gi matinde KBC to gi mamoko gi, but iyudo ka Nation Media Group nitiere, the Standard Media Group. Tineno kaka oketgi tesre mondo mi ondik gimoro mopogore gi gima sirikal owacho bende ne ok bed mayot. Kanyo weekly reviews, magazines moko manineno ka tek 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 ma apani an kaka ng'ama dongo ndalono gika nahero somo iyudo ka kisomo papers kata weekly reviews mag Hilary Ng'weno, but the Sunday papers kama oting'o Opanga, I mean, why am I forgetting? A very, very clear name, an alumnus of St. Mary's like me. Yeah, but Whispers, Whispers was written by Wahome Mutai. And Opanga, you'll just forgive me. So let me just call the name Opanga. You remember they used to write a lot in the newspapers. Gimotimore en ni ndalono jogo gin ema ne gikelo ndhadhu mondo mi jopiny owinj ni to kare Kenya ni bende odhi e yo maber. Another grouping ma nyaka bende wawach kendo wamiyo credit en group mar Okinde, the Law Society of Kenya. And ndalono inyalo yudo ka that is the period ma Paul Kibuge Muite obedo jakom mar Law Society of Kenya. Koro gin ng'eni as a lawyer the statements magichiwo ok inyal kawo ni koro idwa incriminate gigo. But inyalo yudo ka gin nitiere okinde moko mane kadhi mondo mi gi represent kata jok ma obedo detained. Kaka lawyer John Khaminwa, kaka Dr. Gibson Kamau Kuria, kaka, ka, gin nidhi makogi nikech ok dwa ni mondo mi gidhi gi represent ji kaka Raila Odinga gini e court. Koro apani kanyo. Then jotich, apani jotich be nyaka wamigi credit mondo Riwruok mag jotije. Riwruok mag jotije. Gin be na gigolo duondgi nikech ndalono kata obedo ni jotich ma topmost nitiere leaders moko ma ng'eny gi ting'eni osebedo ka dhi gi upepo yamo ma koni gi koni, lakini nitiere manochung' manongirore ma ka temo kwano Dennis Akumu Jakogero. Mago duonde ma kaniwinjo kowuoyo tikoni jotich osegolo opinion margi. Jopur gi ndalono nikech koro weche mag pur seche moko ok dhi maber, the cooperatives mag jopur and all that, mago bende ne wuok. But going back to ang'o momiyo grube gi niyudo ka gin jok ma discontented. Apani kar grube mag jotich go kata mag jopuonj, duond jopuonj ndalono apani ka nuwinjo Adongo Adea. That was a leader mar jopuonj. That was the secretary general of the teachers. Ma kanowuoyo to ing'e ni iwinjo ka piny, ikoni piny dwa tetni matin nikech gimowacho no iyudo ka jopuonj dwa dhi luwe to the man. Okay. Ndalono na en Kenya National Union of Teachers. Na onge unions mamoko gi. But niyudo ka mano be seche moko ni dhi chak ima ing'waso gi maket gi e kona moro ma ne ok ber. Koro gima temo wacho, duonde gi duto gin duonde ma kane gibiro koro mondo mi oket ji ni wadwa bedo gi an open society, a free democratic society mo respect kata ma odewo duond jopiny, odewo wang' jopiny, odewo duond jopiny. Kanye kama apani article number 1 mar constitution ma kawuono ma koro nobedo pass 2010 obedo concretized nikech ndalono ema ne gikoni no onge gimoro ni duond ng'at achiel ema nyalo wuoyo kendo ema nyalo rule Kenya mangima, ema nyalo ni kosiemo ni mae kaka itime to e kaka itime. Ma declaration ndalo ni winjo ka ji koni wadwa wuok kuom gimiluongo ni the rule of man to the rule of law. The rule of man ndalono ing'e ni the man en Moi nikech kata king'iyo en ema ne okoni en na mkulima number one. En ema ne en japuonj number one. En ema en gimoro amora number one. Kata tree planting en ema en okosik en en number one. Number one, number one. Ato bende iduogo ifwenyo ni en be ema ne en the jailer kata en ema no detain ji number one. Nikech ng'ato ang'ata motemo no ofuolo matin ni to osemana rwako iye. Omiyo atemo golo ni mano was a rule of one person rule. Ji kete ni en one party. To ndalono gimiluongo ni one party, political party na onge gi meaning. En an individual ma kose breathe air into branches magi create. Kodwa ni ng'ane ma mondo mi obedi to ng'ane no ema bedo. Matiende ni oteku mag party members go bende onge. Kodwa ni mondo mi oketo Kiki Amayo obed jakom mar disciplinary committee. Tiketo Kiki Amayo. To koseketo Kiki Amayo tiketo ne iketo Akech Chieng' gini mano ya Homa Bay ma koro ket ni koro gin gidwa dhi discipline, adwa miya kes ma gidhi discipline Professor Uma Muga. Koro Uma Muga wuoro ni to joma dwa discipline ai kata nadhi barua mi mar notice mondo mi apia gikia kata ndiko. Koro adhi chako wuoyo kodgi nang'o? To kapok ochopo kata na e gala moro ma Homa Bay mondo mi oyal wachne nang'o to iwinjo ni noseriembe kendo oseriembe mosegole kaka MP, mosegole kaka assistant minister ma koro en dhano adhana. Ndalono ineno ka ng'enyne ng'eny jok mane tiyogo timo kamano giringo mondo mi koro giwuog Kenya. Ging'iyo ngimagi. Yeah. Koro rule of man or rule by a person's dictate kata ng'at achiel na the push en ni wadwa mondo mi wabed gi multi party matiende ni koro wa create parties manyalo compete mondo mi gilos olos kata sirikal. Erokamano ahinya, ilere e yo makare. Ng'eny samoro ka iloso to wakawo thuolo mondo mi wawinji e kinde ma koro historia ma kama bende koro biro achiel kachiel. Nyakwar mag Jwang' in bende iyudo gimoro kar ka. Ka in e kidieny masani ma ponono saba saba mokwongo ne ok iwinjo. Tiende nang'o e kinde ma wantiere kar kae? Sa oseromo kanyo dakika 28 tok sa 3 mar okinyi. Wadak oyuo masani mondo walos weche mag tudruok bende e studio ma Kisumu ka waduogo watudre kanyo kod James Mwamu okil Kamaloka kendo janon weche mag siasa. Kik idhi mabor, ikete mana kar kae. Masema na chake na kuromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. E dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo nyaka sa 12. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hi! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. Warn your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time where I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakora moke jong waseduogo yie ni be wasemana tieke kendo koro sani wantiere kar ka. Wasingo ni e chenro mar mbaka oromo wago mbaka ni kodi. Jopiny e kaunti ma Homa Bay kanyo wabiro manyeuru kama jafwambo marwa James Latano nitie. Kama intiere kanyo dhiuru kacha ugol pachu. Wakaw kanyo koromo kanyo saa 4 kanyo kadhi nyime nyaka ang' orom kanyo saa 5. Koro saa 4:15 kamano ang' wan Homa Bay kata warang'ane ni kaunti ma Kisumu wantiere gi wendo. Mano James Mwamu. Wang' wabiro ire kosekore e yo makare. An e studio ka kod jalony e weche mag telo ma bende miyowa sigana mar Saba Saba kaka ong'eye eh, bende kaka wanyalo yudo thuolo mondo mi wadhi nyime kod twak okinyi ma kawuono. Boaz Waruku, kama nochopo e kar kacha, nonyalo penjo kanyo ni koro odiochieng' Saba Saba. En ang'o miyo oganda hingo odiochieng' ma kamae higa ka higa? Rapar mane ma ochiwo? Kata kata gin gima inyalo wacho ni significance mane? Kata ber mane ma po nono ne obiro godo? Oganda ng'iyo mana weche mag multi-party democracy. Repeal mar section 2A. Tiende nang'o gigi duto? Significance mane ma entiere godo? Kata pek mane ma po nono obiro godo? Erokamano Cleophas. Mokwongo Saba Saba, tarik 7 dwe mar 7 higa ka higa, en odiochieng' ma jo Kenya paro godo odiochieng' mokwongo ma iluongo ni ng'anyo kata defiance mar single party dictatorship nowuok ayanga ma ji koro odhi okoni aa kiwe ni en aena ji matin ema koro nung'uniz kata ema wuoyo e bwo mesa. Wadhi Kamukunji mondo mi wanyisi ni jo Kenya ok oyie gi kaka politics kata sirikal ma Kenya tiyo. Omiyo significance mare maduong' ahinya en ni nokwongo fuono fwenyo ne jo Kenya ni gin ema gin gi teko ma ginyalo decide godo kaka gidwa ni mondo mi oritgi kata telo mag kit telo ma gidwa ni mondo mi oritgi. Na okelo negi fwenyruok ni kare the right kata ma tinde sani ing'eni obedo codified okoni obedo codified teno ondikgi koro e pend chik kipengele mar 37. Iyudo kokoni ng'ato ka ng'ato nitiere gi ratiro mondo mi ka en gi jowetegi gibed piny gigo mbaka kata ondik barua mondo mi oter e opis moro amora moneno ka ok ti maber, kata mondo mi odhi oluor ofisno gimiluongo ni picketing, kata mondo mi giwuoth e streets kata giwuoth e estates kata giwuoth kanyo miluongo ni maandamano, kata gidhi gichokre mondo mi gigol demands gi kaka buche makoro ichoko Kamukunji gi mamoko gi. Matiende ni bedo ni nagihingo tarik mokwongo no mane jok mane kedo ni mondo mi piny oyud kwe oyue maber nikech Kenya was choking. Koro nagidwa ni let us have a breather. Odiochieng' mokwongo mane ji owuok publicly ni wadwa dhi mondo wago twak mondo mi wawachi ni kamae kaka wadwa ni mondo mi Kenya obi nobedo ni en tarik 7 dwe mar 7 99 19 not 99 but 1990. Omiyo chieng'no en chieng' ma wadhiale ahinya kaka jo Kenya. Wadhiale ahinya nikech ka dina bed ni defiance no kata ng'anyo no ok otimore, to dina Kenya obedo abeda kapod osiko ni pod ji oluor, ng'eny gi ok gipar ni nitiere kaka ginyalo bedo. Mar ariyo, odiochieng'no ema ne ofwenyo ne jo Kenya ni kare gima wasebedo go ka koro itiyogo mondo mi otiwa ni matiende ni constitution mane wan godo, pend chik mane wan godo no, ne gifwenyo ni kare orem, kare ok oromo. Mane gifwenyo ni kare onego bed ni wan ema wagolo duondwa kaluwore gi kaka wadwa ni mondo mi waritre. Kit telo mwadwaro, kit loch ma onego bed ni endesha, kaka wasolo osuru gi kaka watiyo gi osuru, yani mwanduwa duto gi kaka watiyo gi mwanduwa. Koro en odiochieng' ma was very very significant e ngima dhano kata e ngima ja Kenya. Nitiere weche moko bende minyalo wach ni kanyo ema ne dwaro kata paro mar jok mane koro nitiere tiegore mbalariany to gi students. Giduogo gifwenyo ni kare kidhi e mbalariany to ok idhi ni mondo mi ibed abeda e classroom mondo mi chieng' iwuog gi certificate. Giduogo gifwenyo ni kare jopiny nang'iyo mbalariany gi wang' ma expecting. Ineno, gin gi geno moro kata dwaro moro ni jogo kopo nowuoyo kata konyisowa ni gini chalo kama, koni gichalo the direction, gichiwo direction mar gik monego bed ni timore. Ndalo no ema jo Kenya oduogo fwenyo ni hele kare universities ma wan go onego bed ni konyowa in charting a way forward. Ma kata adiera kiduogo ing'iyo toke no bang' 1990 Saba Saba, kopo ni nitiere any political action mane dwa ni mondo mi otimre, Ka ok josiasa mowuok oko gi odhi orado gi the students moa e universities gi lecturers mano iluongo ni progressive mantiere e universities to niyudo ka gino ok nyal dhi mbele. To kane gidhi girado arada ni i ineno ka giduogo girado ma by 94, 1994 giloso the Citizens Coalition for Constitutional Change. Yani gikelo ni riwruok mag jo Kenya mangima madwaro mondo mi wabed gi katiba manyien kata pend chik manyien. Kachopo 1997 tineno ka the National Planning National Convention Planning Committee mano NCPC ma Kenya Human Rights Commission ndalono mano Law Society of Kenya, International Commission of Jurists gi forces gidhi gibedo piny e Limuru Conference Center ma ka giluongo kidieny kidieny aina moko ma kwano machon ka mondo mi ji oket pachgi ni to ere kaka njia ya kufikia Kenya mpya. Mane kama gikoni ya njia ya kufikia Kenya mpya nyaka wakwong wabed gi njia ya kufikia katiba mpya. Yani barabara materowa e pend chik manyien mondo mi wabed gi barabara materowa e Kenya manyien ok Kenya machon. Mamano bende wadhi bedo kanyo ka watwak e kinde mabiro ni Kenya manyien ni bende nochopo kare. Yeah, koro wadhi neno anena nikech adier adier ng'eny gik mane timore go. Nikech sa asaya ma dhano obedo kamano ma sirikal kaka ndalono to bang' bwo Moi koneno ka jogi dhi hewe gi paro kata gi teko nikech teko wuok kuom jopiny to nitiere kaka na obologa kuon ka gi kacha kata tinde iluongo gi ni ngumu Ma mokwongo 1990 no ineno ka tok maandamano go timore ma koro Ford Moi obedo gi jo KANU Kasarani ka okoni gini kaka ng'wejni biro chal ka gima ng'wejni en airititi kata inyalo luongo ni tsunami moro biro ma ok wang'e kaka wadhi control e. Kato jo KANU kaka ne otelnegi gi the vice president ndalono mane iluongo ni Professor George Saitoti. Na omiye thuolo mondo mi ong'i ane ni odhi okaw duond jo Kenya oko. Public participation mineno ni yes. Koro kane oseringo to jo Kenya nokone ni ok wadwar single party, wadwaro multi party. To kane jo KANU obedo Kasarani to en kogolo report to okoni jo Kenya mane wawuoyogo duto te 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 okoni gidwaro mana multi party achiel kende. Okay, gidwaro na single party no mondo ochop. Na wan gi jo KANU moko ma kane giwuoyo kaka Leitich ma Nakuru, gikoni wa Kenya wanataka multi party moja tu. Koro kane gisebiro kamano to Moi to noneno ka koni pi oingo mogo. Okonegi ni aa, kawuono kata owacho report go to gima dwa ni mondo wagol section 2A. Section 2A no ema ne ondiko ni ei Kenya ka, Kenya en a single party state by law kendo that single party, that one party en Kenya Africa National Union KANU. Matiende ni ok inyal loso party moro amora kendo oko. Aya, erokamano ahinya. Odona Mark paro ni kaka wadhi e studio ma Kisumu wawinj ane paro machielo ikona ni wendo bende koro osebedo kacha gi ikruok makare. Mano okil maloka James Mwamu. Oyawre Kisumu tiyo e yo machalo nade? Odiochieng' ma kiny en odiochieng'no mano mar Sabasaba tarik 7 dwe mar 7 to en mana higani. Sabasaba mano timo mokwongo higa mar 1990. Pogruok mare gi ma waneno e kinde manyien gi koro ka itimogi gin mage? Miwa mana ranyisi kuom aling'ling' ma ing'eyo, ma isomo, ma iwinjo, ma ineno. Oyawore kendo machiegni. James Mwamu. Inyalo winjowa e yo makare? Mano wantiere kod ng'ikruok matin mano e studio marwa ma Kisumu ka wanyalo yudo wendo mano James Mwamu ma bende en okil kamaloka kendo janon weche mag siasa wada mana yude e yo makare. Koro sani ka waseyude mano ka wanyalo yude kachiel kachiel kendo James Mwamu mano ka entie county ma Kisumu onyalo mana konowa sigande en bende kaka ong'eyo Sabasaba ni tiende nang'o, ng'anyo mar atipo ni to en mane, mano e kinde ma wantiere kode ka achiel kachiel. Aneno wayude ane kowuok e studio ma Kisumu, akia ka sani onyalo yudowa koro sani achiel kachiel. Chal ka gima pok wayude e yo moro mantiere e yo makare. Gigo mane wawacho kacha kwa dhi nyime, Boaz Oruko, ang' wadok ir James Mwambo e kinde mabiro. To kata kamano ka wase, kata ka warango okenge moseketi e yo makare, lek mane nitiere sani bende jo oganda jo Kenya tiyo kode e yo makare. Iwacho ni ero nidwaro mano mar multi party state. Kinde ma koro sani wantiere kar ka, waneno ka piny Kenya nigi duond buche mathoth kama gintiere. Oganda nigi paro mopogore opogore. Bende lek no osechopo kare. Wasenene kacha yiero mokalo are higa mar 1997 kadhi nyime. Koro ka kori lek ma kamano. Nochopo kare bende oseti kode makare. Erokamano. Ber jo Kenya ni nitiere seche ma gimanyo gimoro to gin very clear kendo gikoni mache gima wadwaro. To seche ma gima gidwaro no obedo abeda dichiel ni to wigi wil ni to wadwaro mondo mi watim godo ang'o. Gimomiyo awacho mano nikech achiel nwadwa ni mondo mi wabed gi multi party matiende ni duonde ma opogore opogore mondo mi kik bed ni ng'at maonge duond mar party achiel kaka ndalo cha ing'e ni kane ok ija KANU to ok inyal chung' kata mondo mi idhi e bunge kata ibed councillor kata ibed ker nikech KANU no kende. Omiyo ng'eny ji nitamo mondo mi kik ochung' kata history no apano lach kik achak adogi ahinya nyalo ring. But sasa ma jo Kenya nose make hatua nikech kane giwacho ni wadwaro mondo wabed gi multi party nogol section 2A no. But tabu mane wabedo go ni sections mamoko mag katiba to noduogo odong' adong'a kaka ne en. Koro ogol mana section achiel ting'e ni piny omedo dhi mbele mana ka gima pod en na single party kata ka koro udhi uchako loso parties u. But kanyo be machak ng'ikruok ochako bedie nikech seche mowachi ni koro unyalo loso other parties koro Ford Mayienga odonjo. Forum for the Restoration of Democracy ma Jaramogi Oginga Odinga otelie. Masinde Muliro nitiere, Martin Shikuku nitiere, Kenneth Matiba nitiere, Charles Rubia, Raila Odinga, ji mang'eny go nitiere. Tiyudo ka kanyo Moi koro chako go kodgi kwan. Osebolo bando achiel mondo mi ng'ato some ma ineno ka wuoth moro ma ji chopo ga go e State House ni ok ochakore gi nyoro. Ka odiochieng' achiel ka ji chiewo to yudo ni Shikuku na nitiere e State House. Ji koni a odhi ocham alikula ugali. Koro ugali mar Shikuku ni nomiyo Ford obarore e diere tir. Mantiere jok mane oungana kode manodhi korka Matiba to gi jok mane odong' gi Jaramogi mane koni a a ok wanyal dhi gi dwaro kaka joka kaendi oseketo nikech ugali no kaka wanene to chal ka gima nochiwe mondo mi ovuruga this hegemoth the party mane maduong' ma Ford ndalono ing'e ni na en ikoni en IT mabiro ma kopo ni oyudi e yo kamoro amora ting'e ni obiro yweyi piny nikech kata ka niwinjo ka dhano wer to Ford Mayienga yiengo piny. Mano nitiyo kode nitiyo kode e yo machalo nade wach mar mogo ni mano kawe State House. Wach mar mogo ni kaka ne dhi ing'iyo ni to ere kaka wanyalo chako coast division mondo gichak gwandre kuro. Ema koro iluongo jotelo achiel achiel. Nitiere ma koluong kamano to ringo kaka Shikuku noluongi ema nodhi odonjo. Nyaka nocham kuon no. Kuon manochamo no nomiyo Shikuku olokore ma ok picha moro mane waneno cha koting'o lwete kamae chendi. Koro Shikuku oduogo pogore kabisa. Koro Shikuku oduogo pogore to wuondore ni en loyal gi gika Kenneth Matiba dwaro. To ndalo no ng'e ni Kenneth Matiba ogol e detention ka tuo. Kendo en otere London mondo mi othiedhre. Inyalo paro nyaka Kenneth Matiba nyaka wuog e detention nyaka koro tho en ng'at ma joka kaendi nohinye kendo nong'ol ng'ol mane ok nyal koni machango ne noduogo bedo matek. Omiyo kata ka koro Shikuku manochamo kuon e State House oringo ni koro dhi ni koro ema koro bedo mouthpiece mare. To chal ka gima en nokete kanyo mondo mi kik riwruok mane Shikuku mane Kenneth Matiba gi Jaramogi gi joma moko gi eki obedogo mondo obed achiel. Masinde Muliro mane achiel kuom jotelo mag Ford ndalono ineno ka en be owuok mondo mi odhi owuo gi jo gi Matiba mondo mi okonegi ni a gima timore dala kucho ni kopo ni wapogore to we will be hanged separately. Wabeduru kanyakla. Machal ka gima Masinde Muliro bende natemo kelo kwe kata mondo mi o bring back Ford mondo odog gimoro achiel. To kanyo emomiyo wan kaka joma tindo wanyalo koni ndalono ma ka Masinde Muliro oa London to kochopo Jomo Kenyatta Airport nyaka kawuono penjono osepenji ni to ang'o omiyo kochopo to oyudo mana ka Biwott ema nitiere kanyo ni ema mose kochopo. Kato kaka Biwott omose no to Masinde Muliro ok otieko juma achiel to osetho. Nitiere penjo ma jo Kenya openjo mang'eny. Koro akoni nitiere riekni ma samoro sirikal matiyo tiyogo ma jo Kenya pok ofwenyo ahinya. Omiyo emomiyo expectations kata hopes mag jo Kenya kethorega. Kethorege nikech gin giparo ni kaka wase declare ni wabiro bedo a multi-party state, koro wabiro bedo gi political parties mabiro konyowa mondo mi kopo ni nitie jatelo machandowa to wagole oko waketo mwadwaro. To kare ok ging'eyo ni nitiere rieko moro ma jok moko ok dwa ni mondo mi freedom mar jo Kenya no gi right margi mondo mi giyier kit telo ma gidwaro no. Kare pok gifwenyo ni nitiere jomoko ma obedo abeda kamoro gin tich ging'iyo kaka iketho mondo mi the outcome ma jo Kenya dwaro no kik bedi. Gino osesiko nyaka kawuono. Mar ariyo, kuom bedo ni multipartyism na ji dwaro ni, jomoko be nonene kar ohala. Kwang'iyo sani wan gi political parties mokalo 86. Apar ni mano kwadhi e yiero 2022 na gin 86. Tang'e odiochieng' gotieno pod iwinjo ni registrar of political parties temo process mamoko. Koro nitie jomoko ma gin gidhi gindike kaka ohala nikech chopo kama gineno ni political parties emidwa ni mondo mi owuo. Koro seche ma political parties idwa ni mondo mi owuo, kidhi luong political parties to en kata ikoni constituency minyalo yudo no represent malong'o bende onge. Koro en odwa go ohala nikech en gi party. Chalo ng'ama nitiere go kapuni, okono ang'o ma dang' iketne okapuni mondo mi ayie kodi, amiyi lwedo. King'iyo adier adieri, mano achiel kuom gik ma adwa miyi direct example. Kane idwa yier the panel ma koro dwa dhi reconstitute the IEBC. One category mane parliament ninyicho keto ni the political parties mondo mi oyier ng'at achiel. To political parties gi ema koni ng'eny gi gin baskets mana mag ohala. Koro kar gi 80 gi wiye no. Piyo piyo tineno ka oseluong gi gi the ruling party otergi Naivasha. Ma gin kendo giyie gi endorse mana ng'at ma the ruling party cha dwaro. Matiende ni nitiere yawa moko ma gin kane gidonje ok ging'eyo ni to a political party en ang'o kata onego bed ni obedo structured e which way nikech kanyo emomiyo bende wan gi ng'ikruok ka anything kata registration margi gibedo registered mang'eny to ng'enygi girito arita ni to where is the harvesting time chopo kanye. Ng'enygi bineno ka gisiko mana ni oh, wadwaro political parties fund cha. Samoro gin giwe mani kise register ni a political party to fund cha chopo achopa ni direct. Omiyo wan jo Kenya nitiere mosebedo ka kedo matek mondo wayud konyruok kata wayud ber mbele. To nitiere moko ma gin ging'iyo mana mondo mi gi sabotage. Gidwa ni mondo mi giketh mano. Nikech ng'ama en obedo mana ni aketo political party kaka chombo mara mar menyogo ma gimoro amora midwa natim ni to ketna mara e okapuni. Mano is totally different from gima ne jo Kenya ochung'ne at the first multi-party crusade mane dhi Kamukunji on Sabasaba mar 1990. Gima dachak amed e wiye kanyo en ni kichak ing'iyo the framers kaka ne gitemo wacho ni ok wadwa ni jomosebedo ka chandowa kata ndhoke mosebedo ka hinyowa ni wanyalo miyogi thuolo ni koro gin mondo mi gibednwa jotelo. Tabu ma wan go e Kenya ni ng'eny jo Kenya giwacho mano kata wigi wil the following day. Nikech sani ka koro wabedo e Kenya ma kawuono ni, ing'e ni ker mineno koro sani tiyo ni, en kata na katiba ma koro tiyogo ni, ing'e ni nomiyo red card. Kendo kata kichako kidok chien 1990 no, ma koro gin e jok manoloso gimiluongo ni Youth for KANU 92. Youth for KANU 92 en ni kipingo Moi to gidiemi dabal. Kendo gin ema ne gidhi ma gi raid kata the central bank kikawo pesa, ma pesa go Pes mokwongo note mokwongo miluongo ni Jirongo ne en note mar siling 500. Mano ing'e ni na pesa ma ndalono onge notes duto te nogik e denomination mar 200. To gin Youth for Kanu 92 no emogolo pesa ma buglang' ma kuma ne obedo printed. Ming'e nomiyo bech sukari o double nikech koro pesa obedo mang'eny moingo goods mantiere. Jo economics, economist biro koni ni kanyo namiyo gino kethore. Kata exchange rate, jok mane wuotho karingo dhi oko, iyudo ka pesa mar Kenya shilling gi kidhi ng'iewo godo dola mondo mi ing'iew kata ticket idhi, iyudo kochako double. Mago ukora mane otimore e 1990s go ka oluwore gi jok mane kwedo mane ok dwa ni mondo lokruok no obi. But atemo koni mano nikech ka jo Kenya ne koni jok mosebedo ka hinyowa gi andhoke gi kik wamigi thuolo nikech wang'e mentality gi. Kik wamigi thuolo. Takoni ni kawuono jogo ema ntiere mbele kacha. Gin ema koro gi decide kaka ibiro yudo dongruok kata ok ibi yudo dongruok. In fact, ng'eny gi ema mineno kaka giwuoyo moko koni ni gin gi company. Nikech gin gi kia ni to jo Kenya osebedo ka kedo ne war. Ratiro ma jo Kenya osebedo ka kedo ne for an open society mondo resources mag Kenya kamoro amora ma gintiere otigo mondo mi better the livelihood kata ngima mar jo Kenya. Jogi ok ong'eyo that at all. Kiwacho ni mano e gima nitie kacha kendo mano e mise manoloso chenro gi duto mago mag kedo ne ratiro mag oganda. Nyakwar Ramogi Ojwang' nyalo bedo ni piny ma wantiere sani nyalo bedo ni nitie jogo man gi paro ma opogore opogore. Iwacho ni jogo man gi paro mar KANU e kinde ma wantiere sani mar nywako duond buche duto mondo obed achiel. Ang' warange Kenya masani, gigo manotimre kacha higni mathoth mokalo, higa mar 1990. Gik manotimore kacha gin mago bende matimore sani, mago bende ang' wanon kacha achiel kachiel. Sani adhi e kaunti ma Kisumu, ikona kanyo ni wendo oseikore e yo makare. Oyawore wakili James Mwamu machiegni chenro mar mbaka oromo kawuono. Akia kinyalo winja e yo makare? Anyalo winjo e yo makare, oyawre Cleophas, uchiew nade? Wachiew e yo makare e studio ma Nairobi kar kae. Twak ma kawuono wapenjo kanyo ni saba saba ni tiende nang'o? In korka kori inyalo nene e yo machalo nade? Kinde machon gi kinde masani, kelnwa gi e rapim moro. Saba saba king'iyo ka saba saba nochakore, saba saba nochakore nikech gik mane timore e piny. Ing'e ni bang' lweny mar 1945, piny nobedo divided into two kinde ariyo. Ne nitie jok mane support jo Russia, jok ma bende support jo US. To ndalogo niluongo ni Cold War. Koro wach Cold War ni odhi adhiya nyime. Iyudo ni presidents duto mane nitie kuonde mopogore opogore, moko ne owacho ni support US, moko ne owacho ni support Russia. To ka otundo 1980 bang' election mar Ronald Reagan, bang' gichako plan ni to ginyalo deal gi USSR nade, mar Russia. Bang' mano higa mar 88 apani ne gi enter into some gini, agreement kata winjruok mano otieko wach mar Russia. Koro kamano revolutions nochakore mang'eny mopogruok nochakore kuonde mathoth. E Yugoslavia gini nogore piny o create oloso countries mang'eny machalo Bosnia, Herzegovina, Croatia, you know. To USSR be koro nogore piny mo republics 15 manowuok. To koro wave kata mana apaka ba koro nochakore ni koro nochako affect nyaka Africa nikech presidents mane tekre gi ng'eny e Africa ka machalo Daniel Arap Moi gini, Julius Nyerere nochako neno ni gini biro kelo pogruok mang'eny nikech onge ng'ama koro ne nyalo wacho ni an sani koro an ja USSR, an a support USSR, an a support US. Koro ka wave ni ochako biro ma changes ochako bet, changes gi nochako affect Kenya. Kenya ndalo mathoth kane Kenya oseyudo uhuru, president manochako bedo president miluongo ni President Kenyatta Noloko constitution. Ing'e ni Kenya kane yudo independence ne wan gi ne wakawo system ma jo British miyudo ka queen ema head of state to prime minister ema run government. Koro kane Kenya oyudo independence, Tom Mboya, Charles Njonjo to gi jotelo mane siro Kenyatta noloko constitution ma koro giketo Kenyatta obedo head of state gi head of government. Ma kanye ma koro powers nochako consolidate katundo 65 giketho Senate, then bang' mano gi abolish regional councils kata regional governments mane nitie ndalogo. KANU nomuonyo KADU, koro ne there was only one party. Kane KANU osemuonyo KADU, koro concentration nobedo kar ker mar president kanyo. To ka koro Kenya dhi nyime, koro president gi nochako bedo matek ma joma strong ahinya kendo ne gihinyo ji. Iparo tho mar MP ma Nyandarua, JM Kariuki 1975. Then bang' mano ka Kenyatta osetho, Moi bo okawo nyayono. To ka Moi nosekawo to koro nochako achaka ji nitweyo, irwako e detention. Bang' mano kuma 1980 kuma notimore 80s. Yudo ka koro Kenya koro ka jo media be nirwako iye. Pius Nyamora mane nitie gi media station moro miluongo ni Society no oringo lal. Salim Lone oringo dhi America because of gik mane timo. Court be koro nosechako seche moko kosemaki titeri e court bang' sa 11 iyali kuro kata iwacho niya openji ni to noyudi e assembly machalo kama tikwero niya tirwake arwaka iye ni mane iseyie kata ok iyie. Ne gitwe ji mang'eny between sa 11 nyaka sa 7 kanyo ma koro iyudo ka jomoko nobedo detained, ji mang'eny ohinyore mang'eny. Koro Kenya ne gima apaka ma koro nowuok the world ni koro no omiyo jo Kenya koro chako dwaro ni wan koro wadwaro ni mondo walok government. Inyalo paro ni Odinga notemo register party moro 1980 gin gi the late Anyona, mano party no nobedo proscribed. Kotundo 1981 Njonjo gi Mwai Kibaki gi Moi noloko Kenya koro ok obedo just one party gi nyinge kamano. Koro gidhi giloko constitution e parliament ma giwacho ni Kenya koro en aena party achiel. Mae ma koro nochako kelo pogruok momiyo koro ji nochako dhaw ni koro wadwaro no uhuru mondo koro wayud uhuru mar ariyo. Kae ma koro niyudo ka politicians machalo kaka Charles Rubia, iyudo kaka Kenneth Njindo Matiba koro bo wuok owacho ni a ma koro ok nyal timore nikech jogi to ne nitie e sirikal. To ka koro ne gineno ka sirikand Moi koro ne hinyo ji ahinya, itero ji e Nyayo House tigoyo to moko inego, moko be iyudo kotho kodire forest. Forest midire ji ni nok ochakore nyoro. Magi gik mosebedo katimore e Kenya ka. Koro ema ji jo Kenya nowacho ni wan be koro wadwaro ni mondo wabed gi party. To ok nochakore Kenya ka kende, en gima koro ne dhi Zambia kucho niyudo ka formation mar MMD koro osechakore, ji dwaro democracy. Nyerere noneno gini chon o step down 1985. Aeto wene Ali Hassan Mwinyi giloko CCM ma giketo presidential term limits. Ka kamano to koro obed abeda kamano ma en owuok chon ka noseneno ka paka ni dhi affect Africa. Bang' koro mane momiyo koro multi-party, ji nochako dwaro multi-party makatundo 19 matutundo 1990 to Moi koneno ka koro pressure ng'eny to loso kamkunji moro mar KANU mane bedo chaired gi the late Professor Saitoti gi Kika Mayo, Loaringo gi Kamodho gini nobedo e committee no. Garo giduogo information ne Moi ni jo Kenya ok dwar multi party. Ting'e ni Moi ne special branch oseng'iso ni multi party ni biro goli oko kok iyie. Koro emomiyo kane giluongo Kamkunji mane jo KANU odhi oromo to Moi owacho ni aa wagolo section moro mane iluongo ni section 2 2A mane tamo ni ng'ato kik register political party. Kanye ma koro ne gima kama ne nying mar Sabasaba owuoke. Ni chieng' ma koro nidwa dhi tim ma Matiba gi noriwore gi Jaramogi, oriwore gi Young Turks machalo Rengo, machalo Raila Odinga. Saba saba mane gidhie gi Martin Shikuku gini, mane gidhie ni ema koro iwacho ni koro chieng' saba saba ni wadwa ni mondo koro nyaka constitution oloki. To chieng' no, kapok chieng' no koromo, nomak Matiba, omak Jaramogi. Ang'e ni Jaramogi nokel gi ndege obiro bedo charged Siaya, law courts. Jomoko be noter Bamaris gi Dichol, moko noter Mombasa, nitero gi thurwe midhi tweye to ji kaka Matiba gi Charles Rubia to later Raila Odinga to ne gimako koro giketo gitero e detention. Koro saba saba ni chieng' tarik 7 ni ema ne koro gine riots owuok ema gik moko timore kama ema Moi koro wacho niya koro ok wanyal bedo gi one party state nyaka koro wapen gini. To East Africa ka be jo Kenya nyaka ng'e ni wan gi saba saba day, Tanzania nigi saba saba day ma kiny gin gi celebrate nikech ne giyudo independence 1954 tarik 7 dwe mar 7 1954. Gin be kiny gi celebrate saba saba day. Mar Kenya ni to ne en mar yudo uhuru mar 2 mane iloko go mondo koro multi party obedi nikech ne otam ji kiwuoyo matin oserwaki iye, kiwacho wach motimore nade oserwaki iye. Piny nosebiro marach ma ji ninego kendo igoyo. Emomiyo kata mana mama moro manyocho onindo miluongo ni Misere Mugo. Gin e jok manoringo gi Ngugi wa Thiong'o ka koro lecturers ma University of Nairobi. Moi okaso matek matek ni nyaka giluw mana nyayo mare ne gitamore ni gin gipod gibiro dika dika nikech gik matimore e wach mar sirikal. Emomiyo jo nitie tieng' masani ok ong'eyo kaka multi-party nobiro. Mae kaka koro multi-party nobiro momiyo jo Kenya koro nowacho ni koro wadwaro multi-party democracy. Aya. Kanyo mae e meaning mar saba saba. Erokamano ahinya, mano wakili James Mwamu. Ilere yo makare kendo kiwacho ni tieng' masani kiagi en adier, wasebedo kae ka wan mana e klas. Mano okinyi ma kawuono kendo ilere yo makare. Sharon Ong'awo be penjre kar kacha ni multi-party to biro nade. Owacho kacha ni mae en thuolo machielo kata nyaka Ramogi Jwang' kama intiere. Ibed abeda piny mos, kalam, historia koro daduogo ka mondo mi opinje jopiny bende ging'eyo gik matimore sani. Wakaw yueyo mar 2, waduogo bang' yueyo makawo sani. Imeenda. Imeenda. Imeenda kabisa. Mi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, kaka tiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikeloni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, Ngeso saa adek mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa aboro mana e Ramogi TV. Ing'e ni chakre kawuono ni ok achak kendo moko roket maduong' but rum ni kendo nikech in kiweya ok adhi nyime gi ywak pile. Opak Yesu Ruoth. Nyinga iluongo ni Christine Otieno. Ponono nihero wer mar Yesu Oloyo Lweny. Bonyie star *812 *784 hash. To par niya, Ramogi TV en e ot mar jower duto te. Aya, nyakoro Jong waseduogo wantiere kar ka. Penjo pod medo mana donjo ka in gi paro moro amora bende medo mana miyowa kar ka. Kapok adhi e penjo madonjo kar ka e mbui, ang'e ni wada rango okenge mamoko ma opogore. Boaz Oruku, gino mane wacho kacha mokwongo, jafwambo mane manyo nyinge cha, nyinge Yes. Kwendo. Kwendo Kwendo, Panga. I'm Kwendo so sorry. Panga. How could I forget? Oore kar ka. Joneno mathoth oore I'm so wacho ni nying disappointed. ma umanyo kanyo no en Kwendo I'm Panga. so sorry about it. Aya, mano mantiere kar kanyo. Erokamano uru duto jogo mooro ote ma kamano. Achiel kuomgi en mano Fred Magaga. Erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. Kamachielo, nitiere ote ma pod medo donjo kar ka, wayud thuolo mar kalo kuomgi e kinde mabiro. Nyakoro mag jwang' imedo mana ketogi ka, nimar ka wantiere e tielo ma sani, ne wasingoni ni koro mae tielo mwakawo mondo mi wawuogi wadhi achiel kachiel. Mano kawuok kacha wadhi e counties mondo mi wago ane mbaka go koro kawuok kacha e county gino mantiere. Sani pod wan e studio ka. Kaka ang' wayudo, ka wayudo je, mano Jo Juma e county ma Migori, ang' watudre kode achiel kachiel. Kinde ma wantiere sani, ng'ato nyalo penjre weche mag duond buche. Yes. Ka warango gi sani gi kinde machon. Inyalo mana ketnwa gi kuom e rapim mari kaka inene jalony mag weche mag telo, gi weche mag kedo ne oganda, ratich oganda. Jogi osebedo kacha kama gi jok mane ochano sabasaba mokwongo no. Joked ne ratiro, josiasa ne ni kanyo, gi riwruoge mopogore opogore. E kinde ma waneno sani, ka duond buche moko nyalo bedo ni bano piende gi riwre gi moko, tiende nang'o e kinde gi? Bende lek mane jodongo mane, ma sani jodongo, e kinde machon to ne gin e Young Turks. Bende geno margi mane gin godo chopo kare koso en lek manimo? Erokamano, gimitemo penjo en penjo matut ma kata jo Kenya onego chak odog chien okoni to kare seche ma wakoni Kenya shall be a multi-party democracy nikech mano emoketie pend chik koro ma wan go. Ma mano oket kanyo bang' struggles go. Bang' sabasaba no to gi toke kanyo ka koro dhirruok ni mondo wabed gi katiba manyien. Tikoni kare seche ma wadwaro mondo wabed gi multi-partyism. The spirit mar multi-party kare en ang'o? Nikech jomoko to we mana ni oh, ni kare en kwasebedo inyalo dhi to iloso party ni no to bende itimo godo mana gimidwaro. Seche mihero to bende ichako iduogo kode ni koro iungana. Mana kaka koni nitie jomokawe kaka kikapu mar manyo mogo kata mar imanyo tonglo. So mano betray ga the spirit mar multipartyism. Spirit mar multipartyism en ni mano e avenue mane jo Kenya otemo kedo ne mondo mi gibed gi thuolo mondo ka gitimo dongruok gi kisiasa to gin gi platforms, gin gi institutions mag-gi ma ginyalo bedogo nikech a political party ka giloso en ilose ni mondo mi imorie jo Kenya kata iywaye jo Kenya o join mondo in be ilos godo sirikal mondo dreams kata Lek duto mabeyo mi kaka idwa ni mondo mi Kenya obedi e okang' ma kawuono ni, idwa ni mondo mi fulfill. Nikech kiyudo a political party ma en ilose, to jomolose gi onge kata gi idea ni gidwa ni mondo mi giyud godo political power nade. Mano be ng'e ni magi e jok makoni jo ondong' mosiko gi okapu koni gi koni. Omiyo giduoko dream no chien. But kar jok mane ineno mane lekni nawuok negi very clearly. Awinjo ka okil Mwamu oduoko kendo oduogo wachonwa the examples kaka Micere Mugo gini mane nitie university Ngugi wa Thiong'o gini. And I wanted to add the examples kaka Ngotho Kariuki gini. Professor Edward Oyugi Akong'o gini. And the veteran leaders mag university ndalono kaka Oduor Ong'wen gini ibiro yudo kanyo. Ibiro yudo our brother from Mganga, our brother from Wundanyi. So magi are names mag people makoni kiketogi kanyo and king'iyo the dreams mane gin go ni to Kenya ni wadwa ni mondo mi ochop kanye. In fact, kiyudo publications ma en iluongo ni Mwa Kenya, king'iyogi tibiro yudo ka this question manipenjo through and through. Je, Kenya yaelekea wapi? Kendo je, Kenya yaelekea wapi ni niyudo ka koni kare ang'o momiyo Kenya ma kawuono ni nyithindo masomo ok yud gige somo malong'o. Jopuonj mapuonjogi ok migi recognition to gi remuneration kata chudo moriwore. To jogo mosetiegore kata moyudo tich tiyudo ka mapato margi pod nitiere piny ok dhi mbele maber. Kuonde ma ji odakie iyudo ka mpangilio malong'o mar miyo ni barabara nitiere kuondego biyudo ka onge. Wakulima mantiere mapuro kendo giyudo ndalono pamba opoto kuonde ma kata kidok e Luo Nyanza gini kiduogo ing'iyo kuonde mane ipure pamba mondo mi wayud rieko mwanyalo losogo kata na lewni e gweng' kata e kor e Kenya ma kawuono. Iyudo ka magi dreams mane valid. To dreams gi eki ema anybody ma aspire mondo mi ilos a political party ni dwa capture power. Nyaka ing'i kaka gigo bedo converted mondo mi matiende ni gi come to fruition. Gibed gik ma koro ji ong'eyo kendo gineno ka itimo. Gima katiba ma 2010 oduogo bedo godo ma koro omiyo wayudie thuolo moro matin ma koro kata ibedie kona machalo nade kata jo Mandera kata jo Busia kata jo Homa Bay kanye kata ok i support sirikal ma olos gi president moyierno tibiro yudo ka in pod in gi thuolo mondo mi iyud resources mabiro e county. Mano devolution. Mano achiel kuom steps ma wakoni nitiere moko ma olos kanyo kendo oket ki constitution ma are not reversible. Yani maonge ng'ama nyalo ywayo ni koro wadok chien mar mago. En na ni ka koro wang'iye to wang'iyo ni to ere kaka inyal ti kodgi mondo mi ngima dhano, ngima ja Kenya kata ngima ng'ama odak e counties go oyudie ber. Kamano. Iwacho ni e kindegi bende ka oganda nigi paro mopogore opogore e wi katiba masani, ere yore monego bed ni itiyo godo mondo mi okwede e yo moro makare kata ooyo. Ang'e nang'a duogo iri mondo mi wang' odhi thuolo ang' mi thuolo mar dhi nyime kod twak kaachiel koda kaweno man e studio ma Kisumu. Sani an mondo adhi e county ma Migori an ka gi Joe Juma. Joe Juma oyawre ichiewo e yo machalo nade Migori odiochieng' ma kawuono thor wach ma watwake en mano mar sabasaba ni tiende ang'o? Miwa ne twak gi jodak e county ma Migori ni gin to ka giwinjo sabasaba giparo ne paro negi ang'o kata in bende in kaka jafwambo kanyo winjo kanyo kane watwak ka wach jofwambo bende ratichgi po norochi e kinde motelo ne mano lokruok ma kamagi in inyalo wacho ang'o kanyo kawuok e county ma Migori bagora ne twak. Erokamano Cleophas awinji makare kowuok e kaunti ma Migori. En adieri ni kinde mar ndalo 4 mokalo, mbaka mosebedo ka dhi nyime kata kiwuotho e boma Migori en ma otede kod mano mar Sabasaba. Seche ma nyocha nwawuotho kaka e bus park ma Migori kama bende onge wach ma japiny nyalo tieko wacho kok otieko ni koro giikore mar dhi e wach mar Sabasaba bende odiochieng' makiny. En mbaka bende wanyalo wacho ni mae kinde moka okuongo kuom higni 10 mokalo ma bende wawinjo ka gima koro oganda koro oketo mijing'o kata oseikore mar wuok oko mondo koro odhiye e chenro ni mar Sabasaba bang' ka mae bende ne olandi kod jatend riwruoge mag duond buche siasa Azimio la Umoja Raila Odinga mondo oganda odhi owuog oko kendo koro oriwre kodgi odiochieng' ma kiny ma koro en mano mar Sabasaba. Penjo maduong' en ni sama oganda koro wach ni giwuok oko mar Sabasaba, ang'o ma giparo odiochieng' ma kawuono? To sama gidwa wuok oko, en lokruok mane ma bende gigeno? To bende kokalo kuom Sabasaba, be ginyalo yudo lokruok machal kode mae? Antie kod moko kuom oganda e kaunti bende wadwa ni mondo koro walosi mar ng'iyo ni to nyaka sama wuoyeni, ang'o ma giparogo Sabasaba? To be nitie lokruok ma inyalo kel ka okalo kuom Sabasaba ma bende oringo odiochieng' mar odiochieng' ma kawuono? Achiel kachiel adwa ni mondo ichwali machiegni, adwa ni mondo ichakna gi nyingi mokwongo. Sama wawacho wach Sabasaba, ma bende ng'eny oganda osewach ni gidwa ni giwuog oko kiny. Sabasaba ni in owuon, ang'o ma ing'eyo e wach mar Sabasaba? To ang'o minyalo parogo Sabasaba? Sabasaba nigi historia Adwa ni ichakna gi nyingi mokwongo. Gi nyinga iluonga ni Robert Ouko Juma. An achiel kuom jodak ma Migori ka kendo e bwo bunge la wananchi bende kaka speaker mar bunge la wananchi. An anyalo wacho ni Sabasaba ema iloko godo weche mang'eny. Nikech Sabasaba osemiyowa ka ning'iyo kata mana 20, 2018 Sabasaba mane okelo handshake. Mano emomiyo wanyalo wacho ni Sabasaba nyalo nyuolo matunda. Jo Kenya ool kendo king'iyo sirikal masani chuny ji ojok gi sirikal mar Samoei William Ruto. Jo Kenya waikore ni maandamano ma kiny wachako moko kiny nyalo nyuolonwa matunda nikech jo Migori oikore maber mokalo nikech king'iyo weche kata mana mass collection of signatures mag choko sei waikore ni kiny gikelnwa forms wachak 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 choko signatures wa mondo mi wa withdraw our support kata mana konyo sirikal. Ok wadwa winjo gimoro ni wan e sirikal mar Kenya Kwanza. King'iyo gik masani timore, sirikand ni endi okaw gi joma wakora. Sirikal mar William Ruto wakora mopong'o iye. Nikech iyudo ni kata waziris manoyiero, jogi ne nitie gi cases e court. King'iyo gik masani gitimo, gitimo gik moko koluwore gi ok timgi to ok timgi gi chik. Kiyiero kata mana gine waziri manyicha oyier gi eki. Iyudo ni nok oyier koluwore gi katiba mar Kenya. Mano emomiyo wan bende wagoyo erokamano ne court kuom ng'ado gigo oko koluwore gi chik mar Kenya. Kwa wacho mbele ni Sabasaba mwadhiye ni wan jo Migori wang'e ni odhi nyuolo matunda. Sabasaba odhi nyuolo matunda namba achiel, wadwa ni mondo ngima odog piny. Sani king'iyo bech fuel, ok inyal dhi kamoro kok omedni fare. Sani fare mane kama ne idhiye gi siling 100, sani en 200 kata gi 100 gi 250. E omed siling 150 e wiye. Jo Kenya ting'o oingo. King'iyo weche mag fee, fee bende obedo hiked, odhi malo. King'iyo weche mag, mag, mag commodities, sani be simiti kilo 3, gini, sukari kilo 3, beche rom gi simiti kilo 50. Wakia ni piny ochomo kanye. King, wan gi ich wang' moloyo ni chakre kiny, jakom wakwayo jakom Raila Amolo Odinga ma en rais marwa mar Azimio, ni wang' ni owe maandamano obed otieno gi odiochieng'. Ogoye godiochieng' gi gotieno. Kendo obed mfululizo nyaka chieng' moro jo Kenya one lokruok. Sani king'iyo mkora mar rais mawachore ni en rais no, sani noseingo chikore odhi e piny mar Comoros. Wakia ni ang'o matimore e Comoros kono moloyo gima nyalo timore e Kenya kaeri. Ong'eyo maber ni gik motimo, otimo gik moko ma jo Kenya ok dwa. Finance Penjo maduong' en ni usebedo kod ng'anyo. Kiny be uchano ng'anyo mar Sabasaba. Ang'o ma ng'anyo ka pok okelo lokruok ma Sabasaba ma kiny to dhi kelo? Ng'anyo mwasebedo godo en ni gwenyo sirikal, ni med parne ni mondo mi oket majing'o e yore mag tich. Mano e ng'anyo mwasebedo kwabedo go, lakini ma wang'ni wadhi timo mar Sabasaba ni, onge dok chien, be wakwayo polis ni koyie to obed e station, kik obi e maandamano kok onyal join wa e maandamano. Wang'ni wageno ni wadhi bedo gi pogruok kaka moloyo maandamano mwasebedo kwatimo gande ndalo duto. Sama iwacho pogruok, itemo wacho ang'o? Itemo wacho ni uwuok te koso pogruok mantie kind ng'anyo ka gi Sabasaba? To sama iwacho Sabasaba nitiere gigo mudwaro. Ang'o giri nikech weche thoth? Ndalo mane ikedo ne Sabasaba higa mar 1990, nidwaro mondo duond buche mag ng'eny obedi. Ne nitiere agenda kaka mano. Sani, agenda mane kaka japiny monego mi pek sama iwuok oko ma Sabasaba? Namba achiel, wadhi e third liberation, wadhi e lokruok mar adek ma piny Kenya dwaro. King'iyo ngima sani oidho ne ja Kenya, to magi gik mane wadwaro ni mondo katiba manyien kokel mar devolution okony oganda ma kawaida. Mago e gik materowa e ng'anyo mar Sabasaba. Multi party sani aneno ka sani endi sirikal mar Kenya Kwanza ojok ng'iewo MPs kaka ng'a nyalo go bech dhiang' kata mana bech gwen e chiro. Magi gik ma wadwa ni wakwere Sabasaba mwachomo ni eri. King'iyo ngima kata mana gik mane waparo ni Kenya Kwanza nyalo konyowa ka sama ne gin gi manifesto mana gi campaign, opogore gi ma sani gitimo. Ne giwacho ni kata bech mogo dhi dok piny, school fee ni dhi mi nyithindo ne dhi somo nono. Sani king'iyo jonyuol ywak koni gi koni, tije onge ne vijana, nyaka kazi mtaani mane konyo youths. Iyudo ka gi scrap off, magi sani koro onge. Magi gik matero vijana be mowang'o i vijana ni chakre kiny wadhi e maandamano. Kendo wakwa ji te jothurwa, wuoguru oko. Kik ng'ato bed e ot, wuoguru oko mondo wahakikisha ni sirikal ni odhi pacho. Erokamano kuom pachi, adwa ni ichori machiegni ka. Ang'o mabiro e pachi kowacho wach mar saba saba? Saba saba an iluonga ni Charles Osewe ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Saba saba kwaluonge en tarik 7 dwe mar 7 en odiechieng' ma jo Kenya duto te wuok oko ka gilaro gima ber. Matiende ni odiechieng'ni en odiechieng' motengi sawasawa ne loso weche mok ber e sirikal matiyo masani miluongo ni sirikal mar Kenya Kwisha. Sama wawuoyeni kiny en tarik 7 to wadhi bedo gi maandamano alongside saba saba. Matiende ni en saba saba, maandamano bende dhi mbele. Ang'o momiyo kiny wan e saba saba? Wan e saba saba nikech sirikal mar Kenya Kwisha wasetemo wuoyo kode moromo ma nyocha ne wan nyaka e bipartisan talks. To sama wabedo e bipartisan to wayudo ka gik mane wawacho, gik mane wadwaro ni mondo mi otimre, joka they were lazing around. Nwaneno ka gin jomoko mane buy time. Koro an agone His Excellency Raila Amolo Odinga nikech nochiwo time mokawo Otiende Amolo moketo mbele. To time neno ne ber nikech koro sani japiny osefwenyo ni kara sirikal mar Kenya Kwisha ne en sirikal mar tugo, ok en sirikal ma oikre ne tiyo ne dhano. Sani king'iyo nyocha neno ka Ruto ogolo pay bill mar 222 222 mowacho ni pay bills modong' dhi bedo shut within 3 months. Mano koni maber ni nitiere pesa kaka jogi dwa kawo pes moko kuom japiny. Amor gi court nikech ne gichungo financial bill, ne gikoni omiye ndalo moko 5 mondo mi onon wachno. Ok en gima ber nikech nitie gik moko ma nyaka timre e parliament. Tiyudo ka president kochung' to odhi oyiero CAS, en obokre oketo pesa bedo malo nikech ong'eno ni en gi majority e parliament. Ka in ja Kenya kendo in president maber adiera Mr. Ruto, nonego bed ni kane ber to okawo pach jopiny. Nikech ok inyal bukri ni ng'ato ang'ata ng'ato msahara gi thuon kasto ikone maber ni idwa dhi gero ne ot. For example, ng'ani samoro ne nigi ot moro mogero kata mana dala, kata nitie kaka noseikre chon. Ikono ng'ani ni idwa gero ne ot, to higni midwa kone ni oger go odno, samoro kata mana kosa retire, ok ong'e maber ni to odni be nobed beneficiary kata ng'at mane mabiro bedo beneficiary mar odni. Koro wan wadagi gi chuny jopiny kendo wakwayo jo Kenya ni kiny saba saba jopiny owuog te. Ei Migori County ka wadwa ni ji owuog nyaka mashinani. Wabro goye kaka nyalore kendo wang'ni odhi bedo mopogore George Yuma. Waneno ka jo Azimio dhi bedo gi romo margi Kamukunji, kama gidhi bedo gidhi twak. Un to uwacho ni udwa dhi e barabara. Sama udhi e barabara ni kinde mokalo seseu ne osebedo ka uketo urocho mwandu, uketho gik moko, udino nyaka pane ng'atno ma bende ok oikore mar bedo e maandamano maru. Ang'o monego koro wagen sama utimo maandamano machal koda ma ok urocho ratiro mar ng'ama chielo? Adwa koni George Juma, for example, ineno sirikal mar Kenya Kwisha ni en sirikal manokawo dhano mamoko moketo kando. Migori ka siasa ne en siasa ma dynamic nikech en siasa mantie jomoko mane UDA, jomoko to nitiere ng'eny ji, majority of ji gin jo Azimio, jomoko jo ODM. Koro sama ineno kwa timo maandamano nitiere kaka pogruok nitie. Nitie joma obiro e maandamano gibiro ni mondo mi gilos gima jopiny dwaro. Gin gibiro nitie moko moor mondo oketh gige jopiny, mondo onere ni gige Raila ok dwar. Kendo wase identify gi kendo wang'egi. Ne wasechiwo warning kendo nwakonogi ni this time ok wadwar weche machalo kamano. Wang'ni onge ng'ama wang'o ndara, onge ng'ama ketho gir ng'ato, onge ng'ama biro nyiso ng'ato ni mondo ong'iew kidi. Ma wang'ni waamua kendo wawacho ni kwayudi to wan wawegi kaka jomotelo ne maandamano, wabiro kawi to waketi e lwet polis, tikawni hatua tidhi bedo charged. To ok wabiro luwo bang'i nikech waneno ka gik ainago kethonwa nying. Wan joge Raila, wan joge kwe. Kendo maandamano ma kiny en maandamano mar kwe. Onge ng'ama biro muro gi ng'ato. To maandamano ma wang'ni nyaka opogre gi mamoko nikech sani jo Kenya oseneno government mar Kenya Kwisha ma gisa realize ni kara this government is not the right government. En illegitimate government. Koro sani ji dhi wuok oko nyaka jopuonj, nyaka jotij sirikal, nyaka polise go giwegi wakwagi ni wang'ni kata ka tek to giket bunde piny mondo giriwre kodwa dhi e maandamano. Erokamano, mano moko kuom paro bende nyaka sani koro osegol kod oganda ka bende giwacho ni giikore mar odiochieng' ma kiny mar wuok oko mar riwre kod oganda jo Kenya mamoko e ingo odiochieng'no mar saba saba. En gima bende kowacho ni odiochieng' ma kiny nochal nade? Osebed ka igolo kwayo ni mondo ng'anyo moro amora mitimo e kaunti ma Migori obed mano mantie kod kwe, to obed mano bende koro ratiro mag oganda mamoko bende ok oikore mar dhi e ng'anyono koro kik rochi. Koro pod wantie mar ng'iyo ni to odiochieng' ma kiny weche kiny ne chal nade? Erokamano ahinya George Juma, kama intie kar kanyo ibago twak e yo makare gi jopiny e kaunti no mano ma Migori, boma ma Migori. Ang' waduog iri mondo wayud mathoth bende wechego manyien. Mano Jo Juma Nyakoro mag Jong wadhi nyime kendo dani mondo mi wayud thuolo mar twak kendo mag rango ji mopogore opogore e kaunti ma gintiere kar kanyo. Ageno ni James Mwamu ne winjo achiel kachiel gigo matimore kar kanyo e kaunti mano ma Migori. To sani e kidienyni ma wantiere mano mar mbaka oromo. Wayawo thuolo mondo wawinj ane jopiny ni gin gik mage mosebedo kacha katimore. Ada atudo achiel kachiel kod Chris Crispin Otieno mano ka entie kacha e kaunti ma Kisii. Wadwani mondo mi okonwa ni jo mantie e kaunti ma Kisii to giwacho nade mano kotenore kod twak ma bende wan godo odiochieng'ni ma kawuono ka ote pod medo mana donjo kar ka. Ote ma medo donjo bende wayudo thuolo mondo mi wasomgi achiel kachiel. Crispin Otieno dabagonwa twak mana kaka Jo Juma bende obagonwa twak kod jodak e kaunti mano ma Migori. E kaunti ma Kisii penjo pod en mano mano. Ipenjo kanyo ni saba saba ni to tiende nang'o? Tiende en ang'o? Iwinjo kanyo imiyi historia ma kore lach. Jomoko bende wuok nyaka oko makoni gigo mopogore opogore madonjo kar kanyo. Kata kapok wayudo Chris, kia wanyalo yudo kanyo James Mwamu, mano ka en e kaunti ma Kisumu, mondo mi ang' okonwa ne achiel kachiel gigo manyalo bedo kanyo achiel kachiel mondo mi wayudgi mano ka gintiere kanyo e kaunti ma Kisumu. Crispin koso James Mwamu, mane moikore kar kanyo mwanyalo dhi ire achiel kachiel. E kaunti ma Kisumu, wadhi kanyo mondo mi watudre kod James Mwamu. James Mwamu ka wanyalo yudo kar kanyo. Aya, mano podi. Aya, iwinjo kanyo ote mantie kar kanyo odak e kaunti mano ma Migori. Gima inyalo wacho ewi kanyo mano mapiyo kapok adhi e kaunti ma Kisii? Apani jo Migori kendo kwanza gisefwenyo ni Sabasaba en ng'anyo. Sabasaba dieri en ng'anyo nikech oduogo ratiro mar dhano. An kanyo amedo jiwo. Kendo ka giwacho ni ka ging'anyo, wang'ni ging'anyo kaluwore gi bill ma koro nosekete sei gi Ruto, ma koro en chik. En ni court ema notamore ni gino pod ok nyal tigo. Omiyo gin jok ma osebedo gi level mamalo kuom ng'anyo. Apani ka awinjo jakom mokwongo kata speaker gi mar bunge la wananchi gi jakom gi, iyudo ka giwuoyo, giwacho gima ging'eyo. Kendo adier adieri, gin kendo giwacho ni nitiere kata wakoche ma giseneno ka Ruto ng'iewo koni gi koni. Ma apani ka Tanzania, Dar es Salaam nitie state moro miluongo ni Mikocheni. Kata gidhi gipondo ni gidak kuro. To wakochego onego gimany mondo mi gikonegi ni nwaorou mondo mi utinwa, ok utine ng'at machielo. Omiyo duond jopiny duto te kata kiwinjo, to thuolo mar Sabasaba ni omiyo gi mijing'o kendo giyudo ni mae odiochieng' ma wanyalo time timbewa moro amora mwadwaro. Mak mana marorochni ema apani kanyo Charles Ose mane wuoyo cha wacho ni ma jok madwa ni mondo mi koro gin gidwa na ketho gige ng'ato kata gidwa wang'o barabara, mago to gitamre nikech mano to ka giketho mano to ing'e ni kiny kama ne ng'ano yude mogo bende okethore. Omiyo ayie kodgi duol ma gigolo no en duol maler kendo duol sani en duol achiel ni ok inyal kelonwa osuru moro ma ok wang'e kuma oaye. Mokwongo sani osuru ni malo, koro osuru no odok piny. Mar ariyo kendo gikoni twak kata duond jopiny kowuoyo to ok onego bed ni ikawe mondo mi ikete kaka it is just a ticking a box to gik ka giwacho ok idwa ni mondo giwinj. Percentages manitemo wacho kaka jo Kenya mokalo 58 kano wuoyo kendo kanowacho ni ok wadwar gini, tiyudo ka ng'ato to duogo loke ni mano jo Kenya noseyie. Sani chik mar finance no donge more than 93% mar jo Kenya nokoni kik osuru go kal. To joka in fact gidhi giduogo ka giwacho ni ka jo Kenya nokoni mano kik kal to na gikoni mondo koro waloke kama. The housing levy mokwongo gikoni wagole at 3% capped to wakete 1% uncapped kendo koro wakete ni en en osuru. Gik mopogore opogore matiende gimino duond jopiny. Mago jong'anyo ma kiny onego pingi kendo onego gidhi ka giwacho duondgi kaka gidware. Erokamano ahinya Boaz Oruko. Ang'e wayudo thuolo bang' yudo pach jogo manie kaunti nikech tudruok koro ka wan e simu ok dwayud joma mantie e kaunti ma Kisumu e yo mapiyo. Kata kamano adhi ir Crispin Otieno ka entie e kaunti ma Kisii. Obagono network openja ne jopiny kanyo ni Ng'anyo ni kata odiochieng' Sabasaba ni tiende nang'o ne jodak e kaunti mano ma, ma Kisii okinyi ma kawuono. Chris, machiegni. Yawre ahinya Cleophas, mana kaka wach kata obedo ni kawuono wawuoye e wach ng'anyo jopiny ma Kisii dhi golo duondgi dakika machuok mabiro. Kata kamano nitiere Kisii kama opogore gi ng'anyo mar Azimio, nitiere ng'anyo bende mosebedo kadhi nyime mar okinde. Nitie ywaruok mosebedo ka nitie kind okinde ma Kisii kaachiel kod ofis registrar mar lands kata registrar mochung' ne weche lope e county ni. Adwa ni mondo akel achiel kuom jotelo mantiere e riwruok mar LSK mano odwa ang' nolernwa nyinge mondo onyiswa ni nyaka sani weche chalo nang'o. Ne wayudo report ni okinyi ma kawuono inyalo bed ni ng'anyo nyalo bedo e county ni ma Kisii kaluwore kod weche mag ywaruok e kind okinde kaachiel kod apis no mano mar land registrar. Iluonga ni Winnie Mireri. Winnie Mireri en jalup jakom mar okinde LSK Southwest Branch. To gima dhi mbele en ni e ofis mar weche mag lope e county kae me iluongo gi dho ngere ni land registry. Land registrar, ofisa mane ochokel kanyo, land registrar, kaka nobiro e dweche 3 mosekalo, ok osebedo koketonwa weche e yo maber. Nitiere weche moko mosekelonwa kendo adawach ni gin chike moko, chike mosekelonwa ma ok odhi mbele, ok odhi maber gi okinde, nikech nitie gik moko monyisowa ni odwa ni watim kama, lakini king'iyo to ok nyal timore. Kaka awacho, for example, samoro idwa nyiewo puodho to onego bed ni itimo search, idhi e lands kacha cha, idhi ng'iyo ni to ng'ama nitiere mondik nyinge lo. To gi gima iluongo ni green card. Green card en records, kaka dawach ni en register moting'o joma nying gi ne nitiere puodho, kaka dhi mbele obedo transferred odhi ne ng'at machielo. Koro en ga ni kidwaro timo search, samoro search en gima inyalo timo kata gi dakika 20 nikech idwa ndiko agreement, pesa ochiek ka e irito mondo idhi indikri. Lakini en odwaro niya ni idhi gi barua moa ir okil kendo practicing certificate mar okil. Koro penjo an niya, joma ok dhi timo search ni e yo matiyo ma, e koluwore gi yo mar ofis, jomoko dhi ndiko agreement, jomoko ng'ato dwa timo search, odwa kata keto kes kende e nini e court, e doho mar winjo weche mag lo. To koro idwaro ni odhi ogol practicing certificate mar okil kanye? Wanyalo paro e county ma Kisii sani wan kod registrar mochung' ne weche mag lope manyien miluongo ni Charles Ayienda. Owacho ni eti kata obedo ni okinde timo ng'anyo, en kod paro mar kelo mar keto gik moko obed e yo makare, ni ma nitiere gik moko ma kata iwacho ni forgeries mosebed ka nitiere itiyo godo e department mar lope e county ma Kisii. Ni wacho ang'o ewi wachno? Wachno kaluwore gi kaka nyocha wawuoyo, nodhiegonwa wach ma ok e yo maber, kong'isowa ni watamore wechene, odwa loso ofis maber, to weche modwa loso gi gin ma wan okinde, wan ema waketho gi ofis mane nitiere kanyo. Lakini koro kwapenje ere onyiswa gima nyiso ni okinde odonjo kanyo, wan wadonjo kanyo e yo mane. To gima miyo tulo donjo kae en nikech gik modwa nokel ratiro, weche modwa, chike manyien mokelo mar loko ofis no. Ok watamore ni ng'ato nyalo biro gi chikene manyien mar loko ofis, but how practice, how you know relevant or how practical are they? Weche mokelo gi ok gin practical kaka manyisi, for example, mano emomiyo tulo bedo. Cleophas, mana kaka iwinjono, ang' ne wakendu e wechewa manyien mabiro kanyo gino matimore kaluwore kod ng'anyo mar okinde e bomani ma Kisii, kendo ang' ne wawinj gino mar registrar mochung' ne weche lope ma county ma Kisii, Charles Ayienda wacho kaluwore kod ywaruok mosebedo kuom thuolo mar wige 2 mwaseneno e county ma Kisii. Kok kamano ang' ne wadhi yienwa mondo wadhi kama ang' ne watudre kod jopiny ma bende ritowa mar loso kod kaluwore kod twak ma wan godo ma kawuono mar ng'anyo mar jo Azimio. Cleophas. Erokamano ahinya mano Crispin Otieno ka en kacha e county mano ma Kisii. Ang' wamedo luwo wechego mag gwandruok kata ywaruok mantiere kanyo kod okinde kaachiel koda ka jogo mantiere e migawo ma gin godo kanyo e county ma Kisii odiochieng'ni ma kawuono. Wadwani waring kendo wadhi e county mano ma Homa Bay mondo watudre achiel kachiel kod James Latano ma bende nitiere kar kanyo odiochieng' ma kawuono. Wapenjo penjo ni ng'anyo kata saba saba ni tiende en ang'o? To bende ka wachoko pach jopiny wamiyi thuolo mar chwalo pachi paro mopogore opogore mantiere kar kae. Kapok adhi ir Latano, nyakwar Ramogi Ajwang', warang ane ote mantiere kar ka. Wacho kanyo noluoch, penjna ni bende chieng' saba saba en chieng' ma ikethe gige ji kaka aneno tinde timore ni ma Fred ma Migori. Penjo mantiere kanyo maduong' ahinya ma bende ang' warango kanyo achiel kachiel ma bende wan go kar kae. Nyakwar Ramogi Ajwang', med ane orogi ka achiel kachiel. Nitie oganda ma pod oro ote mano kotenore kod kwayo mantie kar ka. Meshak bende wacho ni nitiere chenro, owacho ni oluwo chenro achiel kachiel ka en Kisumu, kendo owacho ni ng'anyo ng'anyo mar saba saba nyaka to achopi. Mano kokalo e ote machuok mano mar SMS ma en 2 3 6 0 0. Mano bende kama otudre kacha achiel kachiel. Sani wayudo ane thuolo bende mag kalo ne mbui kacha wayud ni gidhi nade. Odera Emilio wacho kanyo ni kiny wadhi e ng'anyo kar denjwa. Mano bende nitie kar kanyo. Ote machielo Rakson Raila wacho ni aneno maler kendo achiko ita kabisa. Erokamano ahinya kuom ote mari. Yabes Ogano, Yabes Ogano wacho ni mae koro wadhi e yo makare, waloko e loch makare. Ma en odiochieng' ma waloko e loch marach. Aya, ero ote mari ochopo kar kanyo. Ka wakawo gi nyakwar Ramogi Jwang', ote madonjo kuonde mopogore opogore. Wan kacha gi mbui mar Ramogi TV, yudowa kacha Ramogi TV kod kuonde mamoko mantiere kar kae. Nitiere mago mathoth ma bende waluwo kanyo achiel kachiel. Mano ka wantiere kodu kar ka, mano gigo ma bende wabedo kanyo ka waluwoni e kinde ma wantiere sani. Mano e line ma bende wadhi bedo kacha ka warango. Wamanyo James Latano mondo mi ka wayude wadhi kode achiel kachiel e gigo duto mabedo osebedo kacha katimore. Wacho ni e kinde ma wantiere sani, mano oganda ma ote machielo opogore gi mar chenro okinyi ma kawuono. Ikona kanyo ni ok wanyal yudo thuolo mondo mi watudre kod mano Mwamu ka entiere e studio marwa ma Kisumu ka wantiere kode achiel kachiel ka wanyalo yude. James Mwamu sani ka intiere kanyo kendo inyalo mana winjowa kapok wadhi e kaunti ma Homa Bay, inyalo mana leronwa ni nyaka sani okenge gi duto nitie gigo mabecho, gigo maricho mantiere iye kama piny Kenya osechope sani. Sirkal mano mane nitiere e telo e higa mane weche gi mag saba saba notimore, gin to ne gikawe e yo machalo nade kata ne gi react e yo machalo nade kotenore kod romo magalamoro manobag Kamkunji? To kinde gi bende wanya neno sirkal ka nigi horuok ka kweth makete tesre obago rombe machalo kamagi. Aparo ni ndalo mane saba saba mano 1990, sirikal mane nitie ndalogo mar Daniel Arap Moi notamo ni romo kik bedi, mana kaka koro sirikal mantie sani ni be dwa tamo ni romo kik bedi. Ting'e gimomiyo ne jo Kenya odhi e saba saba ni mondo gibed gi thuolo, kendo katiba wacho ni thuolo mar ng'anyo en thuolo mochiw ne ng'ato ang'ata manyalo ng'anyo kendo nyalo demonstrate. Gima ng'ato penjo ni to meaning mar saba saba en ketho gi ji, mano ok tiend saba saba. Saba saba ne en chieng' mane jo Kenya owacho ni wadwa yudo uhuru, uhuru mar ariyo moloyo uhuru mane wayudo 1963, nikech oyud ni jotelo mane telo ne Kenya ndalogo ne hinyo jo Kenya ahinya. Koro sani kaka koro uchumi osebedo machalo kama, emomiyo koro jo Kenya dhi oko kendo wacho ni wan wadwa wacho kendo wadwa oro ote ne sirikal mantie sani ni ok wawinj maber kendo be ok wayie gi policies mag sirikal mantie sani ni. Koro ok ane pogruok e sirikal mane nitie ndalo cha. Gima pogruok mantie ni sani wan gi constitution manyien. Aya. Constitution manyien gi koro wacho ni koro kata mana court court nyalo wacho negi niya kik utam jogo dhi romo we girom Mak. to kik giketh gi ji Mak parono gi kanyo en paro maler ahinya wacho ni pogruok mare bende nyiedhore e lela e kinde ma intiere kar kacha. Wara wadhi e kaunti ma Homa Bay. Atuda kacha kod James Latano. James Latano yawre Homa Bay uchiewo e yo machalo nade? Saba saba ni tiende nang'o? Jo Homa Bay winje e yo machalo nade? Machiegni. Erokamano, ayudi e yo makare koa e kaunti ma Homa Bay kama wadombo ni mondo wawuoye e wach mar Saba Saba kaka jopiny winje kendo kaka gikete kendo kaka gibro kawe. Omiyo odiechieng' ma kawuono wagok tach ka kama watemo mondo wakele paro mar Saba Saba ni nang'o matimore e iye to jopiny onego bed ni winje e yo machalo nade. En achiel kuom odiechienge ma jopiny chokore kendo gigombo ni gigolie pachgi ka gitemo ni mondo moko e seche moko gitimo ma mondo gisundie sirikal e weche moko ma gineno nok dhi kodgi. En wach mitimoga e pap kendo en wach mitimo e alepe machalo gi ma wantiere ni e Homa Bay kata seche moko bende gin gik mitimo e ndara ka koro tinde otisgi gi nying mar ni ji ng'anyo. Emomiyo odiechieng' ma kawuono a wagombo ni mondo wang'iye nikech e pinje molony to jopiny chokore kendo gidonjo e lepe machalo kamagi kendo gigolie parogi. To Saba Saba en achiel kuom odiechienge ma jopiny osebedoga ka chokore kendo giwacho e paro manitiere. An ka gi jogo ma a gwelo mondo wateme ka watemo keto pek e wachni kendo mondo wang'i ane ni to Saba Saba ni en ang'o. An ka gi achiel kuom jakedo ne ratiro mar oganda okwayi ni chope machiegni ka mondo ilernwa ni in kaka jakedo mar oganda wach mar Saba Saba ni iwinje nang'o? Erokamano James Latano, an iluonga ni Otieno Logor, jadak ma Suba, to sani adak e boma ma Homa Bay ka. Wan wakedo ne ratiro mar oganda. An Saba Saba kaka ang'eyo, oparona higa manokalo 1990, kama ne ji obire kanyakla, thuondi moko mamoko osenindo moko pod nitie, ma okelonwa gimiluongo ni chama mang'eny. Ne wakelo duond od buche modhuro e Kenya ka kwae chama achiel mane telo ne piny mane iluongo ni KANU. An kanye maparego manotim dwe mar abiriyo tarik 7 higa 1999. To masani ni to an kaka an pod ok aelewago ni to nikech pok onyiswa maber ni to agenda maduong' en ang'o, nikech ma higa 90 agenda maduong' ne en kelo duond buche mamoko mondo obedie piny Kenya ka mondo kik ibed kidiyi gi chama achiel. To duond buche ne wakedo mwakelo, kendo king'iyo oganda Luo ne ni ong'ala ma mbele mar kelo duond buche mondo obedie. To kata kamano ok wasebedo ka warwako duond buche mamoko mondo odonji sana sana e gwenge mag Luo Nyanza kaendi, ma mano ok osebedo maber. Omiyo wadwa ng'eyo ni Saba Saba ma kiny notimre ochung' ne ang'o, nikech ok wane agenda maber. King'iyo samoro ikelo wach ni ngima ong'awore malo, to ngima en issue momako piny mangima king'iye. Achiel, kama problem aneno kowuoke ma koro kelo ngima ng'awore malo, e higa 2013 kane sirikand mar Jubilee odonje loch, ne nitie olo ka gi kacha, to iwacho ni ologi bang' higni 10 ne nitie kaka ichako chulgi. And mae gima aneno ka inyowa kaka jopiny ni koro ichulo gope mane ool. To an kawacho Latano, jood buchwa emosegowa piny, nikech achiel gi telo ma wan go, nikech achiel ibiro yudo nitie jood bura manochunwa go mi direct ticket ma koro samoro iywak negi gi party leader mar chama go ni iyudo ka owegi thuolo mano ok omi jopiny thuolo mondo oyier jok ma gidwaro. And gini koro iyudo ka kelo shida, koro giywak ni jogo ema ndhogowa. An ang'e ni ka weche mag piny tek to gigi iwacho e od bura kendo emilose weche jopiny te. To mana kaka iwacho, jood bura moko wigi osewil gi jopiny. To kata jokwedo bende ok osebedo ka wuothonwa adieri, nikech sama ogik e yiero to iyudo ma ka gikawo bathe kulchiel kata joma kedo ne chamago ok mi thuolo mondo otel. For example, kata nomination kidhi assembly ma Homa Bay, iyudo ka joma odhi okel thothgi gin joma oa oko ma jopiny kia kendo Mana ka ng'adi mana kanyo machuok. Adwaro mani iwachna achiel kachiel kaka jotelo ok osego jopiny piny kaka iwache no, to ere kaka ma uh, tudore gi wach mar sabasaba ma wakete pek odiechieng' ma kawuono? Namba achiel, kogik sa yiero ok mi japiny thuolo mondo oyier maber. Kibiro kata gi chama machielo to iyudo kikwedi matek ma jotelo ong'anyoni to kendo ma akwayo jopiny mondo wang'gi onen wang'ni gi gik matimore gi mondo giyier jotelo madhi jali masilahi margi kik gichak gitim kama to gin bende gi jotelogo pes miyudo koa malo biro negi ka mondo gikonygo jopiny gilokgo ngimawa. Ing'e maber ni kata kaunti ma Homa Bay koro wan gi higa apar e devolution to onge kambi kata achiel manyalo ndiko joma vijana kaka wan mondo waket wiwa e tich. To gima adwaro Latano, sabla saba kiny biro kik wane maundu mwanenoga e ng'anyo, kik olokre gir ng'anyo mwaneno pile. Wadwa neno ka Homa Bay Street dukni oyaw kamoro amora, kik kiny wayud ni iloro nikech kata joma oloso sabasaba gi oh, leaders mag Azimio ibiro yudo ka thuchegi kopogore gi Nyanza ka, thuchegi oyaw ayawa ohala dhi mbele kama kawaida nikech sama iketo japiny oloro dukano, ngima medo ridore nikech gima onego olos e odiochieng' ok oloso. Sirkal bende wito osuru sechego. Sama ok oyepo uso, choko ma pile pile ma sirkal keto kaka kwanne mondo oriemb godo weche jopiny machendo ok dhi mbele. Omiyo akwayo yudhewa ni kiny kik ti kodgi ni dwa be kinyo ng'ato e dukane kama ouse, we jowa ousi, wan be wang'anye mamuol kaka aneno oganda ma masawa madiere kata yo coast kata Ukambani kocha onge ng'ama osebedo ka wang'o ndara to dino gik moko kik timre. To mogik, sabasaba mana neno mogik ka mama koro luwo ne 2016 sama party leader mar Azimio ne a oko nomiyo wawito ngima vijendewa chiegni 18 and ngima jogi onge ng'ama paro family gi. Omiyo kiny wakwayo ni lal mar ngima kik wuoge. To gima biro miyo polis ok ti gi teko mang'eny en niya, jomaundu makikre ei jo sabasaba, nikech an kaka ang'eyo Latano, onego bed ni kiny ka gitimo sabasaba, gidhi gibed e pewe machalo kaka magi, nikech awinjo ni kiny en Kamkunji. To wuoth mar wuoth e street miyo jomoko donjo gi paro marach mar loot gige jopiny, miyo itiyo gi teko mang'eny. And koselus ngimawa wan vijende, josiasa gi ok, ok, ok dewa. Migori nyore ka kijana mama gi oywak en iye idwaro siling 15,000 mondo otwene bond to ok nya yudi, to josiasa manooro gigo ok nya dhi mondo owargi. Omiyo akwayo kijende ni githegre mabor gi weche mag lweny e saa saba saba, gidhi e pewegi nikech county ka county kata sub county ka sub county nigi pewegi, gidhi ginyis ywak no kuonde machalo kamano. Mana kiwuoye wach mar ojende katiyo itiyo godo e ka ng'eny ojende mabedo ga e weche mag ng'anyo kendo an ka gi jatend ojende e kaunti ma Homa Bay kaka sabasaba biro in ere wach mane mokwongo sabasaba ni ikawe nang'o to mana kaka Oloo Goro osewacho ni ojende bedo ga e, um, o, mbele e weche mag ng'anyo gi wach mane madibed godo mokwongo sabasaba ni in kaka japiny iwinje nang'o? Erokamano Latano. Sabasaba ni wan kaka wawinje kaka joma tindo, en odiochieng' man jowa nokawo ka gore ne ratichgi moko e piny Kenya ka. Ma ratiro ma achiel kuom ratirogo en ni wabed gi demokrasi gi parties mang'eny mowinjore ma kwago siasa to wang'iyo ratiro e yore mopogore opogore. Kawuono ochopo kama mago te nosetimore kendo ogik kama koro akia ni ma wan gi sabasaba mar adi nyaka ne watim mogik mar yudo weche machalo kaka devolution, weche machalo kaka dongruok ma kawuono waneno gi. Daher mar kwayo vijana ni sabasaba to nitiere ka en odiochieng' mar josiasa. Emomiyo otise ni sabasaba en odiochieng' ma ji bede ka goye mbaka moro ma ka kiny nyalo kelo lemo kata ka nitiere gima diyo ji to ginyalo loko. To ma en part ma joma nitie opposition, joma nie opposition ema timo. Erokamano. Kowuok e kaunti ma Homa Bay waneno ka jopiny otemo wacho kendo gitemo fuono tiend sabasaba ma igeno ni kiny notimre kuonde mopogore opogore. Koa e kaunti ma Homa Bay, an James Latano. Aya. Erokamano ahinya James Latano kuom bago twak e yo makare. Yienwa mondo mi warang ane kaunti machielo wayudo ni pach jopiny to gin mage. Mano ka wawuok kanyo wadhi ane kaunti ma Mombasa. Giwacho nade? kaunti ma Mombasa. Mano ka wan kanyo kod George Aoko, nitiere chenro mopogore ma gin go kacha kadho wath. Onya mana konowa ni nyaka sani gin gik mage ma giluwo odiochieng'ni. Mano ka wantiere kanyo kod George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Kata kamano nitie gik mathoth ahinya mantiere kar kae. Ang'e maber ni ka waduogo wayudo thuolo mar winjo James mano George Aoko, mano ka en e kaunti ma Mombasa. Nitie weche mathoth ahinya mantiere kar kae. Mang'e ni wadwa duogo ka mondo mi watieki kod George Aoko. To motelo ne mano, mana weche gi duto mosebedo kata ka timore, weche gi mag ng'anyo mosebedo kar kanyo, ikona kanyo ni George Aoko oikore e yo makare. Kae tang' aduogo e studio kar kae. George Aoko, adani watwa kodi achiel kachiel okinyi ma kawuono ka intiere kadho wath, mano ka intiere Mombasa kanyo. Kono anene nyaka sani gin chenro mage ma ponono untiere godo kanyo, to ka un kadho wath Nam Chumbi odiochieng' ma kawuono, weche mage manyien ma ponono wuok kanyo achiel kachiel, mano ka giwuok e kaunti no ma Mombasa. George Aoko. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinj maber kowuok e kaunti ma Mombasa kae. Odiochieng' ma kawuono ni agoyo tach e wath ma Mombasa mano Kenya Ports Authority, kuma jatend jotich mag piny owacho mano migosi Felix Kosgei igeno ni biro timo limbe kaendi mar loso gi jotich kendo ng'eyo ni to weche mage mantiere ma jotich nitiere godo e wath ma Mombasa kaendi. King'iyo ni wath ma Mombasa ni en achiel kuom kuonde kata sectors ma piny owacho okete maino mar neno ni chenro mage itayo makare. Wang'eyo ni kaendi oting'o jotich mohewo 7,000, omiyo tije mitimo kaendi gin tije mopogore opogore, to jatend jotich ni be biro kaendi mana dala 3 kende bang' wadhni bende chako chenro mar tayo port kata kamigole mafuta miluongo ni Kipevu Oil Terminals chako tich e seche 24. Mano chenro mane ochaki ndalo 3 mosekalo. Koro meli makelo mafuta e pacho kaendi biro bedo kagolo mafuta gotieno gi godiochieng'. Koro jatend jotich ni bende timo limbe kuonde mopogore opogore. Kawuono bende igeno ni odhi timo limbe e alwora mag Dongo Kundu. Kosewuok Dongo Kundu bende odhi chako timo limbe mare Kenya Navy, kuma odhi timo limbe kar gero meli miluongo ni shipyard mano mantiere Kenya Navy kanyo endo. Wang'eyo ni meli biro ga Mombasa kaendi, tiyudo ga ni ka meli okethore samoro bedo matek ni meli onge kaka inyalo los kaendi. Koro shipyard noger kaendi mar neno ni meli mokethore iloso kaendi. Magi duto gin gigo makelo kanyakla jotich. Koro maduong' mokwongo dwa ng'iyo kawuono en ni winjo pach jotich mantiere e wadhni ni to midhieche mage mantiere, weche kuonde mage ma giparo ni onego bed ni ilose, to kuonde mage ma ng'ikruok nitiere mondo mi piny owacho odonjre. En limbe ma Kosgei timo kadho Nam Chumbi kae. Wang'eyo ni nyoro ne nitiere e kaunti ma Kilifi, kuma bende ne otimo limbe e puodho mar Galana Kulalu, mana mar ng'eyo ni to chenro mage mitimo kata ng'ikruok mage mantiere. Wabiro medo lero kata nyiso janeno mar Ramogi TV kaka jatelo ni owuoyo, to chutho ni mar wang'eyo ni kinde machuok mabiro kaendi odhi bago romo gi jotich manie wadhni kendo winjo pachgi, kato en bende wang'eyo ni obiro lero wach ma samoro piny owacho nitiere godo, to chutho motenore gi wadhni ma Mombasa. Cleophas. Erokamano ahinya George Aoko, ikele e yo makare. Kendo koro nyaka sani watieko chenro mano ka warango kanyo pichni mabiro achiel kachiel kabiro kadho wath mano ma Mombasa. Chenro mopogore opogore matimore kar kanyo, wadwa ni watieke. Koro ka watieke, wadwa mana mondo wayud wach mogik. Geno nitiere kar kanye, ketho mwandu kik bedi e ywak ma oganda nitie go kacha mathoth ahinya. Odiochieng' ma kiny kirito odiochieng'ni mar Sabasaba, wach mari mogik Boaz Oruka, bo dakika achiel ikona ka ni koro wasekawo sa momiyo ose. Erokamano. Apani jo Kenya wuoyo maber kendo gimedo wuoyo maber nikech kiny en odiochieng' mar wuoyo, en mar twak. Omiyo twak mosechakore ni omed dhi mbele. Mar ariyo, kik gibed gi kendo ikoni uoga kata ng'ikruok nikech ng'eny gik ma gitemo wacho ka giwacho ni kiny kik waket koko moro manyalo ketho mwandu ji kata ngima ng'ato. Mago duto king'iyo pend chik ma wan go ma kawuono ni nitiere kaka pend chikno oketo ratiro mabiro rito mago. Omiyo ogul mama kata polis kabiro mondo mi ong'i ni kwe nyaka bedi. Kik gibi ka gidwa ni mondo mi giketh ratiro mag dhano kaka noseketi e katiba. King'iyo kipengele mar 36, ginyalo assemble, ginyalo bedo kamoro amora mondo gitwak. Kipengele mar 37 inyalo yudo ka ginyalo wuotho kata ging'anyo e yo moro amora ka gin peaceful kendo onge gima giting'o mag gik moko manyalo ketho ngima. Kendo gin gi ginyalo bedo kata ka giwacho ni gin josiasa kata e kit siasa ma gihero. Mano kipengele margi mar 38. Iyudo ka gigi duto te jo Kenya ng'anyo ma gisebedo ka ging'anyo ema nomiyo gigi ochopo ma koro giketo e pend chik. Kik gibedie ka koro gin gi to kendo. Nikech aneno ka Oloo Gor ma Homa Bay temo temo gedo mana e gik maricho manyalo kethore. To gik maricho makethorego onge ng'ama wuok e ode kopango ni an kawuono adhi beto ng'ane mondo mi anege. Hapana. Iyudo ka ng'enyne jok mosebedo ka wuok kadhi ng'anyo iyudo ka samoro polise ema oor ni mondo mi odhi oketh ng'anyono. Moko bende kuomgi kata kung'iyo kuwinjo wach mane ndalo moko Sonko owacho, okoni giketo kata geche moko ma bende oti maok maok ber kato giketo rangi kato giketo mach ka koro jong'anyo osechopo machiegni mondo mi one ni jong'anyo ka ema ketho. Koro onego bed ni wengegi bedo ka wenge otenga ma giriek kendo gineno mabor. Omiyo jok manyalo bedo ni dhi ketho ng'anyo ma kiny ema gigolo oko. To ng'anyo to en ratiro mar ja Kenya. Kendo en ratiro ma ka gimoro hinye to onyalo ting'o duonde mondo mi duonde no kik, kik, kik duok piny kaka ndalo mane pok Sabasaba obedo. Omiyo I wish every Kenyan a good Sabasaba day nikech Sabasaba no ose transform Kenya. Erokamano ahinya Boaz Oruko to kod Ramogi TV okinyi ma kawuono adhi e studio ma Kisumu ayudone wach mogik mano kawuok kuom Awendo man e studio ma Kisumu mano ma wantiere go kanyo wakili James Mwamu e bwo dakika achiel modong' godo koro mondo mi wadonj e saa mar pado manyien wach mari mogik. Amedo mana siro wach ma osiepna kendo owadwa nowacho ni kiny ni ng'anyo en ratiro mar ja Kenya nyalo dhi e pap kendo ng'anyo kendo wacho ni gima kama ok wadwar. To seche ma ging'anyo ing'e ni an manyocha achung' ne nyithindo ma manomaki manoter e court mang'anyo. Seche moko koro kadhi kodgi e court koro magistrate penjo ni to nyithindigi ing'e ni an nyo gidino na wang'a yo gikona ni jaduong' kok imiyowa gimoro matin to ok kadhi. Mago ing'e ni onego wawe. Nikech seche moko jok madhi miyogi bond be ma seche moko gitimo tim maricho mar hatari. To jo polis bonego ore nikech nyocha ineno kata ka jo France, France kuchocho ng'anyo ji igoyo polis gi kite mok ber ber kendo gineno gi. Koro jothurwa ka ok gin violent ahinya, polis be koro ore giti gi reasonable force kata ka gimako ji gimak ji maber. To be nitie ji ma gimako mang'eny ma gitere e court kata mitere police station mane wuotho awuotha maloso weche mag ohala. Ka ok kamano, aparo ni kiny wan wabed gi ng'anyo maber, kwe kiny nibedi, lakini wan wadwaro mana ne lokruok mondo obedi mondo jo Kenya obed ni ngima odok piny. Gigi kitimogi kama titimogi mondo ngima o improve. Ero uru kamano nyikwa Ramogi, Nyasachwa mondo ogwedhu. Erokamano ahinya wakili kendo janon weche mag siasa James Mwamu kuom yudo thuolo mar twak kodwa odiochieng' ma kawuono. Ote odonjo mathoth ahinya. Daniel O Onyango ayudo ote mare. Afel Kosuda onge dok chien kendo ka wadok chien to piny dhi bendo mana ridore. Ote mari donjo kar kae kendo wagono erokamano Caleb Koruko, Yebes Ogano erokamano ahinya kuom ote mago duto. Wagonu erokamano kendo puoch gi pak kuom kete Ramogi TV. An wachak mochopo sani odiochieng' ma kawuono wabedo kod twak adi ariyo e mbaka oromo kod mano mar rupiny ne wakelo ni kaka nyawadwa Sharon Ong'awo. Jogo duto mokelo chenro no biro ne yo achiel kachiel. Wagonu erokamano ahinya. Director mano Bob, Bobby Wafs koso Bob Wafula erokamano ahinya kuom bedo kanyo ka ikonwa kanyo ni sa orumo kendo sani en adier sa orumo kendo koro wadamana lore jogo duto ma okonowa kata jomak duol, jo graphics, jok makonowa e chenro mabiro kanyo Rosie kaachiel koda ka Christabel erokamano ahinya kod Maina jogo duto Eric kod Agnes mane kamera odiochieng' ma kawuono erokamano ahinya kendo puoch gi pak kuom tich makare ma otimo e digital wan gi Betty odiochieng' ma kawuono jogo duto mokelo chenro e yo makare puoch gi pak nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeu nyakach sango walore waromo odiochieng' ma kiny koro kiny wadamiel ikete mana kar ka ibed gi odiochieng' makare. unazonibariki Baba, zile baraka unazonibariki Baba, hebu waonyeshe unavyonibariki, hebu waonyeshe. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza star 811 star 277 hash. Kumbuka, skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Viki Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt